Okinyi maber nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere oyawre kendo rwakni machiegni e chenro mar opiny ma koro ochako odiochieng' ma kawuono odiochieng' bende ma piny Kenya. Oganda jo Kenya mawuok e sectors mopogore opogore gi moko bende mawuok e pinje maoko ochiwo kanyo ka nigi kuyo kod lit kaluwore kod lal mar mane en jatend migawo mag weche somo George Magoha mane otho odhiambo manyoro mano tarik 24 dweni mar achiel ka dwe mokwongo higa mar 2023 en ote marwa mar lit gi kuyo ka owuok e Ramogi TV e chenro mar Upiny ne anyuola kod osiepe kaachiel koda wede. Wadhi bedo ka warango matut gigo duto motimore odiochieng' ma kawuono gi mano otimore odiochieng' manyoro duto e chenro mar Upiny kawuono kod mano mar Mbakoro. Wadok ni machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. Oyawre nyakwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade tinenowa ka intiere e gweng' mane. Wantiere buore Nairobi ka kendo waseikore mar keloni chenro mar Rupiny achiel kachiel machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa abich mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Mana kamano nyakwar Mgajwango, ru jokanyanam, kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni. Ma en chenro mar Rupiny, chenro machakre sani saa 12 nyaka rom kanyo saa abich mar onyango. Odiochieng' manyoro piny Kenya ne oyudo buok bang' mane en jatend migawo mochung' weche mag somo Ng'iel Orengo. Kata kamano, jotelo mopogore opogore osebedo ka oro ote mag lit koda kuyo. Odiochieng' ma kawuono, mago bende ma okenge ma bende obiro bedo kwarango ka bende nyaka gi sani ringre mar mosenindo George Magoha nitiere e kar kano ringre mar Lee Funeral mantiere buore Nairobi. Nyakwar Mgajwang' arwaki ni machiegni, nyinga Sharon Ong'awo. Cleophas gi Joyce Amuso ni msao. Ber ahinya Sharon. Kwani Cleophas nok oyudo memo koso nonindo chon? Chal nonindo, ah, ok, kata nonindo chon to bing'e ni tho mar Magoha bende nyalo bedo ni nobuogo joma thoth ahinya. Kaluwore ni en gino ma bende notimore apoya nono. En gima wanyalo wacho ni en gino mamako chuny po ne momiyo Cleophas ok oyudo memo makare. Kata kamano ok oringo oko ahinya. Pod en gi shade mar blue. Joyce moneno. Aneno. Inene. Ichiewo nade Sharon? Achiewo makare. En mana ni pod wantiere gi buok, an pod antiere gi buok. Ing'e ni odhiambo manyoro ka ineno ni matuch George Magoha ong'ielo Orengo to timore mapiyo. Iwinjo kanyo kata mana ka na achiel kuom osiepege ngire mana bende naloso odiochieng' manyoro e lo familia mare kawacho kaka kapok notho chenro mana nitiere kanyo konyise noringi gi rapim mano mar blood pressure to kaka nosim nyading'wen nyaka thone ne en wach moro malit. Oganda pod medo oro ote mag lit gi kuya. Kendo un uparo Magoha gi ang'o Joyce? An anyalo paro Magoha kaka jalno ma bende wanyalo wacho ni en jalno manohero somo ahinya. Waneno e kindego duto ma bende ne en jatend migawo mar somo e pacho kae. Noketo, notemo rieyo ahinya sekta mar somo e pacho ka kendo ne wanene kowuotho e skul ka skul mar neno noger e yo makare kilese mag CBC mano motelo ne keto e tim lai manyien mar somo mar CBC monego bed ni chako tiyo ayanga e pacho kae kochakore e higani. Nohero wechego mag somo kendo noketo maino mare mar neno ni nyithindo duto motimo klas 8 odonjo e klas 9 mano e bwo 100% transition. Nowuotho e dhoot ka dhoot komanyo nyathi ma po nono ok ochopo e skul to oneno ni otere nyaka e skul mar mondo mi oyud somo e yo makare. Kamano e kaka anyalo pare kaka jalno manoketo somo e chunye ahinya. Cleophas in? Abiro pare kaka jal manohero tije. Nohero tije kendo kuom wacho adier iyudo jatelo moro amora makawo lemo momiye kendo okete chunye kendo otime gi chunye duto. Wuod Gem ma koro osenindo mano George Magoha Ngire bende koro en achiel kuom jogo minyalo wach ni adieri nohero tijegi. Tich mane omiye gi jatend piny mane osedhi retire mane jatend piny mano Uhuru Kenyatta kaka jatend migawo mag weche mag somo to ng'e ni ok en kata mano kende motimo maber. E kinde mokalo kacha kane nitiere migawo no mar somo podi ka en jakom mar NEC notimo tije e yo moro makare. Kane en jatelo e mbalariany ma Nairobi, University of Nairobi, bende ji mathoth pare gi lokruoge mopogore opogore manokelo e mbalariany ma kamano. Koro en jal mane osebedo kohero tije kendo kata e thone kanotieko tich mare kaka jatend migawo ne pod nene koyawo klese mag CBC nyaka dakika mogik ma jomoko be mane liekore ni pod onene ma pod onyalo dong' kanyo kaka jatend migawo mag weche somo. Kata kamano weche pod thoth ka koro irango sani ni rapar mare kata gigo mibiro parego chalo nade. En achiel kuom jogo mokelo lai manyien mar somo mano mar CBC. Oganda mathoth oserwake, moko bende pinge pod wacho ni nok en gino makare. Kata kamano e yweyo mare wakwayo ne mana mondo mi Nyasaye oket chunye kama okwe, anyuola mare bende obed kod horuok. Wamedo mana lemonegi e kindegi duto ma gintiere gi kuyo makende. Kuyo makende bende biro Mana odiochieng' manyoro ema ne ringre mar owadgi. Mano gire mowadgi bende manotho e pinyno mar Amerka ma bende nochopo e pacho ka odiochieng' manyoro. Mano ing'eyo ni dhi iki chieng' ngeso. Lokruok dhi bedo koso ooyo? Nasomo kata mana historia ahinya ahinya e kinde ma bende ng'ato oseng'elo rengo ing'e ni koro oganda fuono matut. Naneno ni e higa mar 2021 bende nagilalo owadgi higa mokalo owadgi ma bende koro ringre mare nowuok e piny Amerka odiochieng' manyoro e higa mar 2023 kendo gichak gilalo kendo wuodgi mano ma gigeno George Magoha. Koro en mos ahinya ne anyuola, familia, owete kanyakla kod jogo eko ma bende nogeno Magoha. Kok manya kwar Jwang' machiegni kwarwaki e chenro mar odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 25 dwe mokwongo. Bang' ma Joyce Oduora, Cleophas Oluoch apa ni midhi kelo negi weche manyien donge. Bang'e adhi kelo ni nonro mar gazet odiochieng' ma kawuono bende aneno mana ka gazet bende oketo rapar mano mar Magoha. Magoha bende ing'e ni nantiere band mar jal ma bende osebedo ne en osito kale koso ne Ochieng' Kabasele. Ne en guitarist mar Ochieng' Kabasele. Koro mathoth adhi kelo ni e nonro mar gazet. Bang'e Joyce Oduor intiere gi twak. E twak mokwongo nyakora Ramogi Ajwang' wabro menyo chal mar Kenya. Gigo duto ma bende notimore odiochieng' manyoro wabro fuono ni achiel kachiel e twak mokwongo. Mano koriwo kaka mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati nochopo e nyim aput, mana aput ma bende otelne kanyo kod Agri Muchelule ma bende ne ochuogi mar mondo mi onon gino momiyo Irene Masit ne obalo kod chike mag yiero e kinde mag yiero mar dwe mar 8 higa mokadho. Mago kaachiel kod weche mopogore opogore, wechego mag chal mar chiwo chiemo ne kuondego ma bende oro pod okwak e pacho kae, wechego mag chiwo yedhe mag kedo kod tuo mar nyaldiema e pacho kae duto wabiro menyo e chenro mar kata e twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Tok mano chieng' tich adek ka tich adek wabedo kod tedo gi chiemo ikete mana e Ramogi TV mar mondo mi ine kit tedo ma bende wabiro tedo ni odiochieng' ma kawuono. Kata kamano bing'e ni sani piny en okinyi ponono jomoko winjo dwa ikore dwa dhi e tich. Kachako miyogi muluma sani gokinyi ng'ato nyalo penjore ni yawa adhi e tich koso arita ne kaka itedo. Onya tedo alafu oting'o dhi. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang' imedo mana kete Ramogi TV kaka ang' ochopo saa 2 nyaka saa 3 wabiro tang'o ni kit chiemo ma bende wabiro tedo odiochieng' ma kawuono. Tok mano to wadonje mbaka oromo. Sharon Ong'awo biro chako kod chal mar fwambo kaeto Cleophas Oluoch biro donje twak e chenro mar mbaka oromo. E twak mar mbaka oromo, Azimio dwaro ang'o? Nyaka sani koro gisewacho gik mopogore opogore kanyo. Ka koro mana matin e wigi, iwacho kanyo koro giwacho ni ok giyango sirkal mar Kenya Kwanza, ok giyang jatend piny Kenya mano William Ruto kaka jatend piny Kenya. Mano tiende nang'o? Gintiere e od bura kacha malo kacha mano mar Senate. Nitiere jood bura bende mano yier ka nitiere riwruog siasa mar Azimio kodhi e od burano mar Yala ma sani nitiere piny Arusha. Mano oting'o nyaka nyar jatend Azimio, ogai mar Azimio Raila Odinga, mano Winnie Odinga ma bende ni kocha, Kanini Kega bende man kono. Kirango kamachielo bende Shabal ma bende nie irango kanyo od burano mar Yala. Gigi duto kinde ma gintiere kar kacha, kitemo mana rango gi matut, gik mage manyalo bedo ni nitiere. Nyaka wuod Kalonzo Musyoka bende nitiere kar kanyo. Penjo maduong' wadhi penjo lony madhi bedo go odiochieng' ma kawuono. Azimio dwaro ang'o? Gidwaro gini adier koso ng'anyo kaachiel koda rombe mopogore opogore? En romo ok en ng'anyo. Rombe ma gin go kuonde mopogore opogore, ang'o ma gigeto yudo? Tapenji, naneno ka ogai mar Azimio Raila Odinga ne wacho ni ok osir kata mana ok otambua William Ruto kaka jatend piny. To nyocha ka kaka nonyiso jotelo ahinya ahinya mawuok e gwenge mag Nyanza mantiere e riwruok mar Azimio mar mondo mi ker kata mana jatend piny gisire, gimiye lwedo, ginywake lwedo mar mondo mi gisir tende. To bing'e ni e kinde mowacho kama nitiere jotelo ma bende nitiere Azimio, ma nitiere ei jotelo ma bende wacho ni gin bende gintiere e sirikal mar Ruto. Kaluwore ni jood bura duto, senators duto, women reps duto, giduto gintiere e sirikal mar Ruto. Matiende ni giduto Raila ok oyango gi kose nang'o. To penjo ma bende jopiny ang' duoknwa kawuono, bende giketo geno margi kuom gigo ma bende Raila wacho kose gin gik ma giwinjo awinja to gin gineno kaka ginyalo gero ngima. Kaluwore ni wang'e ni tok yiero ji ne paro ni weche mopogore opogore biro timore, to wang' ni jopiny notimo gima kare ahinya. Jopiny wanyalo wacho ni notiyo gi wigi, giketo ngima gi mbele, giketo maisha gi mbele, giketo Kenya mbele moloyo gimoro amora. Cleophas ang' ipenje jolony penjo mopogore opogore. Ang'e ni ang' gibed e studio ka. Wadhi bedo kodgi kaka wan wadago e mano chalo siasa. Kind saa 3 nyaka saa 5. Chak oro ote sani SMS line oyaw en 2 3 6 0 0. Ka wantiere e Facebook kacha mar Ramogi TV, iyudo en achiel kende ma en verified e piny mangima. Ramogi TV en gi tick kacha ma blue, kiseyude ting'i mana kanyo ma Ramogi TV kama iyudo achiel kachiel. Ka Twitter kacha iyudo at Ramogi TV KE, Instagram en Ramogi TV Kenya. Kaeto tudri koda bende Twitter, Instagram kachiel koda Facebook mara duto te iyuda at Cleophas Oluoch. Nyakwar Ramogi Ajwang', sama itudri kodwa inyisowa ni inyisowa nyingi to bende inyisowa ni inenowa ka intiere e gwenge mage. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka pile tudri koda mbui maga mag Facebook, Twitter iyuda at Sharon Ong'awo. Kok kamano machiegni nikech ma en Rupiny. Wayud thond weche. The second part of the message from the NSAC delegation was that if we cannot announce Honorable Raila Amolo Odinga as the outright winner, then we must ensure there is a runoff. Our schools have got no business selling uniforms. Our teachers need to focus on academia. I direct that they will file a response to the application and serve by close of business Thursday this week. Oyawore nyakora Ramogi Ajwang' kendo machiegni weche manyien okinyi ma kawuono chenro mar Rupiny nyinga Cleophas Oluoch. Wachako kod mago mag lit gi kuyo ka oganda jo Kenya ne oloro odhiambo manyoro gi kuyo kaluwore gi tho ma apoya mar mane en jatend migawo mag weche mag somo Ngire George Magoha. Ngire George Magoha ne owito ngimane odhiambo manyoro kaluwore gi mano mane oyangi ni en buok mar adundo e osiptal ma Nairobi. Osiptal ma Nairobi bende kanyakla kod familia mare ne oyango tho mare mane otimore bang' kane opodho piny apoya e dalane. Magoha iparo kuom lony kaka jatelo, japuonj kod jalony e weche mag thieth. Owito ngimane kod jahigni 71. Kamachielo nyakura Ramogi Ajwang' kapod otenore kod tho mar mane en jatend migawo mag weche mag somo Ngire George Magoha. Jotelo buora bende oro ote maggi mag lit koda kuyo. Kanyaka sani bende jatend piny Kenya William Ruto mantiere e limbe mare e pinyno mar France bende oro ote mare mar lit gi kuyo kowacho kacha ni Ngire George Magoha ne en ohinga motegno e kindewa kendo en jago mane ochung' motegno e weche mag somo, puonjo kaachiel koda nonro. Bende ne otiyo motegno e weche mag telo. Profesa Magoha bende ne ochwalo lokruok motegno e mbalariany ma Nairobi kod KNEC ka owacho ni wawito jago man kod mich kod chia mar gero Kenya. Profesa Magoha bende ne otiyo kaka jatend migawo mar somo kendo nyiso lony mare e tich. Rigathi Gachagua bende jalup jatend piny Kenya omedo wacho kanyo ni kane ochiwo neno mare owacho ni Ngire George Magoha okelo lokruok kendo jiwo nonro, wacho ni en jalony kendo osetiyo ne Kenya gi chunye achiel. Mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende oro ote mare mar lit koda kuyo kowacho ni en lit ni wawito osiepna Ngire George Magoha e kinde ma familia mare pod ywago wadgi ma bende ne onindo. Ngire George Magoha en jago mane nigi lony mar arieya e tij sirkal. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga bende ne owacho kanyo ni an kod lit koriwore kod kaluwore kod tho mano mar Ngire George Magoha, jalony kendo jatich mar jopiny. Wacho ni jalony kendo laktar ma oseweyo ling'any maber e sekta mar somo. Pod wantiere e nonro mar Ngire George Magoha ma bende oseng'ielo rengo odiochieng' manyoro. Ento no onyuole kanye? E gigi duto iwacho kanyo ni nonyuole mano higa mar 1952 to e sombe notimo e yo machalo nade? Nochako somo e sikund primar no mar Yala Primary kapok nodar kendo odhi e sikul no mar Dr. David Livingstone Primary. Kamachielo bende ochopo nyaka skund sekondar ma Starehe Boys Center. Kanotiegore bende notieko moriwore gi mbalariany kama ochopo kacha Strathmore College kapok nodhi e pinyno ma Nigeria e Lagos University Teaching Hospital mano mantiere Ibadan. Kamachielo bende nodhi nyaka e Royal College of Surgeons mantie Ireland. Kamachielo nowuok odhi otimo postgraduate mare mano Royal Postgraduate Medical School mano kama ne nitiere pinyno ma Ingereza ka nitiere kacha Hammersmith Hospital London. Ka otieko wechego mag somo nochopo kacha Stanford University kama bende ne otimo e wechego mag ohala. Yore mag tich chalo nade? Higa mar 1998 nobedo kacha kaka japuonj mar mbalariany ma Nairobi ka opuonjo yeng'o mar dag lach. Kamachielo kanyo higa mar 1997 nyaka 2013 nobedo jakom mar riwruok mag jolony mag yeng'o mag dag lach mano e piny mano e Afrika mangima. Higa mar 2000 nobedo kanyo profesa e weche mag yeng'o e mbalariany no ma Nairobi ka higa mar 2011 nyaka 2013 nobedo jakom mag riwruoge mag mbalariany mag Afrika. Higa mar 2005 nyaka 2015 nobedo jalup chancellor mano e mbalariany no ma Nairobi. Kamachielo kanyo higa mar 2016 2019 nobedo jakom mar duol no mar KNEC ka higa mar 2019 2022 ne en jatend migawo mag wechego mag somo. Higa 2023 higani profesa mar puonj mar yeng'o kod thieth e mbalariany no ma Maseno. Familia mare minode mano laktar Barbara wacho ni mano Barbara o Magoha ka nyithinde nitie kanyo laktar Michael Magoha wacho ni mago bende e nonro mare mathoth bende wadhi bedo kata ka waluwo kendo wabiro kelo nigi mana e yo moro makare. Wamedo mana kwayo mondo oganda obed kod horuok e kindegi bende ma giwito jal mane gigeno. Nyakora Moge Jwang' odiochieng' ma kawuono bende wadhi bedo ka waluwo ni chenro mopogore opogore mano motenore kod tho mar George Magoha kaka chenro dhi bedo kacha kantiere odhi bedo kacha kwakelo nigi achiel kachiel mane Ramogi TV. E chenro mamoko bende wanya dhi nyime wechego mag somo kama yudo kanyo ni migawo mar somo koro golo chenro mabiro tayo somb jopuonjre e sikunde mag sekondar ma Dundo kata junior secondary mano ma pacho kae bwo kit somo manyasani manyien mano mar CBC. Jopuonjre mokwongo chuth igeno ni dhi donjo e sikul mano ma junior secondary higani ka migawo mar somo olero kanyo ni skundego ok bi pogi e kidienje motenore kod nyalo magi. Mano en yor mar neno ni jopuonjre duto oyudo somo maromre. Wawinj ane koro kaka sigana nitiere kaka Lido Okeo miyowa ler mathoth. En chenro migeto kete tim kotenore kod chik manyien mar chwalo jopuonjre duto e klese mambele motisi ni 100% transition. Migawo mar somo lero ni jopuonjrego biro donjo e junior secondary mana e skunde mane gitimo e penj mar primar kamago manie skunde misomoe to idok pacho biro somo to dok pacho kaka achiel kuom yore mag neno ni jonyuol bende obedo kod thuolo mar luwo somb nyithindogo. Skunde maonge nyalo mar tayo chenro mag junior secondary biro tero jopuonjregi e skunde man machiegni kodgi mopuodhi mar tayo chenrono. Skundego mag junior secondary biro dong' mana gi nying skund primar ma gintiere no nyingego, kata kamano ibiro nges junior secondary e bathgi. Kuom ranyisi, skul miluongo ni Aruda Primary School koro ibiro luong ni Aruda School, mano primary kod junior secondary school. Aguch bengi mag chulo omenda ne junior secondary biro pogore gi mano mar primar. E kit rwakruok mar jopuonjre kata school uniform, jokanyo, jopuonj kod jonyuol mag skundego igeno ni biro bedo kod winjruok ewi kit lewni ma jopuonjrego biro rwako. Lewni man kod pogruok gi mago ma irwako gi jopuonjre manie primar ka onge japuonjre moro amora mibiro riembi nikech rem bedo kod lewni mag skul. Lep somogo ibiro ng'iew gi jonyuol kendo onge skul moyiene yiero ne janyuol kanyo monego ng'iewie lewnigo. Bende lewnigo biro luwore gi chal mar kor lwasi e skundego, yie margi, kaachiel kod kit oganda ma nyithindgi somo e skundego. Chenrono bende lero ni klese mag skunde mag junior secondar ibiro pogi gi mago mag primar ma gintiere, ka bende geno ni gibiro tiyo kod apisi mag skund primar ma gintiere no. Kata kamano, nyaka ket chenro makare maneno ni skunde mag primar kod junior secondar duto yudo thuolo makare mar tiyo kod utego kod apisigo. Chenrono bende lero ni klese mag skunde mag junior secondar ibiro pogi gi mago mag primar ma gintiere, ka bende igeno ni gibiro tiyo kod apisi mag skund primar ma gintiere no. Kata kamano, nyaka ket chenro makare maneno ni skunde mag primar kod junior secondar duto yudo thuolo makare mar tiyo kod ute kod apisigo, ka bende thuolo nitie mar medo gero ute somo mamoko kaluwore gi chenro mag skundego. Tend skul ka skul igeno ni biro chugo kamiti matayo chenro mag junior secondar. Kamiti no biro yawo agulu mar bengi ma ok tin ne 3 mibiro ketie omenda mag somo, gedo kod mago mag tayo chenro mag skundego. Skunde ma jopuonjre dakie biro yawo agulu mar bengi mibiro chule omenda mag dak, chiemo kod wuodhe mag jopuonjrego. Bende komiti matayo somb junior secondar biro keto chenro makare mar tayo somb jopuonjrego, chenro mibiro puodhi gi japuonj maduong' mar skund primar no. Skunde mag junior secondary biro telnegi gi jopuonj madongo mag primar kuom thuolo mar higa achiel. Moko kuom kit somo mibiro puonj jopuonjre junior secondar ahinya kopogore gi mago mapile oting'o puonj ewi rito alwora, ng'eyo ratiro mag oganda, bedo kod timbe makare makonyo dak kod oganda e yo makare, bedo kod ng'eyo ewi kit tije ma jopuonjrego biro timo bang' tieko sombgi, weche mag chuny, weche mag ler e kind mamoko. Penjo mathoth koro medo nyuolore ahinya ewi nyalo mar thoth skunde manie kor gwenge bedo kod thuolo mar rwako jopuonjre mag junior secondar e skundego. Ero sigana ma okel kanyo kod Radio Okeyo, weche mathoth pod nitiere kar kanyo. In bende ing'eyo mage kotenore kod somo no mar CBC to ahinya mago mag junior secondar. Koro wadhi ane weche motenore kod weche mag uniform. Piny owacho koro ogoyo marufuku chenro mag sikunde timo ohala mag uso ne jopuonjre uniform mag skul. Mago jatend migawo mag weche mag ohala Moses Kuria nogolo chik makamano ka owacho ni jonyuol owinjore mi thuolo mar nyiewo uniform kuonde ma gin giwegi gihero. Jatend migawono bende ne oloso ewi lokruok mamoko mamenyo jiwo sekta mar ohala kod mano bende mar somo. Simfros Okinda miyo ler mathoth mar wachni. Ka koro sikunde ma pacho ka yepo ne somo mar tam mokwongo mar higa 2023, migawo mar ohala kod theth ogolo milome ewi moko kuom chike mabiro tayo ohala motenore gi somo. Kane otwak gi jofwambo, jatend migawo mar ohala Moses Kuria owacho ni migawo mare kaachiel koda mano mar somo osewinjore ni skunde koro kum e timo ohala mar uso uniforms. Kuria wacho ni onge tiende jonyuol wito omenda mathoth e kinde ma ginyiewo uniforms e skunde ma iuso nengo mani malo. Schools are not going to be used as conduits by those people who are used to having it very easy, so that you can have the same people who are supplying me with uniform when I was in class 1 back in 1977. And now, 46 years down the line, you are the same people who want to continue with that system. It is unacceptable and it's unsustainable. Kuria wacho ni osebedo gi twak kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kod jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang, kendo giseyiere ni jopuonj biro keto maino margi e puonjo nyithindo ka weche mag ohala ibiro wene jo ohala matindo kaka yo mar gero ochumi ma pacho ka. Our schools have got no business selling uniforms. Our teachers need to focus on academia. 3, 4, 5, a handful of distributors or manufacturers are colluding with our schools. So when you hear that a school is selling uniform, ask them, where are the sewing machines? Hire your tailors. Who is being employed from this school? Kuria olero ni gin e twak gi migawo mar somo mar keto lokruok madwarore e chenro mag uso buge mag somo kata textbooks mondo ywe oko achudhe mosebedo ka tiyo marach gi chenro moket sani matayo goyo kod uso bugego. So we will work together with my counterpart Ezekiel Machogu to review the textbook policy to ensure that those bookstores and those people who are down there, of course, subject to sufficient controls and measures to ensure that it is not abused again. Mbalariany mathoth mag piny owacho sani ok los omenda moromo tayogi ka koro Kuria wacho ni piny owacho nikod chenro mar uso moko kuom mbalariany go ne ji giwegi. I am talking to investors, international investors who are willing and ready to come and partner with our universities to privatize some of the universities. I'm not saying all. So Ministry of Education and my ministry will work together, establish what is the actual demand of our university education for local market. E weche mamoko mag ohala, jatend migawo no wacho ni migawo mare biro medo osuru mijuogo e mwandu madonjo e pacho ka kowuok e pinje maoko maket gi mwandu miloso e pacho ka mar mondo mi ojiw oganda onyiew mwandu molos e Kenya. Because every time we import things for which we have local capacity, we are frustrating ourselves because our children cannot get jobs in our industries. That both wire rods and billet, that I'm putting a levy of $250 US dollars per metric. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano ahinya Simfros Okinda. Kamachielo wadhi ane kaunti ma Homa Bay. Kamoro kanyo ni jopuonjre ma kwan gi ohingo 400 e skund primar ma Ogada mane kar chung' od burano ma Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay ne ochun mondo odog pacho mano bang' migawo mochung' ne ler kod ngima oganda public health loro skundno kaluwore kod onge mar choo kod chal maricho mag klese ma jopuonjrego bende tiyo godo. Ali Abich ni kod ler mathoth. E seche ma koro ne oyawo ayanga skunde e pacho ka e tam ma okwongo, jopuonjre e skund primar ma Ogada e kar chund bura ma Ndhiwa biro medo bedo pacho kuom thuolo ma ok ong'e bang' ka ne oselor skundno gi migawo ma ochung' ne ler kod ngima oganda ei sub county ma Ndhiwa. Migawo ma kamano ne okawo okang' mar loro skundno kaluwore kod onge mag chope ma jopuonjre kaachiel kod jopuonj nyalo konyorego, gino ma koro ochungo chenro mag somo e skundno. Skundni en skul mar sirikal manochak 2009 to nobedo registered 2015 gi Ministry of Education. To osebedo gi challenges mag infrastructure kata gedo. Sani wan gi kwan nyithindo moloyo 400 masomo ka. Koro jo public health osebedo katimo inspection kendo gisebedo ka gimiyowa notice. Koro kane wayepo odiochieng' manyoro to ne gibiro from the Ndhiwa Public Health Department ma gimiyowa closer notice ni nyithindo ok nyal bedo ka. Ahinya ahinya ne giwacho ni chope ok beyo ma nyithindo nyalo konyore. E limbe mane watimo e skundno, yango ni onge chenro moro amora ma sani koro dhi nyime bang' ka ne oselor skundno, ka japuonj maduong' okoni kata mana klese ma jopuonjre tiyogo bende chal margi ok beyo kod ngima jopuonjre. To kata classrooms be ok beyo kaka useneno. Koro ne wan mana gi kwayo ne joma nyalo konyowa mondo mi wager skundwa ni, wayud chope ma nyithindo nyalo konyore. Gidwaro chope 12 mag nyiri 4, mag jowuoyi 4, mag I unit 2, mag jopuonj 2. To kendo classrooms ma nitie mag kaunda gi thindo, nyithindo ohewogi kendo ok gin e kiwango maber. Gibiro duogo ka osechak tich ma gineno ka dhi maber, to gin ema gibiro chako yawo skul. Ne ochuno jonyuol mondo ochokre e skundno ka gigo kwan e wi kaka chenro mag somo nyalo dok e wang' e skundno, ka gin kod kwayo ne joma nyalo konyogi mondo chenro mag somo kik med rochore e skundno. Nyocha wasego harambee moko matin ne jonyuol, ma bende jonyuol nyocha okonyowa gi around 12,000 shillings ma nyocha wakunyo godo cho kacha, to koth nobiro abruptly ma koth ma pi ochako pong'o momonowa dhi nyime mondo watieke. Koro wan wakwayo mana well wishers ni ka giyie to ginyalo konyowa mondo mi sikundni oyaw mondo mi nyithindo madhi timo penj e higani registration process masani dhi nyime mondo odhi nyime mondo mi kik wabed time bad. Jakom agulu mar CDF e kar chud bura ma Ndhiwa manotimo limbe e skundno okoni sani koro gitudore kod bede migepe ma opogore kaachiel kod jokanyo e sekta mar somo, e sekta mar somo mar manyo yore mapiyo manyalo konygo wach e skundno. Waromo kod board kaachiel kod japuonj maduong'. Wasefwenyo ni kaka nolore pod nitiere gima inyalo tim ka jogo winjore kod sub county public health officer mondo ochiw muda minyalo losgo manyalore ka learning ka somo to dhi mbele. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich. Mane en jakom mar duol matayo yiero pacho ka IEBC Wafula Chebukati odiochieng' manyoro koro ne otimo ne otem ne otemo miyogi owacho ni notem migi asoya mondo mi gilok duoko mar yiero mar jatend piny Kenya yiero mokalo. Chebukati ne oloso e nyim aput manono commissioners mag IEBC ma itudo kod ketho chike mag yiero. Owacho kanyo ni asoya nidwa migi mondo mi duoko mar yiero opuodhi opuodhi Azimio la Umoja kaka jaloch. Wawinj ane koro kaka George Bati miyowa ler mathoth. Basically wanted to deny. Odiechieng' mar ariyo kendo mogik mar winjo neno. Aput mane ochuogi mondo onon commissioners mane obalo kod duoko mar ombuch jatend piny e yiero mokalo ne oketo mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati orindi mar duoko penjo ka gidwaro yango adier e wi gima notimore e kinde yiero no mane omiyo commissioners Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit ne obalo gi duoko kendo gikone to adek kuomgi ogwe tawo. E mbele apudno Chebukati gi Masit ne oromo bang' gwenyore paro e kinde yiero mag 2022. Chebukati ne ochopo mar yango adier ka Masit bende ne temo mondo oluok nyinge e wi seyo manoket kuomgi ni ne gigeto loko dwach jogo ombulu ma pachoka kendo timo dwach moko kuom jotelo mane dwaro ni lok duoko mar ombuch jatend piny kendo land duoko mobam. What was the position of Commissioner Irene Masit? Yes, so the Commissioner Masit, alongside the others, said this message requires serious consideration, and she supported the adoption of the communication from NSAC to be considered before taking a decision on the results to be announced. Kaluwore kod Chebukati, kar sa 9 kogwen tarik 15 dwe mar 8 higa mokalo, Rafael Tuju, Amos Wako kod okila Chalo Mbabu ne omolo e kar kwano ombulu ma Bomas of Kenya kendo keto liet ne commissioners mag IEBC mondo olok duoko kendo yang Raila Odinga kaka jaloch. Kane isingonegi ni poni gitimo kamano to ne idhi chutnegi gimoro machwe. The person who spoke these words was Rafael Tuju, and that's what he said. That we consider the request, then we shall be rewarded. E neno mare mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati bende onyiso apudno ni ne oromo kod Attorney General machon Paul Kihara, Solicitor General Kennedy Ogeto, mane en Inspector maduong' mar obila Hilary Mutyambai kod jalweny Francis Omondi Ogola mane onyise ni poni olando Ruto kaka jaloch to koko ne nyalo muoch e pacho ka. They said we should consider declaring the Azimio presidential candidate as the winner, and in the worst case scenario we look at a way of moderating results so that there's a runoff. Chebukati okoni kata obedo ni ne otem dhirgi mar loko duoko, Commissioner Boya Molu kod Abdi Gulie ne otamore wachno ka Cherera kod Lange to ne oyie kendo chiwo pache nyaka kaka ninyalo tug kod kwand ombulu mondo jo-Kenya odog e yiero. Kaluwore kod dwaro mar chik ni commissioners owinjo yiere ewi duoko mar ombulu, Chebukati ne obedo kod tich matek e kinde manopenje ni e kinde en owuon gi commissioners 2 manosire lwedo kod 4 manothir kod duokono. Oyanga ne ni kweth mane mathoth manowinjo bed ni tiyo gi dwachgi. So what is majority in 7 commissioners? What is the majority number in mathematics of 7 commissioners? What is the majority number? Majority number? Yes. Of 7? Of 7, yes. Maybe 4. It can be maybe yeah, I think 4. Yeah. Bang' tieko kawo neno kowuok kuom Chebukati gi Lange, apudno biro dhi nyime kod tijgi tarik 9 dwe mar 2 kapok gigolo duoko ka bende Irene Masit ler kata chilo omiene kotenore kod duoko mar ombuch jatend piny ma yiero mag 2022. George Bati, Ramogi TV. Nyakoro mag jwangi report mar George Bati mondo mi walore gi kanyo mano ema kelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono chenro mar piny. Kata kamano ote meku pod medo mana donjo. Nitie ote mowuok kae kuom jaod bura ma Kibra mano Mwalimu Peter Orero ma bende en jakanyo mar kamiti mar somo e od bura ma pacho ka. Owacho kanyo ni adwa oro kuyo makende kaluwore kod lal apoya mar ngire George Magoha. Wawito ng'at malich ahinya kendo ng'ama nigi rang'iny mamalo miwuoro kuom yore mag somo. Nyasaye mondo omi oket chunye kama okwe. Mano ote ma jaod bura ma Kibra. Kamachielo wadayudo kacha mamake Ashley bende oro ote mare kacha owacho ni yweyo ma ok rumo Nyasaye omiye jatend migawo machon George Magoha. Linet Odhiambo wacho ni rest in peace Professor Fredrika Obambo. Owacho kanyo ni en bende en gi lit gi kuyo kowuok e gwenge ma Kaluo. Erokamano ahinya ote moro oro kar kanyo Nyarogara, in bende ote mari ochopo ka achiel kachiel. Ka wantiere kodi kanyo kwara Moke Jwang' mondo mi wasom ote meki kikonwa ni yudowa e yo machalo nade. Wada mana rango gi sani gi nade. John Mijuka bende nitiere kar kanyo, ote mari ochopo ka iwacho ni tim rupiny mano tim kubwa kendo asedonjo e chenro. Fabregas Daniel wacho Ramogi TV e chenro mar rupiny maber kendo aneno makare ka nitiere buore Nairobi kae. Kamachielo Anyanga Makapio Jagogo Katuma Aruma kare kendo aneno rupiny ka nitiere Gogo Katuma. Zado Kolum Morning Ramogi TV aneno kawuok Migori County Awendo Sub County North Sakwa Kadera. Erokamano ahinya Flosianet oyawre nyikwa onagi asemolo chenro mar rupiny aneno maler. Brother Wilberforce Otieno tuned in erokamano ahinya. Maurice Warengai Nyongesa Mamu Chanja Kabras erokamano ahinya. Ndwati Sylvester owacho ni Magoha oweyowa gi buok kaka jopuonj wan kod kuyo ahinya. Wuoyi mawacho gima paro ok mokone. Erokamano ahinya kuom ote mari. Odhiambo Minda Jamiwen Jawiamen owacho ni en olisen. Judith Were bende erokamano ahinya kuom kete chenro okinyi ma kawuono. Ineno ka intiere kanye gi jok mage e yo mane? Mage ote miyoro kendo ka yudo thuolo maduogo bang' kata yudo weche manyien wadhi bedo kodi ka. Charles Lwanga Ogato nenowa kowuok Nyamira County. Collins Odindo achiew maber kuom ng'uono mar Nyasaye kendo entiere kodwa. Leki ma Madhenge ng'uono mar Nyasaye obed kodu duto e Ramogi TV. Richard Wuod Kopanga Boda oyawre ahinya ng'uono mar Nyasaye mondo obed kodu. Eva Oduor oyawre ahinya ng'uono mar Jehova osik kodu ndalo duto. Catherine Atieno bende owacho ni ng'uono mar Nyasaye osik kodwa e Ramogi TV. Jacqueline Adhiambo chiew makare kendo ne chenro mar rupiny. Erokamano ahinya. Atie kanyo kod Ruth Otieno wacho mana kuom ng'uono mar Nyasaye wagone Jehova Nyasaye erokamano kendo wachiwo e yo makare aneno chenro mar rupiny. Nyinga Cleophas Oluoch oriti masani mabiro kod nyawadwa Sharon Ong'ao en nonro mar gazet. Gazet ma kawuono biro ni mana sani. Koro kik idhi mabor, kaw mana gimikawo matin kiduogo twak koro dhi nyime. Sharon Ong'ao ni ka kaachiel koda jafwambo ma okoni ni oselal kanye koro ikete mana kar ka. Raundi etindi gotigara botakaima Nyasaye maiga. Egosori enyira naende embou kegima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbuya nachorete. Lakini ombogo bori mbaigwanaine boriga. Kero omosacha hoteli eye nere aroche. Ombogo tabwati ribaga. Nyagitarite omonto agochi. Otaete somoni yaku ase eng'encho totagete bosoku. Korende kende tige komotanga korenda enibo amo neemate yaye. Aye omonto akoire kiara iga engoku nere. Tengera egeticha egosori enyia kegima yarure riko ase view sasa bono. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari? Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duondgi ni oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa, Monego watim en empowering the women. somo, Education mag nyithindo timore okang' machalo nade? ohala Ohala mag joma mine Wang'eyo ni mine nigi ting' matek kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth Weche mag tuoche nyaka watim capacity building wa network gi jo health department. To kod mamoko. Jaelieta kelo ni duolgi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar Mine Wacho. Ma en chenro mar Usiku Sako. Wachwaro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore omakore. Inyalo yudowa e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @RamogiTV, #RamogiNight. Mit mar atari wawacho ni mit asali pek meli. Watiyo matek jokanyanam, Nyandwat nyaka milambo. Luonga ni DJ Kolo Local Instrumental, wan ema wantie. Luonga ni Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sa 4 otieno. Mana kamano nyakwar Mgajwang' dakika en 42 tok sa 12 mar okinyi. Kamoro amora mintiere en geno mara ni iru piny e yo makare. Cleophas Solutions kelo ni weche manyien isebedo gi ng'eyo ni en ang'o matimore e kor gwenge mopogore opogore. Gi sani arwaki e yo makende e nonro mar gazet. Mana ka pile wanono ni gazede ariyo. Antiere ka gi The Standard kaachiel kod Daily Nation. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo makende mar bedo gi jafwambo marwa ma bende jakelo ni weche mago mag siasa kinde ka kinde. Chris Owino machiegni. Erokamano Sharon. Ichiew nade? Ilalo no e nonro mar gazet? Mano to propaganda mag Cleophas. Sano ok alal. Gima Cleophas nyaka nyis ji ni seche moko fwambo ni wadhi e pinje maoko, pinje mag Angola, inyalo lal, ama seche moko be nyalo bedo ni in e pap sana. Koro pap kod pinje mag Angola ema oselal kod e manyo weche manono nyikwa Ramogi oyudo weche matuch e seche magitimore kuonde magitimore. Kata kamano amor kendo mar duogo machiegni. Kata kamano duoka kawuono ok en mor as per se nikech aduogo odiochieng' ma piny Kenya kod kaunti ma Siaya ywago achiel kuom thuondi mag weche mag somo ngire George Albert Omore Magoha. Yeah. Mano wach malit ma bende noyudo oganda mathoth gi buok odhiambo manyoro ka bende nolandi mano gi kar od thieth mar Nairobi ni olalo ngimane. Wach ma kamano bende ema neno komi pek e gazede ariyo mano Daily Nation gi The Standard. Thuond wach mar The Standard to oywago Magoha. Ing'e ni joma thoth nong'e Magoha kaka jal ma bende nohero tijege, jal ma bende iwacho ni no nonsense, jal ma ojaratiro. Tich ka odwa ni timo titimo e yo mahuyanga. En mana ni jomoko nakia ni Magoha bende ne en jago gita. Akia ni wach ma kamano bende ning'eyo Chris? An Magoha nang'eyo ka ng'ano ma ok ohero mila, en no nonsense. CS then nang'eyo ka ng'ano man kod chung' mongirore, astute person ma koseng'eyo ni gima owacho onge kod mibadhi to onge ng'iyo chien. Onge two way about it. Mano eka nang'eyo Magoha. Ng'ano ma ka osetimo nonro mare nikech en researcher bende. Osetimo nonro bowacho boneno ni gima yo moluwo ni ler. Onge dok chien, kata ugo koko, kata ugo uwi. Gima osetimo nonro boyudo ni kare. Magoha ne timo gi chuny achiel. Then kendo ne en ng'ano ma ok ohero badhruok e weche mag tich. En kane owacho ni obiro mondo yawo container Langas Primary kid Eldoret to 6 sa 12 wang'e en Langas. Ne ok ohero gi jok mabadhore biro tich komer ka jopuonje mane seche moko iyudo ka obiro tich komer ama biro tich kolewo. Ne ok ang'eyo ni Magoha bende en ng'ato manyalo bedo kila ng'ato ka kod side mare ariyo. Koro ma gima mit sana ni Magoha kata dhano ne paro ni ng'ato mager seche te. Maybe ne nitiere konchiel mare ma nogoyo gita na agombo sana mondo ane kogo gita konyalo miel nikech en ng'ano mane wacho kata nyiero mare ne ok yot. Yeah. Mano en kinde machon koro waparo profesa manongire George Albert Omore Magoha nyakwar Mugejwang' ma bende nonyuole higa mar 1952 nyaka chop thone mano odiochieng' manyoro mano chieng' tarik 24 mar dwe mokwongo. Ong'ielo rengo ka entiere gi higni 71. To wach ma kamano Chris e gazet mar The Standard bende aneno komi pek e it gazet mar 6 gi mano mar 7. It gazet mar 6 kanyo bende koro opare mane en jatend migawo mar weche mag somo George Magoha ma bende Chris nyaka tho mare ing'e notiyo nyaka dakika mogik. Mano e migawo mochung' ne weche mag somo kane en jatend migepe mano migawo mar somo nyalo kata mana paro jotend migepe mamoko e bwo sirikand Uhuru Kenyatta moko kata napa ni nosegwe tawo kata nok gidhi nyime gi tije mage. Magoha wachre ni notimo tich nyaka e dakika mogik. Sharon, mana ka ja Kenya moro amora, Magoha an ang'eye e kinde mane en Vice Chancellor mar mbalariany ma Nairobi. Kanyo ema ang'eyo Magoha. To ang'e ni jo mbalariany ma Nairobi ni kod lit mokalo nikech George Magoha mosenindo Magoha en nokelo lokruok mar arieya e weche mag somo e mbalariany ma Nairobi. Weche mag somo ne oketo kare kendo ne omiyo mbalariany ma Nairobi obet e rang'iny mane onego bed mane entiere e kinde machon. King'iyo kata tat somo kata na UN Towers mago achiel kuom contributions at achievements madongo ma iwacho ni mosenindo Magoha ne omiyo mbalariany ma Nairobi ma ok oholo pesa e bengi. Ne kane wachore kane obiro kod paro mar gero UN Towers, nitiere moko jokanyo mane wacho ni wadhi golo pesa ni kure, wahol pesa ni e bengi. Wachore ni Magoha ne owacho ni onge holo pesa e bengi mar gero UN Towers. Pesa nitiere UN kae mar gero to no deliver boketo UN Towers. Magoha bende e weche mag somo wan wapare kuom chung' mare motegno mar kelo adiera kod ratiro e duoko mag penj. Motelo ne Magoha ne wan kod ne Magoha ne tiyo e duol mochung' ne weche mag penj NEC kaka jakom to jatend migawo mar somo e kindeno Fred Matiang'i. Ne gitiyo karachiel to ne gikelo ler, gikelo ratiro kod adiera e weche mag somo mag grade moko mag miriambo mane dhano yudo e kinde machien ni ng'ato yudo ka itimo penj oseyudo grade kata mana mamalo ma samoro jomoko dewo jomoko kia ng'ato yudo A to kinyise ni odhi otim course monego wi notimo kod grade mar A to ok odhi nikech noyudo grade e yo ma yo mok ratiro. Mago gik mane Magoha otieko kendo ne o make sure ni nyathi moro amora mane okwalo penj ne ok yud duoko mane mar miriambo. Kopogore kod mano, Magoha bende e kinde mane tuo mar COVID-19 omonjo piny mangima. Piny Kenya en achiel kuom pinje mane COVID-19 omonjo kendo migawo mar somo ne dhano kia no dhano ochomo kure. Magoha nochung' kar tiende. Kowacho ni kawuono wayawo skul, tiyawe. Kowacho ni kawuono onge nyithindo madhi skul, aparo kopenjo ji ni en adier na owacho ni jopuonjre yawo skul juma manyien to COVID pod medore. Nitiere ng'ato magombo mondo nyathine odhi otho e skul. Anyalo paro ka nomedo kata mana ndalo jumbe, jomoko nachiwo ng'ur ma koni kod kocha. Ma en ng'ato maonge msimamo. Lakini Magoha en ng'ato ma kane osetimo nonro mare boyudo ni gimodwaro no ber kendo gima ok odhi hinyo ngima dhano ne oluwe ma onge dok chien. Kata mana obon mana paro ni e higa mar 1952 Magoha nonyuol e kaunti ma Siaya Sombe, nodhi e skund primar ma Yala, mano bang' klas 7 noriwore kod skul mano mar sekondar mar Starehe. Mbalariany ma bende nodhi e Sigande ntiere ka nyakwar Mgejwang'. Bende onyalo makna mana paro chieng' tarik 17 mano mar dweni, dwe mokwongo mar higani. Bende noyudo kendo tich manyien mane e mbalariany mar Maseno mantiere kaunti ma Kisumu kaka profesa kata mana ngire ma bende biro bedo ka chung' e weche mag bero mano surgery e School of Medicine mane mbalariany mar Maseno. En gima lit ahinya ni mbalariany ma Maseno Jopuonjre ma mbalariany ma Maseno e weche mag thieth to moloyo mago mag bero ok oyudo thuolo mar tiegruok e bwo jalony man kod lony ma migosi man kod lony ma mararieya e weche mag bero. En gima lit ne ok giyudo thuolo mar tiegruok e bwo ngire George Omore Magoha. En gima lit kata kamano wan ka jokanyanam, wan ka jofwambo wariwore kod anyuola mare kendo wakwayo Nyasaye mondo oket chuny George Magoha kamokwe. Kendo wakwayo Nyasaye ni gigo duto mane Magoha ochano timo mar kelo lokruok ne jopuonjre e piny Kenya odhi nyime. Kendo gima wanyalo gima wanyalo parogo Magoha kendo Sharon kapok wadhi nyime, CBC ni CBC ma nitiere nikech George Magoha. Jatend migawo machon mar somo Amina Mohamed neno ndiko memo mowacho kane onyiso piny owacho ni CBC ok nyalre. Ok en gima nyalo bedo implemented. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ong'iyo ng'ano manyalo konye keto lek mar CBC. Noyiero George Magoha. Magoha nobiro nogoye kod riwruok mag jopuonj, nogoye kod riwruok mag jonyuol. Kata kamano Magoha nochung' tir boketo CBC ma poni CBC ni chop e wang'e, poni CBC ni chop lek mare. Ng'ano ma mbedi historia maduong' mar CBC en mosenindo ngire George Omore Magoha. En manochung' mar keto CBC e lai mane bed ni Magoha onge dak wabedo kod CBC. Maneno adier makenda Kenya koro Mgejuang kineno sani ka inyalo kama oronwa ote iparo mosenindo ngire George Magoha gyang'o. Iti gazet mar 7 neno thuond weche mopogore opogore ma bende na nitiere gazede, mano gazede mag Standard, thuond weche mopogore opogore ma bende na nitiere. En mana ni Magoha ni kopogore kata mana gi kaka na ojachiwo mahino kata mana oketo mahino e tije mage, inyalo paro kinde ma bende na gidhi e kaunti ma Kisumo mane higa mar 2020 en kanyakla gi jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta, ogai mar ODM Raila Odinga, na nitiere challenge moro mar miel mong'ere kaka Jerusalem. Nineno kata mana ka e stage nok omiel, koro ji nawuoro ni eto nang'o miyo nok omiel, koso kaluwore kata mana kaka kit chwech mare kata mana kaka ne entiere ng'at ma serious seche te. Kata kamano Magoha ni Chris in mane iwacho ni ikia ni nogo gita, na ogo gita chon mano e banda mar Ochieng' Kabasele. An bende wach ma kamano nakelo ng'eyo odiochieng' ma kawuono. Ing'e ni wan apane wan in jarumba koso in jabongo? Wan jo R&B kod bongo nyale. Mano gima ok ang'eyo ni ne ogoyo gita asome kawuono. Mane omiyo ang'iso jopiny ni kik wabed jogo marikni kata judge ng'ato. Nitiere joma wacho ni Magoha ne ng'iyo chung' mare motegno ka ng'ano mane en rude kata ng'ano mane en maybe arrogant, lakini Magoha ne en ng'ano ma motelo ne kawo chung' mare motegno ne otimo nonro bo oyud adier. Mano e gima dhano ne kia. Ang'e ni wadhi pare gi mang'eny, jopiny bende pare gi mang'eny, jotelo mopogore opogore bende pod medo oro ote mag lit kod kuyo. Kopogore gi wach mar Magoha, pod wakwayo anyuola mare mos, lit kod kuyo ne anyuola mage, wagono mos ahinya ka bende Chris bende okang' ma kama biro, ka bende wuodgi mano owadgi Magoha bende nomol e pacho kodiochieng' manyoro ma bende notho e piny mano mar Amerika. En bende ringre mare nochopo odiochieng' manyoro e pacho kaendi. Koro en mor, en lit gi kuyo ma bende okwako anyuolano. Higa mar 2021 bende nagilalo owadgi moro. Kopogore gi mano, wadonjo e weche mag siasa. Iti gazet mar 8 ka wang'ino odiochieng' manyoro ne en odiochieng' mar 2 ma bende aput ma bende nochuogi mano mar nono commissioners mag IEBC ne dhi nyime. Odiochieng' manyoro mane en jakom mar IEBC mano Wafula Chebukati bende koro nochopo kacha mar chiwo neno mare. Chebukati wacho ni mano duol mar National Security Advisory Council mano NSAC wako kaachiel kod Raphael Tuju ne dwaro miye mit bilie mano mar mondo mi oroch duoko mag yiero. Adier ewi duoko mag yiero mar 2022 Nyasaye mong'eyo. To en geno marwa ni kaka Chebukati osebedo ka Chebukati kod Professor Gulie kod Boya Mulu kod Hussein Marjan Hussein ka gisebedo ka gichung' kar tiendgi ni ne gitamore mit bilie Ne gitamore gigo mane ibuogo ngimagi mondo giland ogai mar Azimio Raila Odinga ka jaloch. An kod geno kendo gima alamo en ni gima Chebukati, Boya Mulu kod Professor Gulie osebedo ka nyiso jopiny en adier. To kopo ni ok en adier, alamo Nyasaye mondo chieng' moro adiera ong'ere ni to weche mag yiero ng'ano mawacho adiera en Azimio kose Chebukati, nikech Azimio dak wawit oko weche ma Azimio wacho. Juma mokalo achiel kuom jotich mag IEBC e weche mag lony manyasani ICT ema ne ogolo nonro manyiso kaka ne okwal ombulu mag yiero mokalo, kendo aparo ka nonro ma kamano ne ogol kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni. Bang'e to jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kanyakla kod jodito mag Azimio ne oluongowa kendo nonyisowa kaka ne nitiere ne chenro mar kwalo ombulu e yiero mokalo. Kendo kaluwore kod Azimio piny, jatend jakom IEBC Wafula Chebukati kod commissioners mage ariyogi, Boya Mulu kod Professor Abdu Gilie, ne gitiyo kanyakla mar neno ni gimiyo jatend piny William Ruto loch. Mano kaluwore kod Azimio kod achiel kuom jotich mag IEBC manyoro mane owuok e lela mar wacho ni IEBC ne okwalo ombulu, ka onyiso achiel kuomgi en ni ombulu mane Raila Odinga oyudo e gwenge mag Masawa kata Central Kenya ne en ombulu mohewo milion 2.3, mok ombulu 800,000 kaka ne IEBC olando. Kendo alamo kabisa ni gima Chebukati wacho en adier, to kopo ni en miriambo, malipo ni hapa hapa duniani. Mago duto te wabiro bedo kwa winjo bang' nonro ma kamano ma bende pod dhi nyime. Kok kamano nitiere wach moro Chris ma bende nomako dhoga nono. Sabina neno ka ringonwa mapiyo piyo, obiro mana dhi mapiyo piyo. Mano it gazet mar 2. Nitiere kanisa moro nyakwar Ramogi Ajwang'. Akendi kintiere aluora mano mar kaunti ma Kisumu, bende iseneno kanisa ma kama. Kanisa ni nitiere e apaya ma Kisumu kichomo gwenge mag Kakamega. Iluonge kaka kanisa ni iluongo ni Coptic Holiness Church. Mano mantiere e apaya ma kaka mar ma Kisumu kichopo e gwenge mag Kakamega, kanisa ma bende jadolo mare wuon kanisa ni ong'ere kaka Father John Pesa. Koro maling'ling' manitiere kanisa nyakwar Ramogi Ajwang', timbe majendeke kaka dwa wachi. Kanisa ni wachre ni choko ga jomoko, nitie kaka ing'e ni kisebedo father kata mana kisebedo jadolo, ji mantiere gi achiedh nade ma koni kod kocha nyalo ga kelo ni shida ma gintiere godo. Koro kanisa ni wachore ni jok mantiere gi tuo mag paro, mental illnesses, ojatere kanisa ma kamano to iloro negi. Moko itwe nyaka gi nyororo, mana kinyalo ng'iyo nyakwar Ramogi Ajwang'. Magi gin mana moko kuom pichni ma bende nitiere e kanisa ma kamano. Ei kanisa, kanisa to ber ndi. Kanisa ber gi oko. To ei kanisa ka nitiere udi mamoko ma bende okane ji. Chiemo ok giyud makare, chieng' ok gine, kata mana ka gidhi konyore gitiyo gi iluongo ndo mbele kata mana ji chuo mine ni mana kanyo. En wach moro malit. Lakini nonro mar kanisa ni bende nisesomo Chris? Nasewinjo nonro mar kanisa no, to Sharon, kanisa ma Kenya kanisa ne ose lose direction chon. Kanisa mane itayo kod mosenindo Ndingi Mwana wa Nzeki, mago e kanisa ma e kindeno ne en kanisa ma kata nane weche machando jopiny ne giwuok oko ma kedo ratiro mag jopiny, ne gikwedo mibadhi, ne gikwedo telo makar, telo marach, telo mar agoko, ne gikwedo gik mang'eny. To kanisa masani, moko kuom kanise masani iyudo ka onge kinyalo timo gik kama kamago kopo ni ng'ano man kod chandruok ok onego bed ni iriwo joma mine kod joma chuo e room achiel. To bende ok onego kata mana ni twe dhano gi nyororo. Apa ni kit loch mag wagunda bende nwasewuok kata mana e tend wagunda ka nineno kata mana pichni kaka dhano nitwe gi nyororo. Nyaka sani jal ma bende ong'ere kaka Father John Pesa bende gi sani bende koro notere e doho ma Kisumu ka bende ichano ni bura ma kamano ibiro bed ka iwinjo chieng' tich abich mar jumani. Wachore ni ji madirom 120 ma bende nigi tuo mar paro ne otwe chal ka gima oket e sel e kanisa ma kamano nyaka sani ne gidok chien. nyaka dhano maromo 30 ma bende pod na nitiere e kanisa no. Okang' ma kamano biro bang' jogo ma bende otelo ne thieth e kaunti ma Kisumu nowuok oko mar mondo mi odhi omak Father John Pesa. En moro wach moro malit ahinya Chris, kata kamano en geno mar nyakwar Mgejwang' biro yudo thuolo mar nyiewo gazet mar The Standard. Kwadonjo e gazet mar Nation, mana kwadhi mapiyo piyo nikech saa achiel bende oseromo. Thuond wach ma bende gimiyo pek en kaluwore gi tho mar manene jatend migawo mar somo George Magoha. Kata kamano, ok adwa mar mondo mi wamul wach Magoha no kaluwore ni waselieke e gazet mano machielo. Daher mar mondo mi wadhi e gazet mar adek, kama bende od bura mano mar Senate, kamiti mochung' ne od bura mar Senate mano mar somo, bende gisani koro osechako timo nonro ahinya ahinya kaluwore ni dibed ni kuo mar penj nobedo e penj ahinya ahinya mar KCSE ma bende notim higa mokalo. Koro mano e chenro ma bende gisechako kanyo, ka bende giseyo nitiere skunde moko ma pok oyudo kata mana mean score mar 5, to wang'ni kapok iyudo mean score mar 5 to 9 10 iyudo nade? Mago e gima achiel kuom gigo moko wabro ywago go tho mar Magoha. Magi gik mane dak timre e bwo Magoha ni skund imiyo amiya nyithindo marks mok mag miriambo. En geno marwa ni ne giyudo marks mar adiera. To kopo ni ok giyudo marks mag adiera, wakwayo migepe matimo nonro kendo NEC otim nonro margi mar nyiso jopiny adier to ne jopuonjre manoyudo A ma dhano nikod luorogi. En adier kose ne giyudo A e yo miriambo? Manoyudo A e yo miriambo, jogo mane omiyogi onego bed ni ikawo negi okang' matek kaluwore kod pend chik. Kopogore gi mano, it gazet mar 5 bende ang'e ni gin magi gin weche mag siasa, ang'e ni chiegni gi dho chunyi Chris. Magi kaluwore gi od bura. Jatend piny William Ruto osebedo kata mana ka wacho austerity measures ma okenge mag piny owacho mar kungo pesa. Koro jood bura nyaka sani wang'e ni odiochieng' manyoro ne en odiochieng' mar 2 ma bende gidhi nyime gi romo e kaunti ma Mombasa, kata kamano na ging'anyo ng'anyo ma bende ging'anyo kaluwore gi chudo mago mag omenda mar aguch CDF ma bende pok giyudo nyaka sani. Onego bed ni jaod bura ka jaod bura ichiwo ne siling milion 50, giwacho ni giseyudo mana milion 7 kende. Sharon, ma pok mar omenda mar CDF osebedo kod obadho mang'eny. Motelo ne mano, doho ne owacho ni ochuogi ataro kod pen chik. Bang' kane jood bura ne osetimo lokruok ne pen chik, Attorney General JB Muturi ne owacho ni kaluwore kod lokruok ma jood bura otimo, CDF koro ochuo kaluwore kod pen chik. Bang'e to piny owacho ne olewo golo omenda ma kamano, gino mane omiyo jood bura obuogo mar dhi e ng'anyo. Ka giwacho ni gibiro kuno kendo gibiro tamre puodho paro moro amora mokel e nyim od bura kod piny owacho mamalo. Bang'e to piny owacho ne owacho ni gidhi miyo jood bura omenda mar CDF tarik 9 dwe mar 12 higa mokalo. Adiera makende en asetwak kod jood bura mathoth mag Kenya Kwanza kod Azimio. Thothgi wacho ni nomigi mana milion 7 kende kuom omenda milion 150, moko milion 158 kaluwore kod thoth mag jopiny e kor od bura mari. Koro ma en achiel kuom gigo ma bende dhi hinyo jopiny nikech CDF ni nitiere omenda mar basari mar konyo jopuonjre ma wiyegi bith to wuok e anyuola mochando. E ka piny owacho dhi nyime kod lewo chwalo CDF ne ute chung' od bura, to jopuonjre be oseyawo skul. Jopuonjre mathoth ok idhi riembo nikech ok kuom rem chulo school fees, kaluwore ni thoth jopuonjre mochando ikonyo kod CDF kokalo e omenda mar basari. Koro wakwayo piny owacho mondo otim mapiyo mar neno ni gichwalo omenda mar CDF ne ute od bura kaka yo mar neno ni jopuonjre ma wiyegi bith to wuok e anyuola mochando oyudo basari mar dhi nyime kod lek margi mar somo. To bende okang' ma kamano biro katok ka koro skunde bende iyawo jumani, mago skunde mag primary gi mago mag secondary. Chris, nitiere wach matimore e kaunti ma Siaya e weche mag counties mantiere ka. Nonro kata mana report ma bende notim kod janon buge mago mag piny owacho. Koro wacho ni kaunti ma Siaya nitiere chai moro ka, rombe mag chai, omenda maromo siling milion 285 ne oti godo e madho chai. To ang'e kata mana ni jumani bende waseneno report mopogore, kata mana juma mokalo, report mopogore opogore ma bende itimo ahinya ahinya kaluwore gi mibadhi e kaunti ma Siaya. Sirikanda Rasanga. Okoda speculate aja kaunti ma Siaya. Mana gima nyalo wacho en ni EACC nitie, mano duol mochung' ne kedo kod mibadhi, DCI be nitie Okwach Kich. Gitim nonro. Bang' timo nonro kaluwore ewi weche mane owach kod audit mane otelne kod janon buge machon mar piny owacho Ouko. Nonro kosetim boyud ni nitiere jogo mane otiyo marach kod omenda mag jopiny mag kaunti ma Siaya e bwo telo mar gavana machon Cornel Rasanga. Akwayo piny owacho mondo oret kendo okaw okang' mager ne ng'at moro amora ma ibiro yud ne otiyo marach kata kod shillings achiel kende mar kaunti ma Siaya. Sharon, kaunti mag Luo Nyanza ginie counties ma odong' chien e weche mag dongruok, to kata odoko ni jatend Azimio Raila Odinga ema ne okedo matek mondo ochuok pen chik manyien kaachiel kod chuogo piny owacho mag counties. Koro akwayo mondo EACC onon audit report mane ogol, to ng'at moro amora ma ibiro yud ne otiyo marach kod pesa mar county ma Siaya, obed county ma Homa Bay kata Migori ma Kisumu, okawnegi okang' mager nikech jo oganda Luo dwaro dongruok. Oganda Luo ok dwa mibadhi. Krista oseringo, sawa bende osemayowa wang'wa. Kwatieko mita nitiere wachni mogik, karamna mita nitiere wach momori e gazet ma kawuono gi wachni mogik kwatieko. Wach mara mogik mokwongo, akawo thuoloni mar chwalo ote mara mar lit kod kuyo ne anyuola mar mosenindo Ngire George Magoha. Nyasaye oumu kod ng'uono mare kendo omiu mijing'a kindeni matek, kendo wakwayo Nyasaye mondo oket chuny Ngire George Magoha kamokwe. To kwayo manyalo kwayo piny owacho en ni luor maber mogik mwanyalo miyo Ngire George Magoha en keto e tim CBC kaka ne George Magoha dwaro. To wach mara mogik ne johera mag the great Manchester United, kawuono otieno wadhi tugo semi-final mag Carabao Cup. Okombe notin kogou to koro un bende koro dwa lemo. Onge gima tin, okombe en okombe. Wan kod geno ni e bwo telo mar Erik ten Hag, Manchester koro eka chier. Pok waduogo kama, pok waduogo e wang'e, lakini wachier. Johera mag Manchester United waromuru e pap. Udhi tugo gi tim mane? Mago timbe mag gwenge ka. Kokamano Chris, erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Nyakorom Gajwang' gazet momori e kinde Daily Nation gi The Standard wan waselidho ni idhi mar mondo mi inyiew. Gikanyo machalo e giko mar nonro mar gazet mabiro en twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Twak maber idhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor. Kik idhi mabor. Nyinga Sharon Ong'awo. Chieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Enjoy our fresh new content on Viusasa. Drama. Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. E kinde ma ichako klas manyien, ng'e ni paro ma in-go e wi skul higani ema biro nyiso duoko mari higa te. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11. You know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Ojwang, chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Nyakwara Ojwang, ageno nokinyi mari dhi mbele yo makare. Akaw thuolo makende mar rwaki e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Twak mabende chakore sani nyaka ang' omol kanyo sa 2 mar okinyi. Nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ojwang, okinyi ma kawuono thuon wach mabende wadwa twake otudore kod chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore mabende timore e pacho kae. Mano moriwo kaka jakom mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati nochopo e nyim aputa mabende nochuogi mar nono kaka commissioners moko 4 mag IEBC noketho chik mag yiero e kinde mag yiero mar dwe mar 8 higa mokadho. Mopogore opogore mano moriwo nyaka report mayande ogolo kod duol mano ogolo odiochieng' manyoro kod duol makendo ne ratiro mar oganda e pacho kae ewi kuma mar nek mabende imiyo jogo mabende moko kuomgi otwe jela kacha. Mago kaachiel kod mathoth mabende timore e sekta mar somo kama bende jatend migawo mar ohala e pacho kae Moses Kuria sani koro dwaro ni skunde ma pacho ka kik us uniforms e skunde. Mago duto wadwa nono e chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono. Ka bende in bende inyalo tudri kodwa kata inyalo bedo kodwa e twak okinyi ma kawuono. Ok an kenda mar mondo mi wabed kod twak maket kod mae. Antiere kae kod okila kaachiel kod janon weche mag siasa mabende biro tudore kodwa e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Gi sani wendo mabende oseriwore kodwa e studio kae achiel kachiel en Brenda Ongalo. Brenda Ongalo en okil kamaloka ka bende wadwa bedo godo kod twak makende okinyi ma kawuono. Brenda, machiegni ahinya e studio mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Joyce. Ichiew nade? Achiew maber mana in. Erokamano ahinya. Nyakwara Ojwang, mane wendowa mabende antiere godo okinyi ma kawuono. Ka wendowa mar ariyo biro tudore kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Mano Maureen Kemunto. Maureen Kemunto, kinyalo winje e yo makare, uchiew nade Kisumu kono? Kata kamano, Maureen Kemunto podi waloso weche mag tudruok e yo makare kendo biro riwore kodwa ka wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Brenda, kata kapok wachako twak mar okinyi ma kawuono, ka wamenyo chal mar piny Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Odhiambo manyoro piny Kenya wanyalo wacho ni wabedo kod kuyo kaachiel kod lit tok winjo tho mapoya nono mar mane en jatend migawo mar somo e pacho kae George Magoha, ma bende owito ngimane koja higni 71. Ka bende wanyalo wacho ni dweche 3 kende tok oseweyo bedo jatend migawo mar somo e pacho kae, owito ngimane koja higni 71, kendo iwacho ni nowito ngimane kaluwore kod heart attack kata cardiac arrest. In kaka Brenda inyalo paro mosenindo Magoha yo machalo nade kaluwore ni nobedo jatend migawo mar somo kochakore higa mar 2019 nyaka 22, to bende notelo ne sectors mopogore opogore e pacho ka? Gima anya paro ne mosenindo Magoha en ni kanitimo ne vetting mondo eka obed jatend mondo obed CS mar education 2019, anya paro CV ne ka kodhi e parliament. Koro kitimo ne vetting to aneno ka jogo somo CV ne, to ket CV ne kanyo mondo jopiny ong'i gi kaka kata noduoko penjo manipenje. Ing'iyo ka en ng'at mane adier adier ne weche mag somo ne gin weche mane chunye, nikech king'iyo CV ne tiyudo kosomo to kila kitu manotimo obere, olony e wechego. Iyudo ka en expert makoro kata kaka itamri miye tijno onge. En ng'at mane koketo chunye ni mae gima adwa notim to mano ema nyaka tim. Ok en gima kawaida yudo ka minister makoro CS kata ndalo penj ni entie samiyawo penj go, to ok ni nikech ne wang'iyo ni kata ka minister yawo gik penj, kata ka obed KCPE, KCSE, seche moko giyawe magi e ofis kono kata e skul moro mantie Nairobi kata, but waneno ka Magoha chieng' ka chieng' mitimo penj tiyudo ka en e location mopogre, en e skul mopogre. Omiyo wang'iyo kata skunde moko mane ji ok ong'e ni ne nitie. Koro an anyama pare kaka ng'at manohero weche mag somo to ne oketo chunye e gimoro amora manotimo. Koro chunye, Nyasaye oket chunye kama okwe. Nosetiyo ne jo Kenya kaka dwarore. En lit to wayudo lal maduong' e sectors, e sector mar somo to kata kodok e sector mar health, nikech kirango en ng'at ma very qualified. Joma seno ma en rite nodhi koro opuonjgi kaka lecturer gi apani giwinjo lalno. Erokamano ahinya. Bende an bende pod amedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne wede, osiepe kaachiel kod familia mag mosenindo mane en jatend migawo mar somo e pacho kae George Magoha. Inyisa ni waseloso weche mag tudruok kod Maureen Kemunto ka entiere kaunti ma Kisumu. Maureen Kemunto, kiwinjo okinyi ma kawuono, ichiew nade ka entiere kaunti ma Kisumu kono? To bende midhiambo manyoro piny Kenya, mos ahinya kapok idhi mbele. Midhiambo manyoro piny Kenya noyudo lit kaluwore kod tho mar mane en jatend migawo mar somo George Magoha. Inyalo paro George Magoha e yo machalo nade? To bende inyalo kawo thuolo makende mag chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mare. Maureen. Erokamano. Achiewo maber Kisumo kae. To en chieng' ma wan gi kuyo ahinya. Because ka wanya paro Magoha, an anya paro Magoha ka ng'at mane en jatich matek. Anya paro kane obedo sworn in kaka minister mar education. Migawo mar education nomor, ne gin joma mor kabisa. Because nowacho gima nowacho ni en ok en a failure. Ok en ng'ama ne tich nyagoyo piny. To en kuyo makende ni walale e sama ne Maseno University ne gombo ni mondo oti kodgi. En kuyo makende kendo ne jogem. Daor otega mag kuyo ne jogem. Because gilalo wuoyi ma anya wacho ni wuoyi mar andiga. Wuoyi motegno ma kanomako tich. Wanya paro ka mane na University of Nairobi. Faculty mane otiye ne gin agina jomomor. Because ne en ng'ama komako tich to odwa make sure ni gimoro amora odhi kare. Koro walalo wuoyi ma randiga kaka jo Kenya, jogem olalo wuoyi malich. Ma ok apar ni nitie ng'ama biro donjo e wuochene. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya. Magoha en jal ma bende wabro paro kaka jago ma bende noketo maino mare kendo chunye te ne nitiere wechego mag somo. Wakawo mar mondo mi Nyasaye oket chunye kama okwe, kaeto Nyasaye bende oho familia mare duto, wede kaachiel kod osiepe. Ahinya ahinya to e kindegi ma bende gikale kama tek kaluwore kod tho mar mane en jatend migawo mar somo e pacho kae mano George Magoha. Kata kamano ka wadonjo e twak marwa okinyi ma kawuono, Brenda kaachiel kod Maureen ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Asenyiso joneno magwa ni odiochieng' ma kawuono wadwa twak kotudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore ma bende timore e pacho kae. Kwanyalo chako mar winjo kaka jakom kata mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati noloso odiochieng' manyoro e kinde ma bende nochopo e nyim aput, mano aput ma bende otelne kanyo kod Justice Agri Muchelule, ahinya ahinya aput manochuogi mar nono kaka commissioners ang'wen mag IEBC noketho chike mag yiero e kinde mag lando duoko mag jaloch e kom tend piny Kenya. We wawinjane monde. The Commissioner Masit, alongside the others, said this message requires serious consideration, and she supported the adoption of the communication from NSAC to be considered before taking a decision on the results to be announced. The person who spoke these words was Raphael Tuju, and that's what he said. That we consider the request, then we shall be rewarded. They said we should consider declaring the Azimio presidential candidate as the winner, and in the worst case scenario, we look at a way of moderating results so that there's a runoff. So what is majority in 7 commissioners? What is the majority number in mathematics of 7 commissioners? What is the majority number? Majority number? Yes. Of 7? Of 7, yes. Maybe 4. It can be maybe. Yeah, I think 4. Yeah. Brenda Gike Muntageno ni winjo makare kaka mane en jakom IEBC Wafula Chebukati noloso odiochieng' manyoro kane entiere e nyima aputa manochuogi mar mondo mi onon gino momiyo commissioners ang'wen mag IEBC nobalo kod jakom margi e kinde lando duoko mag jaloch e kom tend piny Kenya. Nyaka sani koro Chebukati lieko ni mano National Security Advisory Council kaachiel kod mane en jagoro mar Jubilee Raphael Tuju kod seneta machon e kaunti ma Busia Amos Wako nobago romo kodgi kata noluongo romo kodgi e kinde mane gintiere Bomas kanyo. Romo ma bende wacho ni nochiewe mana konindo gimoro 9:00 mar okinyi mar mondo mi gine kaka ginyalo loko duoko mag yiero maling'ling' makamagi ka koro tuchgi sani. Bende owacho nyalo keto nyalo miyo waneno ni yiero mar dwe mar 8 nokotimore e yo makare, kose gin mana weche ma ponono ji wacho mar mondo mi giketre ni gin giler to jomoko ema ponono ok ler. Gi pacha taparo ni ka weche gi tuch seche ma kama to given ni ji nosenyaka dhi e court ma court oyudo kaka noyudo ma koro wan gi ker manyien, ok en wach ma wanya wacho ni wakaw mayot kamano nikech it speaks to integrity mar systems ma wan go. Ka ng'ama ne koro jatelo en weche gi ne dak owache chon nikech kijatelo kamoro titelo ne kweth ma wacho weche mag kura, jo Kenya osewuok mosego kura, gin gi belief moro e system no nikech gikawo ngimagi, gikawo power margi giketo kuom sirikal momiyi tijni mondo ita weche mag yiero. Kapo ni ok inyal tayo weche mag yiero to in gi challenges ma in godo mi face go. To adier adier challenges go wacho ni affect nitie jok madwa temo loko kaka jo Kenya nyo yiero kata ang'o. Kiwacho gi sani ting'e ni onge gimikonyo go jo Kenya. To kiwacho ni kiwacho gi sani kara ber ka niwacho gi karang'o? Nonego bed ni at that point kane pok olando yiero ema no raise alarm. Kapok nolando duoko. Yeah, kane pok olando duoko mag yiero no. Kanyo ema no raise alarm no wach ni ma gi ma to timore. To lakini kendo ing'e ni seche moko iwacho ni Ok oyot ahinya nikech iwacho ni de dowa ah, dawa kata wacho ni dowa lola wacho wechego gi seche mane gitimore no. Tiyudo ka ndalo yiero waseneno kaka ji nitie ga ka. Tension ni malo, ji chunygi gocho matek, jok moluor oluor. Kiwacho gi sechego tulo nya wuok, seche moko kok iwacho gi be tulo nya wuok. Koro ing'e ni kata sami seche ma gigi wachre ni, iwacho gi ka jo Kenya temo move on from weche mar election. To apani purpose momiyo tribunal ni noket kanyo en mondo ji oyud closure cha, mondo watiek wach mar ni, nikech ok inyal bedo ni in e electoral circle full time. Koro mondo oyud adieri, mondo oyud gima depo ni notimre momiyo jok moko nigi paro moro ni yiero nokodhi e yo maber, it is important mondo wawinj gima tribunal ni dhi ng'ado. Ero nye giloro hearings margi gi reconvene on the 9th of February. Koro it is important ni wayud adier, lakini ok onyis picha maber kuom mane jatend jo IEBC, nikech ka koro sani eki duogi wacho ni jogi notemo timo kama kama, jogi notemo nendo bed ni nosewachogi, nikech nitie kaka chik dwaro ni iluw gik moko. Depo ni koro tribunal ni nokobedo nokolosi to en ema ne en jatelo kanyo, weche gi ne wang'e nang'o? We wawinj ane pacha Maureen Kemunto ka entiere e kaunti ma Kisumu. Maureen, isewinjo kaka Brenda oloso kotudore kod gigo mane Wafula Chebukati owacho odiochieng' manyoro. Ka bende wacho kanyo ni jogo ma bende ne obago romo kodgi, mano moriwo Rafael Tuju kaachiel kod Amos Wako. Nonyisogi mar mondo mi ponono gine kaka ginyalo loko duoko mar mondo mi ofavor mano ogai mar Azimio, kata gine kaka ginyalo dok e debe, keto jo Kenya odog e debe ahinya ahinya to e yiero mar ja ng'ama biro bedo jatend piny Kenya. Weche ma kamagi kabiro gi sani, wanyalo wacho ni sani en dweche mathoth tok kwasewuok e yiero higa mokadho. Ginyiso jo Kenya picha machalo nade, Maureen? Erokamano Sharon. Kane ibet piny miwinjo twak mar Wafula Chebukati nyoro, to an ne chalna ka gima Chebukati nowuok koro gi gima wanyalo luongo ni list of shame ema nodwa nyiso jo Kenya. To mana kaka nyawadwa osewacho, mae ok en saa maber ma igole gigo. Because gigo kanogologi chieng' mane jogo dhi ire, to ne dhi create a greater impact kata mana e cases mane wantiere go e court. To sani gin gi anya wacho ni ochiero adhola ne jomoko. Chal kaniwinjo kanoduoko penjo to chal ka gima noikre ne en gi duoko mane obiro godo, because at some point nineno kipenje penjo penjo achiel ding'wen manyiso ni nok oikre duoko mano. To maduong' moloyo en ni sani gik mowacho mang'eny go kane ber to nonego bed ni osedhi gik nowach gik mang'eny nyaka nopenje nyaka ni nitie jomoko manobuogo ngimane. Ka dobedo ng'ama ber to gigi do report, because chieng'no ndalono te ton kane wang'iyo period mar election ne en gi jo press mane luwe kamoro amora manodhiye. Nonya wuok to ogolo gima waluongo ni press conference, to kok kamano to nodhi report ka police nitiere joma luwa, because corruption e Kenya en gima watemo mondo watieki. To kapo ni oling' go to chalo ng'ama nyayo corruption gi bribery mano mang'eny manowacho nyoro go. Koro maduong' moloyo en ni sani ok en sama ng'ato onego bed ni wacho gik aila go. Ka ber to dhi ka police o report mondo jogo luongi mondo penj gi penjo go, but ma ok en ndalo maber monego bed ni owacho gigo, because ochiero adhola manyicha osechako chango. To kapod wantiere e twak okinyi ma kawuono, Maureen kaachiel kod Brenda Chebukati, wang'eyo ni commissioners mamoko mag IEBC mano moriwo Abdi Gulie kaachiel kod Boya Mulu. Boya Mulu gi Abdi Gulie manotelo chopo e nyim aput makamano kapok Chebukati nochopo e nyim aput makamano odiochieng' manyoro. To commissioners gi duto wacho ni ngimagi ne nitiere kama rach, ni nitiere jogo mane buogo ngimagi ni ka ok ne giyie mar loko duoko e ja, mar loko duoko mar jaloch e kom tend piny Kenya to ngima nigi ne nitiere kama rach. E odiochieng' manyoro E kinde ma bende Chebukati ne nitiere e nyim aput ma kamano. Donald Advocate Donald Kipkorir ma bende ochung' ne Irene Masit. Wang'eyo ni Irene Masit kende ema nyalo wacho ni sani iyalo e nyim apudno kaluwore ni en ema ok nogwe tawo. Nyaka sani Donald Kipkorir nopenjo Chebukati odiochieng' manyoro ang'o momiyo Chebukati nokoyiero Deputy Presidential Returning Officer kapo nono ni gimoro ne nyalo timore ne. Ne nyalo nyiso ni ponono jaloch e kom tend piny Kenya ne ok nyal lando ayanga kaluwore ni Chebukati ne onge kod jalupne en kaka jago ma bende oyang kaka Presidential Returning Officer. Penjo ma dagomb penji Brenda, in kaka okil mwantiere godo e pacho kae, chik wacho nang'o? Bende inyalo yier Deputy Presidential Returning Officer e kindego mag yiero? IEBC kirango kaka obedo constituted, onego bed ni katiba marwa noko apani jondik katiba ne onge paro moro ni presidential returning officer ma en chairman mar IEBC nyalo bet maonge. Lakini ordinarily kirango ni, wacho ni seche moko kata ka chik ok owacho gimoro expressly, how is the practice elsewhere? Nikech kirango kaka governance itimo, ordinary nitie gik moko ma automatic. Kisebedo ni in jakom kamoro, nyaka bede jalup jakom, ma most of the time jalup jalup jakom mabedo maybe a vice chairperson kata deputy chairperson kawacho ni most of the time en ng'at manyalo step into watch jatelo no kapo ni gimoro time, nikech jogi en dhano. Chieng' monego bed ni olande yiero ne, ngima ok ong'ere, gimoro nya timre ne, kata onya bet ni odich kamoro maonge gima onya timo, kaka oro ka ng'ato nyalo wuok mawach ni ngimane ok ne ni kama ber ahinya. Iyudo ka gimoro otimre ne, kata ka poni gimoro ok otimre to seche moko tuo bedo incapacitated to kapo ni idhi lando yiero to iwacho ni you are incapacitated, onge, what is your mental state? Chik ok oyie ni timo gimoro ka pachi ok ler sechego, kata kes moro maki ndalo yiero go ma owach ni koro ok in seche moko kata obed kata kes moro mar bankruptcy, ibedo declared bankrupt to in ema in chairperson. Ngima mar jo Kenya kata processes ma the country ting'o ok onego bed ni bet gi chung'. Koro bet ni Chebukati noko nominate, noko keto, noko yiero deputy mare manya take over in case oonge kanyo, in as much as constitution noko envisage situation makoro oonge, automatically out of good practice onego bed ni en gi ng'at jalupne moro manya stand in on his behalf kapo ni gimoro nya time. Ok onego bed ni wan gi vacuum, ok onego bed ni ka jatelo no onge to koro onge gima inya landi. To kata kiwinjo kipenje ni what is the majority mar 7, majority mar 7 En en ang'wen. Ka ji ang'wen ok ni kodi, ing'e ni seche moko ok ochuno ni nyaka bed ni itimo sheria ekiwacho ni ma to ok make sense. Adier adier, ang'wen kuom ji adek to in e chairperson, majority en ni elsewhere. Lakini kendo ok wanyal wacho ni oja makosa ahinya nikech jogi ne ni kanyo full time ma nyaka a few hours to lendo eka gibe koro giwuok. Koro apani we should take that as a lesson ma the next time ma IEBC bedo reconstituted, wan sure ni ma e chairperson or vice en ma. To in a situation ma gimomiyo tribunal ni koro nyaka tiye tiye, the findings ma gibo bedo go ma gidhi yudo ibo ti godo mondo oboresha gik ma wadhi yiero madhi mbele, yiero mabobiro 2027 kadhi mbele. Nyakwar Mogejwang', pod wantiere twak okinyi ma kawuono. Watwak kotudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore ma bende timore e pacho kae. Yiena mar mondo mi akaw yueyo marwa mokwongo eka duogi adhi mbele kod twak marwa. Pod ichwalonwa penjo kata ote moro amora minyalo bedo godo kokalo e nambwa mar 23600. Facebook kacha ibiro yudo wa Ramogi TV, Twitter @RamogiTV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kik idhi mabor. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo Ras Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Jiteng'i. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'e ni ng'at maber kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV okinyi ma kawuono kama wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod chal mar Kenya. Gi sani wanono gigo mabende notimore e nyim aputa mabende ne ochuogi mar mondo mi onona gino momiyo commissioners 4 mag IEBC nobalo kod jakom margi e kinde mar lando duoko mag yiero mar jakom mano mar jatenda piny Kenya. Gi sani wang'eyo ni commissioner achiel kende ema bende nochopo e nyim aput makamano kata ema iyalo kende kaluwore ni commissioners mamoko 3 to nosegwe tao. Ka nyaka sani Irene Masit kende ema iyalo kod apudno mabende nochuogi aput motelne kod Agri Muchelule. Antiere twak kae kod Maureen Kemunto ka entiere e studio marwa e county ma Kisumu kaachiel kod Brenda Ongalo mabende en okil. Wantiere kode e studio marwa e county ma Nairobi kae. Kaponi kitudori kodwa pok ideko ahinya, pod inyalo medo chwalo ote mari e namba mar 2 3 6 0 0 Facebook kacha bende ibiro yudowa live okinyi ma kawuono. Maureen, kabiro korka kori ka intiere e county ma Kisumu kono, nyaka sani wang'eyo ni aput makamano ne osedayo dho Wafula Chebukati odiochieng' manyoro, kendo aput makamano wanyalo wacho ni okawo yueyo matin kendo gibiro duogo ayanga tarik 9 mano mar dwe mar 2 ma higani mar mondo mi gibi gi e kinde ma bende Irene Masit biro chopo e nyim aput makamano mar mondo mi en bende ponono wach korka kore kaeto aput makamano ochwal ng'eto margi mogik. Penjo nyalo bedo, wang'eyo ni aput makamae nowach mar mondo mi onona adiera mar wach. Kapo nono ni aput makamano oyudo Irene Masit maonge ketho, bende nitiere kaka mano nyalo kelo lokruok moro amora kotudore kod yiero manotima dwe mar 9 higa dwe mar 8 higa mokalo? Maureen. Joyce, ing'eni Irene Masit koro dong' chalo gima odong' kende. To weche ma commissioners moko osewacho, ing'eni osedonjo e it jopiny. To weche ma Chebukati nowacho nyoro be osedonjo e it jopiny. Koro ing'eni sani kama wantiere ok wanyal wacho ni ji nigi confidence e IEBC. To en ni nyaka warit koro mondo aput mar Justice Aggrey Muchelule otiek tijgi. To aparo ni one of the recommendation monego bed ni gibedo godo en ni commissioners gi wadwa bedo gi commissioners adi. Awinjo ka okil Brenda olose wach deputy mar mar Chebukati. Adier e chik kwang'iyo to magi e loopholes moko mantiere mang'eny ma tribunal ang'e ni at some point bro miyowa recommendation mondo ginyiswa ni kapo ni deputy vice chair o resign to gimoro otimo chairman, ang'o minya tim? Inya kaw commission achiel mondo obed deputy, mondo act on behalf of the deputy, koso itimo nang'o? Magi e recommendations maparo ni commissioners dhi timo. To kama wantiere sani to onge gima commission achiel ma en Masit nya timo maduong' mondo okel lokruok e chuny jopiny kata lokruok e IEBC. Iwacho kanyo e yo makare ahinya. Brenda, in bende dago mar penji penjo ma bende achwalo ne Maureen ka intiere e kaunti ma Kisumu. Wang'eyo ni aput ma kamano, gino momiyo Irene Masit nok ogwe tao e kinde ma bende commissioners mamoko ne ogwe tao, mano moriwo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi. Ne gigwe tao tok ka nosechug aputno ka koro ponono ne gineno ni weche ok dhi makare. Irene Masit to nok ogwe tao, nodwa chopo mar mondo mi oyang adiera ni en to oonge kod ketho moro amora. Kapo ni apudno otieko nonro margi duto moyudo ni adiera Irene Masit onge kod ketho, bende mano nyalo luoko nying commissioners adek manosegwe tao, koso biro mana bedo Irene Masit kende ema ler to moko kato chino pod, chilo pod mieno mana ahinya ahinya chilo mar ketho chik mag yiero? To bende ponono nitiere lokruok monyalo kelo kotudore kod duoko mag yiero mar higa mokalo? Enda kuong chako gi mar kaponono nya kelo lokruok e yiero manobete, mano tawacho ni en gima oserumo. Wan gi ker manyien, nose no, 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 ji osedhi nyaka e court ma waseyudo ker manyien ero entie otiyo. Koro lokruok moro manya bet e wach weche e duoko mane wayudo e yiero ma 20 ma last year cha, onge gi lokruok moro amora madhi bete. Lakini kochopo korka ni koro tribunal manyolos ni oyudo ni Irene Masit ler, mano koro bang' ka ang' osebiro moseda dhoge ma ochiwo owacho gima odwa wacho to gi compare gi evidence ma osekel gi jok mosebiro before the tribunal no before, nikech en kende ma en kanyo, lerne obet mare, ok nyal, ok wanyal kawo jogi te wariwo nikech they are individuals, they are individual commissioners. Momiyo kata ka ji ne ng'ato ne gwe tao to gweyo kien nok giwach ni aa wan kaka the Cherera Cherera 4 4. Ni wagwe tao kaka Cherera 4. Koro ler minya yud, yes, nya wacho ni "Oh, sawa, kara kamae ema gima otimre." You can imply ni giler kapo ni oyud ni Masit e ler nikech they were operating under similar circumstances. Lakini still iyudo ka tribunals gi kata winjro cases ma tribunals winjo, iyudo ka it is on a balance. Koro nyaka wawinj ni into mari ang'o momiyo into ni wuok koni, ang'o manomiyo iwuok kama. Ok inyal assume ni circumstances ne chal kuomgi te. So in as much as wanya wacho ni koyud no ler, to wabo wacho ni the Cherera 4 ler te, lakini it would have been good ka wawinjo gi te. To nikech koro ne gisegwe tao, onge gimomiyo, onge reason ma ng'ato ang' ne luong negi mondo gibi. Then it is purely an academic exercise mondo wayud recommendations mabowuok ka mondo wang'e ni oh, kara shida nowuok ka wanya loso kapo ni ichuogo IEBC manyien. Koro wacho ni mondo wa avoid situation kaka ma in future ma yudo ka commissioners are split, are divided. Kapo ni split moro otimre, watimo nang'o? Koro gini dhi makonyowa dhi mbele, gimodhi loko maduong' to onge, odhi makonyowa gi loso chikewa, wang'i loopholes mantiere, wadin loopholes go. Maureen, korka kori koyud ka Irene Masit ler matiende ni onge ketho moro amora mar ketho chike mag yiero mokalo, ma oyiene mar mondo mi odog e apisi kaka commissioner mar IEBC, bende iparo ni jopiny podi nyalo bedo kod geno kuom IEBC ni biro tayo yiero makare, ahinya ahinya mano e yiero mar higa mar 2027? Ing'e ni gima ber, Joyce, en ni gimomiyo jopiny mang'eny ohero gima ne Masit otimo ni en nochung' mondo otieki, mondo owach gima notimre up to the end. En nokogwe tao kaka jomoko nogwe tao. Mano e gima ber kende manotimo ne jokenya. To lokruok moro maduong' ma gino dhi kelo e ofis no to onge, because mana kaka okil Brenda osewacho, Irene Masit ne en mana ng'at achiel. To To gik ma odhi wacho dhi konyo mana tribunal e loso chike mabeyo ka wa move ahead. But ok dhi kelo lokruok moro malich because commissioners gin adi? Commissioners mantiere kanyo ok en ng'at achiel, gin commissioners mang'eny. Koro nodwa mana winjo pache mondo okaw pachego mondo otimgo recommendations. But onge lokruok moro malich ahinya ma gino dhi kelo. Akawa keto tenge koso nitie gima idwa medo Brenda kapok wadhi e wach machielo. Akawa keto tenge weche mabende notimore odiochieng' manyoro e kinde mabende Wafula Chebukati nochopo e nyima aputa mane ochuogi mar mondo mi onona Irene Masita kod kitude kod ketho mar ketho chike mag yiero higa mokadho. Wach machielo mabende dagomb mar mondo mi watwage Brenda kaachiel kod Maureen ka entiere Kisumu kono. Mano otudore kod lipot mabende nogol ayanga odiochieng' manyoro. Mano kod duol mabende kedo ne ratiro mar oganda e pacho kae, mano Kenya National Commission of Human Rights. Ka nyaka sani nitiere wacho ni chenro mar gweyo oko, mano kuma mar neka e pen chike nyaka sani wanyalo wacho nogoyo okang' machielo, mano kaluwore kod nonro mabende notima kod duol makamano. Kwanyalo mana ng'iyo, iwacho kanyo ni moko kuom jogo mabende nyaka sani ne ing'ado negi kuma mar twech mar nek kata ing'ado negi kum mar nek e kinde mabende oseyudgi kod ketho mopogore opogore, gin jogo mabende sombgi weth weth kata sombgi ok ni kare kata ok gisom ahinya. Kwanyalo mana ng'iyo moko kuom jogo mabende kata nonro mabende notim kod Kenya National Commission on Human Rights, kwanyalo mana ng'iyo moko kuom gigo kaluwore kod nonro makamano, iwacho ni 2 e wi 3 mar jogo mabende osomo nitiere osomo nyaka klas 8. Mago e jogo mabende ing'ado negi kuma mar nek e pacho kae. Kata malo 79 ni kod yuto mapiny, jogo mabende otwe jela kacha kata oyud kod ketho kaeto doho omiyogi kum mar nek. Ka nonro makamano bende wacho ni atamalo 55 ochun gi obila e yie kod ketho. Atamalo 24 wacho ni doho ne otuono gi okil. Atamalo 27 seyo doho kuom tuono gi jolok dhok. Ka wadhi mana mbele kod nono lipot mabende nogol ayanga odiochieng' manyoro, atamalo 72 ne okwelo e yor agenge ka gigeno yudo omenda. Atamalo 53 ne ok omi thuolo mar loso kod okil. Atamalo 49 ne ok omi thuolo mar ling' e nyim doho. Ne omi thuolo mar ling' e nyim doho ka atamalo 89 ogen kod anyuolagi. Mago jogo mabende ong'adnegi kum mar nek kod doho. Brenda, kachako kodi, kumni mar nek, ji wanyalo wacho ni ji mathoth ahinya e pacho kae, kata jogo mabende nitiere ute mag twech, mago ji manyalo bedo mohewo 600,000 e doho ma pacho kae ng'ado negi kuma mag nek e pacho kae. To ahinya ahinya tiwacho ni jogo ming'ado negi kum mar nek ponono gin jogo ma sombgi ni piny, mano kaluwore kod nonro mabende nogol ayanga. Wachni mar kum mar nek e pacho kae bende en gino makare ma piny Kenya onego pod idhi mbele kode koso onego bed ni iruche oko? Kenya kama wantie ni chik luongo ni we are an abolitionist de facto. Nikech kumno nitie. Lera ne gino gi tie wach madawa moro maneni kata dala kucho nyalo winjo makare. By fact, wachal joma osegole. Koro en ena gima nitie ni ondike e chik ni koyudi gi ketho mar ni neko kata koyudi gi ketho mar ni mar robbery with violence to kum midhi miyi en ni idhi deyi. Koro lakini kirango kuom higni 37 mosekadho, onge ng'ama osede kuom yudo kumni. Iyudo ka courts chiwe ka giyudo ng'ato gi ketho makamano ma gise prove to ichiwe, lakini jogi most of the time giyudre ni gin agina itwe gi maisha. Koro bedo ni chik pod nitie mondik to en chik mok lu kaka onego bed ni luwe no, then apani it's time mondo wagole, mondo wach ni kum ni onge nikech onge haja mondo ibedgo, iketo luoro to ji oseng'e maber ni onge an kata kwa tutwe tudhi matwe. Kaluwore kod nonro mabende nogol ayanga kata report mabende nogol ayanga odiochieng' manyoro kod duol makedo ne ratich oganda, iwacho ni jogo maponono sombgi weth weth kod jogo maonge tije mongirore kata tije mabeyo manyalo miyo gi yuto makare ema ponono kotimo ketho to doho ng'ado negi kum mar nek. Wanyalo wacho ni ponono doho ma pacho kae bende ng'iyo kaka ng'ato nitie, ipimi kaluwore kod klas ma intiere e king'ado ni kum, koso ang'o matimore e pacho ka? Mano to ok adier nikech gima jogi temo, gima ripodno wacho en ni kapo ni in ng'ama yutone ni piny kata ng'at ma sombe ni piny, bedo ni sombe ni piny, exposure ni be ni piny. Koro seche moko ok ing'eyo nonego bed ni in gi right to legal representation, onego bed state funded, ma kata bed ni yuto ni ni piny to ok inyal afford yudo okil ma mari mondo ikete on board, to state onego bed, sirikal onego bed ni miyi advocate ma gin ema gichulo mondo represent ni e kesi ni, nikech kochopo ni it's a capital offense, mano nek kata robbery with violence, ing'e maber ni koyudi gi kethono to kum en mar ni idhi deyi, idhi negi. Lakini the fact ni ionge legal representation cha miyo chances gi, nikech bedo ni in a layman, kaka idhi ji defend mbele kacha nyalo tek. Bedo matek. To jogo bende wacho ni 24% kuom jogo ma bende ponono da dhoggi wacho ni doho notuono gi okil. Ang'o momiyo doho tuono gi okil koseng'e ni ponono sombi ni piny kata ponono ponono kata ionge yuto makare? Kaka awacho, right to legal representation ni ji mang'eny kiaye. Iyudo ng'ato wacho ni doho tuone, to seche moko nokokwayo nikech nokia nonego bed ni okwayo mondo oyud legal representation ni. To challenge moro manitie, in as much as yudo bedo ni sirikal state funded legal representation is a right mar an accused person e pinywa ka ma constitution nie katiba ema owacho, inya kwayo to jogo onge nikech again okinde ok ng'eny. Iyudo ka sani okinde ma practice gin around 18,000. Jogi ng'eny, to bedo ni sirikal onego bed ni chulo jogi, wan nyaka gi Legal Aid Act e Kenya ka, to Legal Aid Act no bedo funded gi sirikal. Sirikal ok osebedo ka timo funding no ma proper, ma kapo ni okil moro ok obiro on a pro bono basis mondo miyi ti, mondo bi omiyi representation no, kata sirikal ok o avail ni, iyudo ka namba mar jok ma iyudo gi ketho ma kama be grow. Kaka jogi kaka population mar Kenya dongo, crime be dongo, to namba mar jok madwaro legal representation ni be dongo, to kinde pod ok ng'eny ahinya. Koro bedo ni sombi ni piny kata yuto ni ni piny, chances gi mar yudo legal representation be dok piny matin, nikech kapo ni in gokil tiyudo ka magi e cases miyudo iro oyudi gi ketho mar murder, ibedo odonjni gi ketho mar murder, tiyudo ka okil nya konyi mondo iyud kaka murder case nini inya lok, nikech ok ni iloke e yo marach, but ing'iyo circumstances, konyi kaka onego bed ni iduoko penjo mopenji, onya interrogate evidence mokel against you, miyudo ka koro o reduce seche koro duoke en manslaughter. Koro ok iyud kum mar ni idhi deyi cha. Thuolo mano miwa maneno kadhi mana mapiyo piyo. Maureen Kemunto, antiere kuomi ka intiere e kaunti ma Kisumu kono. Nyaka sani wang'eyo ni chenro mar gweyo oko kum mar nek e pen chike pacho kae goyo okang' machielo, ma en kaluwore kod lipot ma bende ne ogol ayanga odiochieng' manyoro kod duol makedo ne ratiro mar oganda. Korka kori kumni mar nek iwacho ni thothne itudo godo jogo kata e doho ng'ado ne jogo moko somo, jogo ma yuto gi ni piny, gi ponono jogo ma ok nomi thuolo mar bedo kod okil e pacho kae. Bende nitiere yo makare ma piny Kenya nyalo rucho oko kum mar nek chutho e pen chike ma pacho kae, Maureen? Joyce, onego bed ni wapenjre ni ang'o miyo joma yuto gi ni piny ema atamalo mang'eny ing'ado negi buch tho. Mokwongo en aparo ni kaka okil osewacho, ji mang'eny, Joyce, an awuotho e kor gwenge to ji mang'eny iyudo ni gi cases to gikia kata ni sirikal onego bed ni miyo gi okil. Ji mang'eny nigi cases to luoro kata penjo prosecutor mantiere e court ni koro kaka owach kama watim nang'o next. Ji mang'eny nitiere ma kata kidhi mana jela ma Kodiaga kae kawuono ibiro yudo ni nitie ji mang'eny manomaki to ochun-gi giyien ne giketho kethono, ok ne gitimo gino. Emomiyo Kenya National Commission on Human Rights kono timo research Obiro gi report mawacho ni kum ni onego gole because king'iyo ji mang'eny ni e iye kanyo e weche manok gitimo, jomoko ni e iye kanyo because ne gionge legal representation. Ka kidhi Kodiaga titemo loso kodgi to gibiro nyisi ni kaka gino notimre. Tifwenyo ni gini en gima ne kane nitiere okil moro to ne nya konyo ng'ani ma ng'ani ok ne dhi bedo Kodiaga. Chik mar nek, kum mar nek mar jogi iwacho ni mana kaka okil osewacho ni over 30 years ago ema nonegi ng'at mogik. To king'iyo adier ratiro mar dhano, nitiere gik moko ma afadhali obed e jela for life than nege. Because nege no ok dhi konyo kata jomodong' chien. Nege no because aneno ka atamalo mang'eny kendo mar joma nitiere e jela monego bed ni mano ng'adnegi kum mar nek gin joma familia gi tegemea gi. Koro sama onege ne ukonyo piny gang'o? Koro emomiyo aparo ni Kenya National Commission on Human Rights noneno ni wang'i ratich ng'ani mondi because seche moko idhi nege to ni en kosa mane ok otimo. Seche moko idhi nege because nokia ni owach ang'o e court. Noonge legal representation mane nya advice ni owacho nang'o. Because seche moko nok otimo kamano. Koro magi factors monego bed ni wang'iyo. An aparo ni mano be momiyo migawo mar Kenya National Commission on Human Rights nong'iyo. To fwenyo ni gini ok en kum ni ok en gima ber, onego gole mondo duoke either to a lesser sentence ma ng'ato bede e jela for life than nege. To kapod antiere mana kuomi Maureen Kemunto ka intiere Kisumu kono, iwacho ni thothne kidhi kata e od twech ma Kodiaga mano mayudore Kisumu, nyaka sani iyudo ni kiwuoyo kod jogo makare gino ma gipimo ni opogore kod gino ma ponono omiyo koro twegi kata omigi kum mar neka. Ng'a onego bed ni ponono konyo jogi kapok gichopo e nyim doho? Yes, gin jogo ma somgi ponono ni piny, seche moko yuto margi be ok ni kare. Ng'a onego bed ni konyogi mar mondo mi kata ka gidhi e doho kacha, ging'eyo gino ma giwacho e yo makare kata koonge kod okila maber manyalo chung'ne. Ing'e ni Joyce, e constitution wa mar Kenya, e katiba wa, wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi a right to a fair hearing, ng'ato ka ng'ato nigi a right to a legal representation. Mabe sirikal emonego bed ni miyi okil madhi chung'ni. Seche moko Joyce, iyudo ni ng'ato odhi e court, otere e court for the first time, ochung' e bar kachacha. Nena nena prosecutor, kata nena nena police, kata nena nena judge no kende, tame kata wuoyo. Ting'e ni ka ne en gi legal representation, tibiro yudo ni owacho gima onego bed ni owacho, owacho the right thing. Koro luoro ema ji nitiere godo. Ma kapo ni ne nitiere ng'at moro monego bed ni chung'ne, to chung'ne to konye e process no te. To kapo ni ne en jamakosa to odhi adhiya e jela. Maureen, thuolowa mano miwa okinyi ma kawuono ema rumo. Wachni mogik kotudore kod twak duto ma bende ne watwake mano kotudore kod wach mar Chebukati chopo e nyim kaput manochuogi mar nono jogo manobalo kod duoko mag jaloch e kom tend piny Kenya kaachiel kod wechegi mag golo oko kum mar nek e pend chike ma pacho kae. Wachni mogik Maureen. Wachna mogik en ni kaka jo Kenya wamiuru tribunal mar Justice Agri Mchelule. Time mondo Agri Mchelule time mondo gitieki gimiwa the final report. Mang'eni biro bedo gi recommendations, then bang' mano eka koro wabiro chako penjo sirikal recommendations manokelgi dak usetimo 1 2 3 4 kaka ne tribunal no oyudo. Koro wamigi thuolo mondo gitieki mondo gimiwa the final report mondo wane ka gigi biro konyowa moving forward. Erokamano. Erokamano ahinya Maureen Kemunto kuom kawo thuolo mari itudri kodwa ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Brenda, wachni mogik kotudore kod twak marwa okinyi ma kawuono. Wachna mogik nyalo bedo ni kaka ne jotendwa, kapo ni ine lemo moro, milemo moro, be sincere with yourself, be sincere with the country. Ok onego bed ni seche ma ji temo move on from an electoral process ekichako chiego adhonde moko, to it's always good ni ka nitie chik moket, luw chik momiu no, tim gik moko kaka chik dwaro. Ka nitie shida to say it early kinya kony go jo Kenya. Do not wait and say it seche makamagi maonge gima gigo dhi konyogo. Erokamano ahinya Brenda Ong'alo. Kaachiel kod in Maureen Kemunto mar chopo e studio mar okinyi ma kawuono wabed kod twak kotudore kod chal mar Kenya. Nyakwar Ramogi Ojwang', nde wagombo ahinya dhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono mak mana ni thuolo manomiwa ema neno korumo. Wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo marwa chenro mabiro tok mae en tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo obed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere e alwora mari? Ka en gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idekne chenro ma kama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'awo mana e Ramogi TV. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Nyakwar Ramogi Ojwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit kiwuok kanyo tinang'o mana lweti kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani ka watedo chiemb nyaluo kaachiel kod chiemo manyasani. Chenro ma kama ikeloni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono alimo Lilian Kobuogi e jikonde kae kama orwakora makare, orwakowa maber, orwakowa e yor nyasi, yo ma ratipo ka bende odwa tedonwa mbuta. Mbuta rasuya, mbuta rachoki. Kendo asechako winjo ka harufu mar mbuta osechako sasa okinyi ma kawuono. Lilian, erokamano ahinya kuom rwakowa e jikondi okinyi ma kawuono. Aneno ka kawuono idwa tedonwa mbuta. To en mbuta, idwa tedonwa mbuta kido machalo nade? Mbuta mitedo pogore nade kod mamoko ma jomoko tedo? Mbuta matedo opogore matin gi tedo. Nikech mbuta ji mang'eny okia tedo. Sana sana mon ma nyasani okia tedo mbuta. Wanyalo luonge ni mon ma .com. Mon ma .com gi dho joka. But mon ma nyasani, nyiri masani okia tedo mbuta. Gibiro to gichielo pi to giketo mbuta to dakika ariyo mbuta osetimore nade? Mbuta osechiek. To mano e mbuta ma ka ng'ato chamo to dende timore nade? Ruodho cha. To koro mbuta ma kawuono wantiere go kae ma bende aneno ka ler e san kae. Mbuta wani en mbuta midwa tedonwa e yo machalo nade? To kawuono wadwa chame gi kuon koso wachame gi mchele? Mbuta ni adwa loso ne alosa sup maber. Kaka sani asekete ose ochwakore ka aseluoko ka akwongo to aluoke gi pi maliet. Nikech ing'e ni kisewang'o rech to mo igolo mo mang'eny ka. Nikech tinde ji ok ohero mo. Aseluoke gi pi maliet, kaseluoke gi pi maliet, koro ikete ochwakore. Tiketo ne chumvi. Chiemo ber machiek gi chumvi. Nikech kikete kosechiek to chumvi koro ok dhi timore nade? Ok dhi winjore e chiemo. Koro mano emomiyo watedo chiemo gi chumvi ma kata ka koro ka koro iwuotho e iye ma koro idwa chiedho e iye to omit amita. Matiende ni koro mbuta wani igole kacha e chiro, ichwere maler, ibare, iluoke, ichiele mo, kisechiele mo eka koro igole kendo iluoke gi pi maler kasto ichwake. Onego bed ni ichwake kuom thuolo maromo nade eka ing'e ni mbuta mari ochiek mochwiny? Mbuta mara ni nae agole agola e chiro tachwere maler takawo akawa moya maler tawang'o go rechna. Nikech nyaka wanyis jopiny ni tedo nyaka ng'ato ted gima ler. Ok gima ka ng'ato ochamo to iye moro. Koro mbutana ni kaka adwa tede, adwa tede gi kuon. Kuon ing'e kuon miluongo ni odongo oher mokiki. Man odongo ema okiki to mane? Odongo oher ikike nade? Odongo oher en kuon mokiki mariewa. Bel ni e iye, Bando ni e iye. To gi naketo be mar kal be matin. Iwacho ni odongo. Iluongo ni odongo oher. Yani mogo mokiki iluongo ni odongo oher. Nyakwaramogi mawinja oko to ng'eyo. Kawuono wadwa tedo mbuta, ma bende mbuta en rasuya to mbuta bende en rachoke. To Lilian nyisa ka ni wadwa tedo mbuta nigi kuon, kuon ma bende iluongo ni odongo ema oheri. Yes. Mano kuon ma bende oriw kanyo mogo, oriw bel kaachiel kod Mariewa ni e iye. Eh. Kal bende nabolo e iye. Ibolo. Aya, bando be nabolo e iye. Matiende ni en kuon Bel ma be. ng'ato kochamo to okelo gik mang'eny e del. Kuon ne nitiere gi nguvu. Lilian, kaluwore ni rejwa ni iwacho ni onego bed ni ochwakore kuom thuolo malach. Iseketo moro chwakore e kinde ma bende koro mar kaluwore ni onego bed ni ochwakore kuom thuolo mar saa achiel. Nitie moro ma isechwako mang'eyo ni koro osechiek mochwiny. Yeah. Sama koro ida wuotho e iye, idwa chiele, iwuotho e iye gang'o? Kaluwore ni tedo pogore. Tedo to pogore, Joyce. Sani rechna ni osechiek. Be ineno ka ng'iye ka? Asiko ang'iye mondo kik owang'. Wadwa ni wated chiemo maler. Koro sama adwa wuotho e iye, adwa chako wuotho e iye. Koro kaka ochiek ni, ok adwa loke ni kendo koro achiede e sufria. Wanyalo ng'iye ane kaluwore ni ponono ng'ato ne penjore ni ato osechiek mochwiny. Kidwa ng'eyo nochwiny tine ng'eyo nade nochiek mochwiny. Erokamano Joyce, mano oyieni. Oyieni nyaka ing'iye gima idwa chamo ni to chalo nade. Kamano e kaka koro ing'iyo nochiek mochwiny maber. Donge ineno ka sup ne biro ma brown to onge gimoro amora ma To bende obiro marachar. Marachar, obiro marabuor to onge gima aseketo e iye. Mano manyiso ni osechwiny. Nikech rechna ni asechwake seche adi? Seche ariyo. Seche ariyo maler nikech mondo mi mbuta, ing'e ni mbuta nigi suya. Koro kata ka ng'ato chame to kik odung' e lwete. Koro emomiyo ichwake maber. Ing'e ni minewa machon ne chwako gini chakre okinyi. Ka en chiemo michamo gotieno to ichake gokinyi. Ichake achaka okinyi to kete aketa kanyo e duol, e duol. E duol mar owuoyo cha. Tichwake achwaka to ochwakore to ochwakore to koro Nairobi ka waonge gi duol. Koro wakete aketa nachako kode gi jiko. Koro kaduoge ka. Koro kwadwa chiele to koro in iwuotho ga e mbuta mari e yo machalo nade? Ichiele nade mondo koro ka ng'ato chame to kowuok kanyo to nang'o mana lwete? Onyalo kata lweko san mobar nyaka san. Jis, kawuono idwa nang'o lweti. Kawuono idwa nang'o lweti ma ang' ne ichamo ne lweti. Kadwa chako chielo mbutana ne. An ka gi sufuria, aloso ne achielo spices gi. Kwadwa chiele to wadwa chiele gang'o gang'o? Wadwa chiele gi mo, an gi mo. An gi kitungu na aseiko ka. An gi turmeric na ka maloso ndhadhu. An gi curry powder maendi miyo sup bedo mopoto. To ma to kata kiwinjo ka intiere gi acid e iyi tiketa aketa pi maliet irudo curry powder ni emomiyo ahero tiyo gi gigi nikech gin gi gin yath. Sufuria cha aseiko. Koro sufuria cha maseiko ni ma sufuria madwa lose gine ni koro chiemba ni osechiek. Amiye thuolo kanyo mondo gine alos oywe kanyo matin koro alosne kaka koro adwa wuothe koro achako wuothe. Ing'e chiedhe chiemo Joyce. Kawuono kendo ida puonja chiedhe chiemo maber. Iluongo ni chiedhe chiemo. Iwuothe chiemo mi ichiedhe iye mi iwuothe iye mi imul fuondege te. Aya, kaseketo sufuria marwa to Koro waketo ang'o ma mokwongo? aseketo sufuria mara. Koro abro chako kod mo. Wachako gi mo. Wabro Mo to chako. koro iketo marom nade kaluwore ni mbuta mari bi isechwako maber kendo waneno ka kado ler kuome kabisa. Kabisa. Koro piny masani tinde ji ok cham mo. Mo ichamo mana matin. Nikech mo waseyudo ni mo nigi tuoche mang'eny. Koro mo amiye mana matin. Kabeto kijiko mar tedo cha achiel. Koro wan to ti waseng'e pime kata gi wang'wa. Mano iolo mana matin. Mana matin. Ineno kaka aole matin no? Aneno ka ok ong'eny oromo. Kasto kaseole kamano to achako akawo kitungu. Kitungu to koro mbuta me watedo no ne en mbuta adi nikech ponono ne en marom nade to kitungu koro onego bed ni waketo adi kama? Mbuta ne ang'iewo mbuta na mana maber, maduong' maber. Achiel. Achiel maber. Mbuta ing'e ni waluonge ni mbuta rachande to mbuta be ing'e ni ringe ng'eny osavo welo. Koro nang'iewo mbuta na achiel mana maber to aloso mana kenda kanyaluo. Koro ka luwore ni mbuta en achiel, kitungu koro waketo maromo Kitungu nade? aketo ang'ado ne kitungu ariyo. Ariyo madongo. Madongo nikech kitungu e mit chiemo. Koro kitungu aole moka. Matiyo ma mwiko matiyogo. Kaseole mo taloke. Mae ma koro iwinjo ni Joyce, mae ma koro iwinjo ni koro kobwogo chielo e chiemo. Eh. Mano iwacho ni kobwogo chiedho e chiemo. Ma kobwogo koro wuotho e chiemo. Ah, to koro inyalo mana nyiso ni ang'o momiyo ipakori ni kobwogo me iwacho mana ni kobwogo chiedho e chiemo. Yes, kobwogo chiedho e chiemo. Aparo ni kata mana kane watiyo ka mokwongo, kane wabiro mokwongo, na ayaro tiend kobwogo ni kuma kobwogo ni noaye. To kendo kobwogo ni koro en e kaka koro chalo kaka mar company ne mara mar tija. Koro emomiyo oko ka kipenja ni kobwogo tibiro yuda mapiyo moingo Lilian. Ma kata Lilian no kadhi penjo to ji kia, ji ong'e mana kobwogo. Kobwogo ni e gima ji ong'eyo nikech mano e nying ma trend nyaka e Facebook, WhatsApp, en mana kobwogo. Emomiyo nikech nyaka land nyingano mondo ji ong'e. Koro kitungu ni kitungu ok wang' ahinya. Kik iket kitungu wang' nikech kitungu en gima inyalo cham numu. Donge watedo ga waloso ga kachumbari? Iloso kode kachumbari tichame kamano. Ichame kamano. Koro kitungu en gima inyalo chamo kata numu. Koro kik ikete owang'. Koro onego bed ni ochiek mobedo machalo nade? Ah, ah, kik obed kata brown. Nikech ing'e ni brown be mo mibiro medo chielo go gik mo, yani kaka imedo chielo gik moko no to mo medo wang'e. Koro dhi bedo marateng'. Te mang' chalo gik marotenge rotenge magolo chuny ng'ato e chiemo cha. Ema ok wadwaro. Koro kitungu na ni kamogike ni ose mana romo. Koro onego oket ang'o kendo? Koro miya gimoro kanyo ni curry powder. Curry powder in mae? Eh, curry powder, curry powder ni. Ikete maromo nade? Koro curry powder ni adwa mana kete matin mondo suba cha. Suba cha kik nen mochot. Ing'e gima ochot? Ing'e En mar keto sup obed mopoto. Eh, kado mochot ing'e ni ok ber. Eh, koro akete mana matin ma oromo. Ma kata kwa wamedo to wamedo mana matin. Koro ma waketo mana kijiko adi? Kijiko achiel. Kijiko achiel. Tiloke to gigi nyaka iketgi mana e kitungu. Ber keto gi e kitungu en mana e sechego ma koro ichiedo kata ichiedhe chiemo. Eh, ing'e ni kiketo gigi e kitungu to koro suya moro much spices cha ok iwinji. Eh, koro ok iwinj muchgi nikech kitungu dhi absorb gi. Eh, koro wadwa ni otiek muchgi go kasto gibiro chiek achieka wang' achiel maber kaka pod wadhi mbele gi chiedo ne. Koro kaka koro maendi ine kaseloke. Ineno kaka loke mo ogine. Aneno ka koro oselokre maber. Ineno kolokore. Koro chak imiya gimoro ni curry powder. Nini turmeric. Turmeric. To ber keto turmeric to en ang'o e chiemo? Turmeric ni turmeric konyo gik mang'eny. Emomiyo nasenyisi kata mokwongo nahero tiyo ga gi gik matiyogo gi kendo meka gi magi ma mana ma aluong ni natural muregi. E gin ang'ina ma natural. Ok adhi ok gin mokaw mokete e yedhe moko. E, ni mondo oritgi cha. Koro turmeric abiro mana kete nus kijiko kama mondo olosna wang' chiemo to bende kata ko oyudo gi oyudo gine moro e iyi ka iyi ne nitiere gi tuo moro koro odhawogo. Okedo gi tuoche moko be e del. Okedo gi tuoche e del. Nikech kata ka ne nitiere gi acid ich makuot kuot pong' pong' ne to turmeric ber. Matiende ni entiere gi kaka okonyo del maber. Okonyo del. Okonyo del kabisa nikech magi e yedhe ma sani tinde watiyogo. Ing'e ni tinde sani wadowe kata yedhe mag osiptal nyaduka gi. Tiwacho ni turmeric mari kaachiel kod curry powder mari iloso gi e yor go ma wanyalo wacho ni natural. Natural. Mano matiende ni ponono iyudo gi kanye kata in to mari ni opogore nade? Eh, ineno kaka koro mekagi. Mekagi akawo gi akawa kaka gin kaka turmeric. Donge iseneno turmeric manumu? Seche moko wanyalo rege kata konumu kamano watiyo kode. Kata mana curry powder nitiere manumu. Koro wakawe to wamoye to kwasemoye to warege. Koro miya ginger gi garlic. Ginger gi garlic be waserego maber. Eh, waserego. Koro ma kijiko. Ma waketo gimoro ni garlic. Garlic to konyo chiemo gang'o? Garlic garlic ber mogik nikech garlic mineno ni en aluong ni nang'o ni antibiotic. En antibiotic maber sana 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 e del kata ka intiere gi pressure. Ka pressure ineno ka dwa idho tikawo garlic. Mano kitungu saumu. Kitungu saumu. Ikawo kitungu saumu timuodo, kimuodo achiel okinyi kendo imuodo achiel odhiambo. Kiny be ichak imuodo achiel okinyi, imuodo achiel odhiambo, to idhi pimo pressure. Idhi pimo pressure. Oselokre. Pressure orumo. Iyudo ka pressure ni piny. Koro achako dwaro ginger. Ginger. Ginger bende waketo mana matin, ok ket gi mang'eny. Ginger be waketo mana matin. Ing'e ni magi gin yadhe ich. To gikonyonwa gik mang'eny. Emomiyo kaber to jatedo onego bed ni tiyo koda gigi mondo kata ka chiemo ne nitiere gi shida moro matin to otimore nade, okonyo. Awinjo ka be koro suya moro osechako sasa godo suya mamit. Suya nyaka wuog awuoga. Ing'e ni gima kobuogo wuothe. Suya nyaka wuog awuoga. Gima kobuogo chiedhe. Koro chak imiya nyanya. Nyanya to watiyo kod nyanya maromo nade? Kinde ma Nyanya? koro iwacho ni Ma nyanja gi. buta marwa to ne en achiel maduong'. Nyanja gi ne gin mana dikende ariyo. Madongo. Madongo. Nikech ahero ga chiemo ma ka nyanya owuotho e iye maber to kado kwar, kado kwar. Koro aseketo nyanja, koro nyanja ni nyanja ni nyaka tore. Nyanja ni kae kama koro iluonge ni koro spices nyaka chiegi. Kiseketo nyanya. Kaseketo nyanya, koro nyanya ni wadwa toye ka kodi. Modong' mochal sup. Mochal kado. To bing'e ni jomoko seche ma gitedo po nono ka giseketo nyanya to gihero kata poro chumbi moro. In to akia ni tet mari to chalo nade kata kit tedo mitedonwa kawuono to chalo chumbi, nade? Chumvi ber. Kata an aporo chumvi. To koro kaseporo chumvi, mana biro e that process. Kaseporo chumvi, to koro chiemba manatedo ni, nakete chumvi kwa umbali. Koro kaporo ma mondo otoe, koro kachak amed chumvi. Koro chumvi no, ema keto mana kwa umbali. Akete kwa umbali mondo otona nyanya ni. Mana matin. Sani tinde kata chumvi rach. Chumvi be nyalo kelo achiedh nade ma koni kod koche del? Chumvi be kelo achiedh nade? Chumvi bende rach. Koro wakete aketa mana matin. Emomiyo tinde iyudo ka ji mang'eny owe chumvi, owe skari, owe ang'o gik mang'eny. Koro chumvi no waketa aketa mana mabor. Iwinje awinja. Koro adwa nochiegi, mochiegi, mochiegi, morudre. Koserudore to wakawe waole iye ka. Nikech gini kwaloko nwadwa chiedo kanyo. Ok wanyal chiele nwa chiedo picha. Wakawe nwadwa kete ka to mano rech nonyuore owuore. Onyalo wuore ma kata ng'ato penjre ni jogi e tedo rech Jogi e tedo rech koso nyuka? tedo nyuka. Akete kamano Liliana. Kopogore kod kit mbuta ma kawuono itedo naseneno kisechiedho. Isechiedho ei chiemo ma koro kata Kendo pod ang'e ni awuotho e iye. pod iwuotho e iye. En kit chiemo mane ma pono ni ihero kata tedo titedo kuonde kaka mage? Kadhi tedo kata koluonga tedo kata mana mbutani wajatedega. Nitiere kaka aruse arusegi ting'e ni luo kitwa gi timbewa. To luo kitwa gi timbewa ing'e ni nyaka wated mana gigewa mabende wa gweng'wa kocha e pinywa kocha ma ing'e ni wan gik machalo kaka rech gi ok nyal koso mak obedo e mesawa. Donge mano ting'eyo? Mano ang'eyo. Kuon bel ni ing'e ni jaluo jaluo afadhali gimoro amora owe iwe miye mchele timiye kuon. Jomoko kok ochamo kuon to winjo ni ok ochiemo. Kata an kok achamo kuon nyoiso ok achiemo. Koro gi chiembwa ni chiemba ni atede ga e aruse be. Nikech ing'e ni arus be koluongi e tich to king'ama riek tikuongo ipenjo ni arus ni en mar jadhok mane gi mane. Koro kisepenjo ni en mar jadhok mane gi mane ting'eyo gik ma onego ing'iew e arus no minyalo tedo. Koro mbuta to wajatedo ka kuonde ma joluo nitie. Oluya be tinde ohere. Eh, en be watedo negi. Kiseng'eyo kit jogo mitedo ne koka ing'eyo kit chiemo ma bende idhi tedo kata bende koro ing'eyo kaka idhi wuotho e chiemo kaka idhi chiedho e chiemo e yo makare. Kiseng'eyo ni atedo ne jadhok mane gi mane, tang'eyo maber ni ani kadok yo koni tatedo mokimo. Dong mano ting'eyo? E kadok yo Kikuyu kucha ang'e ni atedo mokimo. To kadhi Luoland tang'eyo maber ni atedo ang'owa? Rech nyaka bed e mesa. Eh, rech kila aina nyaka bed e mesa. Kachak adhi e jirendewa ma Nyanza, to wang'eyo maber ni gweno nyaka bed e iye kanyo. Gweno ok nyal koso kanyo nikech kokoso to onge ng'ama onge ok gidhi neno ni gichiemo Joyce. Ok gidhi neno ni gichiemo. Koro mano e shida ma wan go. Eh. Koro chiemo ni Nyanya wano osetore maber kose pok? Kata imbe muliane. Ing'e ni ne watedo kodi. Imbe muliane. Oseikore makare. Imbe muliane ka oseikore. Ing'e ni Aneno ne- ka koro osetore maber. Eh, kosetore kamano. Koro chak moro be wantiere godo kae to koro akia ni en chaka machalo nade. Abiro abiro Ateri mana mos mos. Tera In tera jatedo mos marwa mos. ma Abiro, kawuono. abiro, abiro ni kanyo. Eh, kanyo abiro nie maber mos. Yani gigi nyaka ing'i kaka iketogi. Nikech oseyudore ni jotedo mang'eny kata kotedo tiyudo ka ji diewo. Matiende ni chiemo ok ochiek maber koso ang'o motimore? Kineno ka ji ochando ji, Joyce, tineno gimineno aloso kando, maloso ni. Mineno aruwo bathe ni. Mae kok ochiek, to chiemo no ji diewo. Eh, gini ema nyaka chiegi mokwongo korka chiemo no. Kata ka koro ite, ka imiye ji, to gino ochiek yore ma kochako kete kama ochako chwiny, to mano ochiek maber. Eh, koro kaka chiemba ni ineno ka oseikore, nyanja ni oseikore. Osetore maber. Osetore maber. Spices maniketo ka be osedonjo e iye maber. Osedonjo e iye maber, koro dinen yieregi. Ok inyal neno. Koro, antiere gi piga moro kanyo. Pi maliet. E, pi maliet naseiko. E, ng'eni kiloso gik moko, dhako ka nie jikon nyaka olos gimoro amora oket machiegni. Nyaka olos gimoro amora oket machiegni ma ok ok ka nomanyo ringo owuok e jikon, odhi kure, samoro welo bede e kor budho kacha koka irege idhi many gik moko. Ah ah. Dhako mariek bedo gi gik moko oiko gige kanyo te Iketo buti. gik moko machiegni Buti machiegni. kanyo Ok ni ka- seche mitedo koka iluongo ng'ane ni omna chumbi. Mano kendo mano koro wakawo e kwan ng'ama okia tedo. Eh, nikech jatedo nyaka bed gi gige machiegni. To be jatedo be ok onego bed ni kosechopo koka ni ng'ane dhi omna gine ng'ane. Ah ah. Mano ok tim kamano. Jatedo maber bedo gi gige. Koro dong' nineno ka suba moro nitie ka. Koro mara ni kosechiek maber. Onego bed ni koro chiek kuom dakika adi kama kaluwore ni pi miolo kanyo bende en pi maliet. Eh, ma pi maliet. Koro adwa miye amiya gimoro to 5 to 10 minutes mondo pigno oriwre e iye. Kasto aolo chak. Koseriwore. To kiseolo chak, abiro olo chak, abiro nyisi kaka wadhi mbele. Eh. To koro Lilian, ponono in isewacho ni itedo kuonde moko kaka aruse, ka ng'ato oluongi, kata nyasi mopogore opogore. Bende iwacho ni kata kapok ichopo kuro, to ipenjo kit joma bende idhi tedo ne. Jomoko be koro ni isepuonjo kata tedo, to kata kiweri kod mano. Ang'eyo ni thoth jotedo moko, ponono en otedo ateda oko kucha to e ot. Kae seche moko nyalo bedo koda shida mar tedo, en ok odwa tedo, owacho ni an chiemo bro goya ahinya, asetedo mang'eny oko. Odi kuma intiere gi nyithindi bende itedo, to ang'o mihero tedo negi mang'eny seche moko? Oda. Oda nyaka ted ne nyithinda. Nikech ing'e ni ineno nyithindago e wenda mokwongo. To wendi mokwongo nyaka ilos negi chiemo malong'o. An kata ka welo biro lima oda, kasetedo to nyithindago e wenda mokwongo nyaka gikuong gichiem, korka welo timore nade? Korka welo chiemo. Korka welo chiemo. An oda ang'iyo tedo ne nyithinda chiemo mag nyaluo. Ang'iyo tedo chiemo mag nyaluo, obed omena, obambo, alot apoth, mage gik ma Ang'iyo tedo ne nyithinda, adwa ni mondo ging'i gi ngima madala. Ma kata kuon kibiro e oda, kidonjo kaka koro sani koro idonjo e oda ni. En mana kuon ma Odongo iluongo ni odongo oher. Kuon iluongo ni odongo oher. Kuon Odongo mokiki oher. mokiki iluongo ni odongo oher. Ema koro giwuotho e iye Ema maber. giwuotho e iye, ma kata- Gisechiedho e iye maber to koro gichamo gibedo motegno. Be kata kitedo negi kuon Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Nenono kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni yudo ng'at maber kaka kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bokendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Lwang'ni nyuolo tong' e ndalo maromo 7 nyaka ndalo 14. Da kisetieko tedo. Omit kata nonega ka. Onega kande. Nitiere joma bende asepuonjo. Nikech ing'e ni iyudo ka ng'ato min nyathi nyisi ni yawa kobuogo. Adwa ni sama idhi e tich tikawna nyathini. Koro nitiere jok ma bende kamano e kaka train gi. Minyalo yudo ka ng'ato bende sani onyalo timo tije to ok wayienegi mondo gitim, wadwa ni mondo gidhi gitim ang'owa, gisom gini malong'o. Nikech ing'e ni kok isome to kata ka ng'ato onyisi ni adwa ni mondo imiya ne budget mar joma kama, ing'e ni ok inyal ng'eyo. Koro mar awiye awiye cha ema iyudo ka seche moko ikawo gik matin, seche moko ikawo gik mang'eny. Koro watemo puonjogi ni kata kia e lwet koboka tichako idhi adhiya e sikul, koro iyudo tiegruok kendo ahinya moloyo kaka mane in go cha. Kaluwore ni tiegruok no be ema puonji kata ng'eyo measurements mag gik moko, ing'eyo achiel ariyo adek moko. Koro kidhi kuro do ibiro a ka king'eyo achiel ariyo adek ka to koro kaber tidhi e tiegruok koro imedo ng'eye saidi molo kaka ming'eyo cha. To koro seche ma koro ponono or kata nyathi moro ni obi otiegre kod kobuogo kinde ma kata idhi e nyasi moro, be nitiere pesa michulo kose en gino mitimo atima kowuok e chuny maler kaluwore ni in jatedo mohero tije, koro wacho ni we bende akonye kata nyathi ng'ane en bende oyude kaka ong'eyo tich mondo oyud kaka okonyre e ngimane. Ing'e ni gima kamano kizungu luongo ni wa motivate gi. Nyaka imiye kata mana fare moro oyude kata gima ochamo e yo kodhi, nikech chiemo to biro a kaka osechiemo. Koro ing'e ni koyudo to ka chieng' machielo ochako winjo ni tich nitie, ing'e ni obiro piyo piyo. To kama obire piyo piyo ni nikech ong'e maber ni ang' oyude credit ne moro. To mano e gima nyithindo bende otimre nade, dwaro saidi. Koro To kizungu in be luongo ni nitiere nyaka wa gima motivate. ichuli kose in ema ka gisetiyo kodi to nitie giro moro mimigi matin? An ema kadhi nikech ing'e ni sama ayudo tich to an e wuon tich. Kendo an ema ichula. Ing'e ni joma an go gi Joyce sani ing'e ni jalweta ka. Gin gi jo, eh. Donge ing'e ni sani jalweta kawuono ni. Koro pesa ma wuon tich ochula, an ema ang'iyo niya, Joyce gi otiyo machalo nade. Eh. Kinde ma koro ineno gima ipogone. Eh. Andos ne gimoro matin. Eh. To koro king'iyo isendeng'o pi moro kanyo oseromo koso pod? Ah, chiemba ni oseromo. Adwa mana ole kacha. Koro kaseole kacha to chwiny kasto amiye chak. Ikuong iole e mbuta mane osechwakre kuom Adwa na seche ole ariyo mbuta. mondi eka ibo ole chak bang'e. Chak aolo mana ka koro oseyienyo oseyienyo nikech kiolo chak kapok oyienyo kabisa to chak bende gima waluongo ni ginger ni ginger nyalo pote. Koro emomiyo nyaka oyieny chuth. Koro koyienyo to onge gima time. Koro chiemba ni koro ber mondo mi koro agole. Ti iduoko moro no. Aduoko moro ni ka. Koro adwa lose mondo koro kala ne kendo koro soche chako nen sura ma opogore. Obed koro mbuta ma koro osethiedhe iye maber. Obed mbuta mosewuothe iye Joyce. Bed mbuta mosewuothe iye. Donge ineno ka mo bende waketo mana kwa ubali? Mo bi wacho ni keto mana matin kaluwore ni mo mang'eny ok ber. Nengo mar mo be sani oidho. Nengo mar mo oidho. Ai. Joyce oidho. Koro ing'e ni sama oidho ni to bende kata ne ok oidho mo to ok ber. Mo to ok ber. Koro kwase time kama. Gini ng'e ma kama koro chope ni koro ok loke gi oluth kuon. Ka koro ok loke gi oligo. Ineno ana kaka ikeyo gigo maber e Ineno wiye. kaka ikeyo gigi maber e wiye. Iseneno ka chiemba ni kelo ya. Hey! Aneno ka kata sube cha koro osechako lokre mana kaka iwacho ni ihero sup mabiro ma kwar kwar kama maber. Ma kwar kwar. Koro adwaro piwa no matin. Kaluwore ni in ema jalweta ma odiochieng' ma kawuono. Mano romo. Ng'e ni ne in jalweta odiochieng' ma kawuono. Koro gine ma pod odong' kage gi, nyanjwa ma pod odong' kage gi bende ng'eny. Koro nyaka wa. Nyaka imede kanyo maber. Nyaka imede ka. Aneno ka koro sup oselokore maber. Sup nyaka koro lokre aloka. Suya bende awinjo ka entiere kod suya mamit. Gik moko te miketo kanyo, curry powder, turmeric, ginger gi kitungu te golo suya mamit. Golo suya mamit to be ok ibi neno gi sani koro iye kanyo. To nikech iyudo ka jotedo moko, iyudo ka ng'ato osetedo, iyudo ka nyanya ni yore, pi ni yore, Kitungu be ni yore. be ni yore. Jogi ng'e ni ok ginyal romo. Koro iyudo mana ka joluo luongo ni chwo miel kendgi. Koro kik wated chiemo moro ma kik wated chiemo moro ma nyanya ni kucho. Pi ni yore. Iwacho ni mano en chuo miel kendgi. Nyaka Ramogi Ajwang' be ding'eyo chuo miel kendgi. Itedo Iluongo ni chuo miel kendgi nikech nyanya ni kucho, pi ni yore, kitungu ni kucho. Koro pogo ni to Chiemo gigi. mitedo ni be ni kucho. Bende ni yore. Kila kitu onge gima omakore e Gimoro sufuria amora, kacha. gimoro amora ng'ato ka ng'ato miel mana kende kucho. Koro mano bende ok en tedo maber. To koro kiseolo gigo te michielo kanyo onego bed ni koro chiek kuom dakika adi ka koro pok ochiek mochwiny kaluwore ni rejwa no bende osechiek. Chiembwa ni nosechiek. Kata mana nyanjwa ma waloso mwariwo gi spices wa ka. Gin be ne gisechiek. Emomiyo nachielo spices gi go yore maber mochiek. Ineno muda mokawo? Mochiek maber. Ma in inyalo chame achama. Koro kwaseole kama to rechwa cha be nosechiek. Koro kaka rechwa nosechiek, koro arito mondo mana pigni ochwiny matin mondo aol chak. Koro kaseolo chak, tachako amiye gimoro 5 minutes. To chiembwa ni ochiek. Koro masani koro pod wamiye time. Sani wamiye mana time matin. Ng'eni rech ok loki. Koloke to nyalo wuote. Rech nyalo wuo. Koro ineno itime mana mos kama. Time mana mos kama. Joyce, subno wang'e mit manade. Ti wachak Subno chiemo neno- ma kata kuon pok ochiek. Subno neno mamit to bende iwacho ni kawuono watedo kuon mar odongo her. Odongo her. Nyakwara Mugejong bende ing'eyo kuon mar odongo her koso in tiluonge nade? Kawuono watedo ka mbuta ma bende ineno ka Lilian osechiedho iye makare osechwako mbutane kacha e yo makare mano mbuta mochwako kuom seche ariyo kaeto owuotho e iye makare mano gi nyanya gi kitungu gi gigo te ma bende oketo in titedo chiemo mari e kido machalo nade kaka pile awacho ni tedo opogore ma e kit tedo ma bende Lilian tedo godo mbuta mbuta rasuya kendo mbuta rachoke nyaka sani suya magoya en mana suya mamit ma bende wuok e jikond Lilian gi sani Mit nde. gi sani koro podi kose pod warite kaluwore ni kuon bende onego bed ni watedo chiemo kochiek to onego bed ni iyudo ka kuon bende osechiek mondo watede ka wachamo chiemo ber kichamo ka liet ber ka Chiemo- waketo pi kuon bende Chiemo ber ka liet be kobet. Eh, eka ichamo tiwinjo ni ichamo chiemo. Koro kata piga mar kuon bende naseiko. Eh, en be aseike ma ok ane kata ka be wadhi budho kar ka kuon kanyo. Omiyo kata chiemba ni kadwa adwa ole chak kaseole chak chak to koro ere ber mane mar olo chak e mbuta ma kawuono watedo ni mbuta ma kawuono ni ineno chon dewa kane tedo ma kane en tedo madala ma manitedo manitedo e gowuoyo cha eh? Manitedo e duol gowuoyo cha ting'e ni ne iole mo e, chak mabuo to kata ma ni ne wantiere gi mo mabuo ema wandeng'e ema wandeng'e mo mabuo ni koro mo modhi mag mag jasungu gi, koro ne ok waketi koro wandeng'e andeng'e mo mabuo ni to wachak waole wachak waole e, e chak mayom minwa gini ne luongo ni chak mayom en chak mopuo to ok owach to bende ok ochot en mayom to koro kaluwore ni kawuono waonge chak mabuo onge kata chak mopuono mano chak mane mwatiyogo nikech ang'e ni jomoko ong'iyo kod maziwa mala mano mane mwaolo ma chak mwaolo ni waolo chak ma fresh ema kawuono wadwa tiyogo to kane en kane ne en tedo mane watedo e dala to watiyo gi mo mabuo watiyo gi chak be mayom mopuo gi nyacho nyakocha koro wamiye chak chak be koro iolo aola glas achiel kaluwore amiya ni- miya glas achiel maber koro glas achiel ni koro koseol chak kama to ok ium iweye mondi moyieny ok iume nang'o kiume to chak poto mano ji mang'eny ok ong'eyo chak kiolo e chiemo tiume piyo piyo to poto koro iweye mochwiny kosechwiny korka kata kiume to koro ok opoti eh nikech aseneno jomoko kata kotedo tiyudo kochielo kata rech to oole chak tiyudo ka gini ang' wuok miweni iweni tong' okete ei rech eh to nikech mano makosa mwatimo nikech iumo rech samiseole chak samiseole chak Lilian koro iwacho ni kowaseolo chak e rech kanyo to onego bed ni ochiek dakika 5 korka Kata apar. ochiek mochwiny Kata 10 apar, kama eh. koro king'iye sani oseromo kaluwore ni kuon bende onego bed ni watedo ah pod odong' matin koro adwa kete koni mondo kuon bende adhigo mbele koni eh koro koro ka amiye mana mach matin mondo koro ochieg mochwiny mondo koro ochieg mochwiny koro ma aketo suka mar kuon koro pi be ne Piga. wasemuro e piga be nasemuro kuon be luwore ni itedo ne ji adi eh kuon kaka koro sani sani adwa tedo kuon ne ji 5 eh atedo kuon ne ji 5 ma aolo jagna achiel eh wan ing'e ni wajoluo kuon ne chiembwa kendo jomoko wachoga aparo ka dana ne nyisa ni seche mitedo to onego bed ni itedo kuon madong' Madong'. Kodong' to ukete tie kendo kanyo kaluwore ni wendo nyaga duong'o sa asaya to koduong'o to Eh. ka wendo okwayi gimoro kata kokwayi pi miye kuon gi pi oyude gimobole iye oyude gimobole iye samoro okwayi pi to denyo Eh, minewa machon ne beyo. Ne giriek be. Wan sani tinde wuoro donjonwa. Ok en wuoro Lilian, uchumi ema tek. Uchumi tek, lakini gima this ma wantie go no. To onego bed niya, ni wa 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 washaye gi jowetewa. Eh. Mogo wa bende nitiere ka aneno ka waseketo pi kuon. Jomoko wacho ni mar mondo mi ing'e ni pi kuon oseyienyo maber ber kifwar ha iketo mogo iporo mogo ewi E iporo, iporo. Eh. E iporo. Koro mogo ni abiro kawe akawa gi gine kama matin. Tipore apora kama. Kisepore koro warito pi yienyo. Eh, koro warito pi yienyo nikech pigwa ni bende en gima liet. Koro koseyienyo to koro wadwa tedo kuon. Joyce kar kuon ka. Kar kuon ka kelo ga weche matek. Okelo weche matek nade? Kar kuon ka kuon mineno ni kuon otamo ji tedo. Kuon otamo ji tedo. Eh, koro kuon kar kuon kata adwa ni joma nena oko ka to ging'iya maber kabisa. To bigeni kawuono kaluwore ni kuon mwatedo bende iwacho ni en odongo her. Odongo her. Odongo her kaluwore gi gik mane kwano na mokete kuon ni onyalo bede matek tedo moloyo kata manyaduka nyachenga ma ji ong'iyo godo cha. Kamano Joyce, emomiyo adwa ni nyakwara gimoro amora manena oko ka. Ong'iye kaka wadwa tedo kuon ni. Nikech kuon ni aseyudo kosetamo ji mang'eny. Eh, inya yudo ka ng'ato otedo chiemo mamit, otedo chiemo mamit. To korka kuon ka. Bage. Ting'e ni ka kuon osebagi, to koro kata ka ne chiemo mit, dong koro gimoro amora rach. Nikech wan ting'e ni wan ni ka kuon rach to koro chiemo no rach te. Eh. To e gimomiyo adwaro ni nyikwa Ramogi te kawuono ong'iya ka adwa tedo negi kuon ni mondo ging'e ni to kuon itedo nang'o mondo mi kuon chiegi. Eh, gino osebedo ka bago ji mang'eny to kata ei ei tetwa ka ei darawa ni Joyce ng'ato nyalo timo gimoro marach to kinyise ni a gini to onego itim kama be koro neno mana ni cha tichne Oneno iwinjo ni in ipuonje to en be nodhi adhi e skul somo tedo. en bo nodhi adhi e skul somo tedo to bende Joyce gima be nyaka wang'e achiel ok ji te modhi e skul somo tedo ni eh anyalo luongo ng'ato jalwedo ndalo ariyo adek to ebo osewuok notimore nade Nong'e notedo nong'e tedo koro kanyo bende kelo ga gine challenges mang'eny emomiyo kuon kata aneno ka bago ji to kata ka kuon obago ng'ato ni to kire, ki inyise ni a gini to ok tim kama wan wan awana jo idara achiel ne ineno industry wa ni mar tedo ni onge ng'ama onge gik mibiro ng'eyo ang'eya kaka nopuonjigo ni ing'eyo ang'eya gik moko lokore okinyi godhiambo chon kane jonyuolwa nitie kane jonyuolwa tedo bende ging'e ni wantie gik moko ni karipoda turmeric Mago ne giti- ginger ne garlic giti gini gi godo. nok wang'eyo donge koro kaka lony medore omiyo pod en ena puonjruok kata kaka jatwang' law ong'e ni design ong'iyo kinyi godhiambo to kiny kata ong'eyo tuong' machal nade nyaka odhi openj nyawadgi eh ni to gicha ne ng'ado nang'o Ato koro Lilian aneno ka waloko kar tedo. Waloko kar tedo nikech nawacho ni ma kuon odongo her to kuon odongo her ni odwaro mach ma kayo sufria te. Eh, kaluwore gi kama ne watede ne majwa no ne tin. Koro imanyo ne mach ma nyalo mako sianda sufria no te. Made bed ni de wan kata gi kendo ma adek cha dine wakete kata Mar ka. yie no ber go mang'eny. Mano e kendo ma koro golo kuon odongo her ma such kuon kende ema golo e dho gate. Eh, kata kicho kala kala oko kacha tiko eh kobwogo ni to kawuono chielore manade. Eh. Koro ka aneno ka piwa mar kuon oseyienyo maber matiende ni koro wanya chako dwalo kuon. Wadwa koro waketo mogo. Koro waketo mogo. Wamiya miya mogo maber morome. Mana kaka isewacho ni kuon nyalo chando ji tedo kendo chando ji tedo. E kuon chando ji tedo mang'eny. Mang'eny kendo ineno kata mana kuonde mwadhiye kuonde miluongowa gini chando ga ji tedo to gini bende ema ketho nega ji tich kuon mineno ni. Kaluwore ni ng'ato koluong tedo to otedo kuon mok ochiek. E ting'e ni Joyce kata in emiluonga tedo odi tatedo ni kuon manumu. In gadier ni chieng' machielo ibiro chako iluonga? Ah, ok anyal luongi kendo. Donge ok inyal luonga? Nikech mane iwacho ni isewang'o CV. Donge mana asewang'e? Koro kama awang'e ni ting'e ni kata chiemo tabiro wuothe ne. To kuon to ka numu. Wuotho chiemo ni be neno? Ok neni, ji wacho mana ni tedo chiemo manumu te. Tedo chiemo manumu. Koro gimoro achiel ketho gimoro amora maniloso To bende maber. iwacho ni kudni achiel ema to ring'o. Ema to ring'o. Koro gimoro achiel kuon ka ema chandowa. Koro adwa ni mondo joma nena oko kanyo, nyikwa Ramogi manena oko kanyo, aseolo mogo. Piga nawe moyienyo, moyienyo maber kendo aolo mogo. Kendo ineno ka ineno ka pi yienyo kendo osewuok ei mogo. Manyiso ni liet cha adwa nodonj e mogo ni ma kata ka mogo ni ne ng'ich. Ting'e noseywa liet cha. Koro koseywa liet, kuon ni mondo mi tek mondo mi obed manumu Joyce. Mane kama jotetwa okia. To kanyo be kama kinyiso ng'ato ni yawa kar ka to gini nok odhi maber. Koro nyawadu cha neno mana ni ijaro ti? Ijaro tije. Ijaro tije. Koro emomiyo ei darawa ni seche moko nyalo bedo matek kata nyiso ng'ato ni a kar ka to ok odhi maber. Nikech ka ang' inyise to owacho mana ni ijaro. To ok ijaro nikech ing'e ni ineno sama wadu onyisi ni gini ok otimore maber no. Ka in ng'ama riek, Joyce, to riek ka in ng'ama riek tiwacho ni a gini kok otimore maber to wawinj ane gima ne nyawadu oche nyisa natim nang'o. Nikech ing'e ni inyalo puonjo wadu minyise ni koro gimitim ket aketa pi oyieny mi ol mogo mi we nikech ing'e ni ka en kuonde moko mwatedo madongo ka mwatedo kata mana e nyuol ber. E nyuol ber ka. Mago sufuria madongo dongo. Nyuol ber sufuria madongo. Koro sufuria madongo gi ikawo wiye cha, dong' en gi wiye. Kiseolo mogo kama tiumo. Gini idwa ni mogo ni pigni yienye wiye mayienye wiye mayienye maliet cha donjo e iye te. Joyce kitedo kuon manumu. To kare, kare mano kare koro ikia tedo kuon. Mano ok ikoth tedo Koro kuon. kaka wang'iyo marwa ni iselero ne ji yo makare munyalo tedo godo kuon maber kata obedo ni mogo cha ng'ich. Tiwe ma mach donjo e iye Ma maber. liet no donjo e iye mamiyo liet cha mogo bed maliet. Koro ka liet osedonjo e iye ma mogo obedo maliet. Joyce kuon ni kowuok manumu. To donge mano koro ne en mana jachien moro mane nitie. Mano koro iteri ma e lamo. Dong koro iteri ma lamo. Koro ok nyal weyi nono kamano. Nyaka wateri e lamo ni ma koro no ok mak nono. Nitie jachien moro nitie. Koro kuon nyikwa Ramogi Ajwang' in miyo manena oko ka sani maneno kaka kobwogo tedo e jikonde kaka wuono ne. Nyaka ing'e ni mogo pi iwe mayieny miol mogo ma pi yieny e wi mogo. Ma kata ka mokini ne nitie kasoro moro mogo ni ok nyal wuok marach. Mana kaka koro aneno ka oseyienyo kamano oyienyo mineno ka pi umo nyaka mogo. Ineno? Idwa nyisa ni ka ang' idwalo kuon ni ochako wuok manumu. Ok onyal wuok manumu. Koro kobwogo puonji oko kanyo kiyie to chik iti mondo iwinji. Gik matindo tindo wichkuot moko matindo tindo mwanyalo yudo kata kuonde ma wan oluongwa tich gi. Onego wawe to wachik itwa ne puonj. Koro onego bed ni koro ichako dwale. Koro kaka ineno aseolene. Donge ineno koseyienyo? Adier ineno kosekawo dakika 5. Mondo mi oyieny mondo mach odonj ei mogo. Koro achako dwale. Donge ineno ka asewilo ne kendo nikech adwaro mach momake ma kuon odongo madonjo iye maber. Madonjo iye to okawona sianda sufuria no te. Iwinja? Koro achako dwale. Adwalo kuona. En kuon mabe noriw. Iwacho noriw bando kacha. Nakwano ni kaendi mariewa ne ka. Gi dholuo mariewa jomoko be luongo ni omuogo. Iwinjo? Koro mariewa ne ka, bel ni ka, bando ni ka, to kod kal bende. Owuotho e iye kanyo. Owuotho e iye ka. Joyce wa joluo, onego watim gik mochanore. Emomiyo ineno ka kata jomoko gi, ka gidwaro jotedo, to gikawo mana jodhowa, gik mitimo gi lwedogi. Koso pok ineno gino? Asenene maber. Koro mano nyaka koro idwale maber. Mogo cha bende koro nyaka donj e iye maber. Mogo nyaka donj e iye. Kuon ni nyaka obed abeda mochiek malong'o. Nikech ing'e ni kuon mochiek, kata bang'e bang' abang'a kata ka chiemo pok obiro. Iwinjo komit amita. Iwinjo awinja komit. To be jatet malong'o ok onego bil kata kuon gi dhoge ni wa abila ne kuon ka kuon ochiek. Jomoko bende ka dwa ng'iyo ka kuon osechiek to gichuo iye kata gi lwetgi. Ok ni chuo iye gi lwetgi. An gima ng'eyo kaka nopuonja tedo kuon. Ni kuon kochiek Tibiro winjo awinja dung kuon kende. Harufu mokelo. Harufu kende. Eh. An katedo kuon to abiro aheroga winjo suche no. Nikech ing'e ni suche no kawinjo Joyce to ang'e ni kuon ni ochiek. Ing'e ni gima ochiek kiwinjo awinja harufu ne to ing'e ni gino ochiek. Eh. Iwinjo awinja ni gino ochiek. Nikech itedo ka kata mana strungi ni ji tedo malong'o. Eh. No, Pi. awacho pile ni tedo opogore. Kit Tedo kaka ng'ato opogore. Tedo opogore. kaluwore- Opogore. Kata in gi design mitedo go odongo herni. Eh. Jomoko po nono tede mopogore. Be po- tede mana mopogore. Kitedo opogore lakini ei kuon ka. To nyaka waloke uru pachwa kuon miyo tije mang'eny bayowa. Kech kata kibiro kama atiye Joyce. Mogo pok oromo Eh, iye mogo pok maber. oromo iye maber. Ing'e ni ma iluongo ni mar mariewa. Ma kuon mariewa. Koro kuon mariewa en imiye amiya mogo morome. Mogo nyaka donj adonja iye kanyo maber. Morome Kuon maber. mariewa be nyaka ijiny ne badi kaluwore ni bende oyware. Eh, penji ni a Joyce. Gini iwe ni iwe ni kuon ni ted gi jok mochamo mchele. Kuon itedo mana gi ng'ama ochamo kuon. Ng'ama ochamo mchele ok nyal tedo kuon ni. Kech kuon ni nyaka ijing ne badi. Ineno kaka ochal ni. Nyaka mogo ni rum e iye te. Hmm? Mogo ni rum e iye te modong' ang'o? Modong' Odong' koro kuon. ma koro en En rabuor kama. kuon rabuor. Wadwa ni odong' gi ginene cha. Odong' adong'a gi kite cha mar kuon cha. E gima wadwaro. To nyaka orum. Koro ok oyot. Teto ji tedo maber ndi, lakini kuon ka, kuon ka Kuon Joyce ka ema ema bago ywake. ji. Joyce kuon ka bago ji. To koro Lilian kaluwore ni in be isetedo kuom thuolo malach higni 5 kata kowuok sani inenori kanye kod career ni kata tijini mar tedo isebedo kitedo kuonde mopogore opogore. E, asebedo katedo kuonde mopogore opogore. Kendo tija ni asedhigo mabor. E, tija ni iluonga kaka mega, iluonga e tung' pinje. Asetedo nyaka ei Kikuyuni, asetedo Embu, asetedo kuonde mang'eny. E, tiyudo ka seche moko kaka koro atedo kani. Ing'e ni Joyce kaka atedo kani to ng'ato ng'e ni koro chiko mana ite ni to to kobogo matedo ni wadwa yude nang'o? Ing'e ni magi e gik ma ji ng'iyo nikech ing'e ni ka ng'ato ng'iyo ang'iya mos kaka itedo chiemo no to ka en ng'ama nigi winjo maber chiemo no ka en ng'ama nigi winjo mong'e tedo to odhi koni ah kobogo tedo chiemo ni maber wamanye. Koro sama omanyi no emomiyo wadhiga mabor, emomiyo wadwa ni sama idhi kamoro nitiyo mamano to koro joma nena oko ka nyaka migi advice makende. Kidhi tich to ti atiya tich maler manyalo miyi tich kendo. Nikech tijwa ni kata lote mochielore marach mano iseketho tiji te. To koro sani ponono in itedo ateda ni luongi kose ponono in kata gi lek mar yawo kari moro minyalo ga tede to ji biro kata kochopo saa mag migago kama to gibiro gichame kata lunch moro. E, lek mar yawo hotel, yawo kara to nasetemo. E, nasetemo ma yawo hotel kendo natiyo maber ndi. To naduogo ayudo ka oluonga ka nitiere gik machalo kaka tije madongo kata arusgi. Iyudo kata kitiye dichiel to en tich, to en pesa. Oriwo nyaka mani inyalo tieko kata dwe, kata dweche 2. Koro naneno ni mondo koro tijani abed abeda ni alos mana tich maler, ati tich maler to ji luonga. E mano emomiyo adwaga ni sama atiyo tijani atiye kaketo chunya mondo atiye maler mondo ng'ama chielo koneno kaka atime to bende omiya tich. Kelamba konyi e dwalo wane ane ka Konya an dwalo be gini. achamo mchele kose an be achamo kuon. Konya dwalo gini. Ajoyi dwal gino maber. Ajoyi dwal gino maber. Ato dong' amba temo ok Ai, ibi achamo temo. mchele mang'eny. Ibi temo. Mogo mantiere iye gi be nyaka Gigo nyaka rum te. Rum te koka ing'eyo ni kuon ochiek maber. Kuon pok ochiek. Eh, kuon nyaka chiek. Mano emomiyo amiye mach morome. Ok ineno ka alokone mach matisia? Eh. Koro amiye mach morome. Koro kasemiye mach morome, nitie seche moko ma ka ang' ochopo. To koro mach mathis no be ema koro waduoke. Era asetemo ok achamo mchele mang'eny. An achamo mana kuon mar odongo herni maber. Ang'e ni nyaugenya to nyaka ng'e tedo mana kuon maber ni. Nikech mae kuon kocha. Ang'eyo. Ni nyaka ti to ka iteme. Ajo to kare ichamo kuon ok ichamo mchele. Ano ok achamo mchele mang'eny. Kata Aneni. kamano awinjo ka iye bende yware matin. Nikech mariewa. Ing'e ni gik machalo kaka mbutagi. Ok gidwar kuon matek ma ka ang' iketo koka pod inyaka e dhogi. Gini dwaro kuon mayom. Ma kichamo to ridore arida. Gini gi sup mar mbuta mwatedo ni. Ma yo, ang' dipo ma kodonjo. Kaluwore ni koro aneno ka mogo ma bende ne ng'eny kata cha be osechako rumo. Koro onego bed ni kendo chiek kuom thuolo maromo nade? Koro kaka ineno osechako rumo ni. Koro waduoko majwa ni piny mathin. Mondo ong'e ni ma kuon mariwa. Sama ne chako mano adwa ni Suya be tiye. asechako winjo kogolo suya mamit manyalo kata luongo jirani. Ama to luongo jirani. He he, jikon koboge kobogo kaka obuogo tedo. Ho, chuo riembo mon mang'eny. Chuo riembo mon. Ai to indak itede kaka obuogo. Chuo riembo mon. Koro emomiyo anyiso ga mon ni iketo chuny to bende dala atemo advice mon ni dhako nyaka ng'e tedo. Dhako nyaka ng'e tedo. Ma kata kotedo ne kata wendo chuore moro biro tedo ne chiemo kata kuon. To wacho ni ya chi ng'ane cha to tedo. Koro wanyalo miye time mondo koro ochieg mochwiny kose pod idwale adwala maber. Nyaka wadwale ma mogo rum e iye. Ing'e ni wan wa joluo gi kuon. Kuon wawinjo. Ma jaluo mokia tedo. Jaluo matedo kuon manumu, mano mobigo. Mano ok monyuol. Mano mobigo, mano mobigo nyere. Mano ok monyuol gweng'wa. Aneno ka koro osechiek. Lakini pod nyaka idwale maber, nyaka iniase maber. Kuon nyaka iniase aniasa malong'o. Kech ineno ei chiemo gi te. Kuon ni e gima pek e iye. Ma kuon ni kok itedo maber. Joyce ne asenyisi ni kitedo kuon manumu to chiemo te numu. Kata ichielo chiemo machalo nade. Kata iwuotho e chiemo michiedho e iye, chiemo te numu. Kech nitie jomoko ma koseneno ka kuon numu to ok ochiem. To chunye wuok. Chunye nosea ok ochiem. Ka an kaseneno kuon manumu to nyaka ang' ok achame. To koro gimoro rach ni ambe koro ajatedo. Gini nyaka ang' ochuna mamanye e jatedo anyise ni kata ok odhi maber. To mago be ema dhano ok tim ang'o? Ok dwar. Ok winj maber kinyise. Koro miyo ei darawa ni en mana wapuonjre apuonja. Gini ji puonjo apuonja nyaka ti. Gini ji puonjre apuonja nyaka ti. Tije lwedo gi ji puonjre apuonja nyaka ti. Ajo idong' ka koro kuon ane. Ok ine ka koro muli ane ka dongo iwinjo ka kodhi maber. Awinjo ka be koro pogore. Koro iwinjo kopogore. Pek to pek mana kaka iwacho gadiera ok odwar joma ochamo mchele. Kuon ok dwar joma ochamo mchele. To magi ema kiyudo kidhi kamoro to emoket ni idwa tedo nyuol ber. Inya tame an awinjo ka osebedo mapek ahinya chal ni mchele bende achamo matin. Mchele to kichamo doka doka nyithi Nairobi. Mchele to kichamo doka doka nyithi Nairobi. Koro sani iseduoko ne mach piny matin mondo koro mach odonje e iye. Mondo koro mach odonje e iye. Ing'e ni kuon mariwa komi mach mang'eny to wang'. Owang' to ok ochiegi. Owang' to ok ochiegi. Koro kisedwale ma mogo osedonjo e iye te, tiduoko ne mach piny. Koro mach matin no chiege miyo bedo gi suya. Kuon ochwiny, miyo chwiny. Wajoluo luongo ni kuon mochiek mochwiny. Koro adwa mana ni mondo atoke. Adwa golo kuonegi. Uchumi tinde rach, Joyce. Chumi rach ok iwe kuon. Nyaka igol kuon te e luth kuon. Gol agola kuon te e luth kuon. Koro mae e gima watimo, wasetime kamano. To watieko wach makanyo koro. Wadwa ni mondo wapuk, koro apuko kuon ane. Koro kuon ing'e ni ipuko. To be nyaka puke kuma ler. Nyaka puke kuma ler. Nasewacho ni darawa ni dwaro ler mamalo. Nikech kok iler to ing'e ni kata ng'ama deluogi tich onge. Kuon koro awinjo kosechiek kendo suya mogoya godo mit ahinya. Awinjo ka ok owang' lakini suya no mit. Kuon koro osechiek. Yes, koro wadwa ni wapuk kuon wane. Kuon ipuko. Kuon ipuko. Ipuke e san. Ipuke e san. Kato nyaka ibed gi kari mikete sende gi molil. Kuon ipuke e san milose malong'o. Wan joma nodak gi deye. Ing'e kaka iloso kuon. Nyaka iket kuon mondisore e Nyaka san. iket kuon mondisore e san. Ineno ka koro kuon wuok ka mana mondisore. To kaluwore ni kuondwa ni ok e wabang' kuon, e waseloso mbutawa kacha be mamit ma isekete kila kitu. Mbutawa ni waselose kendo adwaro ni mondo atok atoka ka. Koro toke e san mondo wane koro kaka kit toko mari chalo. Awinjo ka dhoga osechako saya kaluwore ni harufu mar Joyce, kuon lap dhogi kik chwer. bende goya kae. Lap dhogi aneno ka dhi chwer. Aneno, apimi aneno ka lap dhogi dhi chwer. Koro, ma koro ne wasetedo rechwa. Ma wasetede. Koro adwa na aserve jalweta nyadendi Joyce. Kaluwore ni ma kawuono amiyo gi duoko mar kaka chiemo chalo. In ema nyaka ichiw duoko kaka chiemo chal. To kata king'iyo chiembwa ni, kata pok ichiwo duoko to duoko osemana wuok kende. Nikech mae iluongo ni kobwogo. Kobwogo ok bwog gi tedo. Koro welo thoth, an gi welo ka. To wendagi be nyaka arwakgi te. Kata sama toko kani. Kaka jatedo onego bed ni isegoyo kwan maber. Asego kwan ka. Kata sama toko kani ang'eyo ni nitiere wenda moko kata mobedo oko kacha. Iluongo ni Vicky Nyanaya. Embe nyaka asave. Antiere gi welo mang'eny. Nyako Ramogi Ojwang' mana kaka ineno, ma koro en mbuta ma bende Lilian Kobwogo osechiedho e iye. Kinene sup ler kae. Kata kamano adamiyi duoko ni kit chiemo ma bende Lilian otedo ni ndhadhu ne chalo nade. Mana kaka ineno kaka otedo chiemo, otedo chiemo maler kendo suya bende ogoya godo nyaka sani. Aparo ni kata olap dhoga nyalo ndong'a e chiemo ma kama. Mana kaka ineno bende wantiere kae kod kuon. Mano kuon ma bende owacho kae ni ma en odongo Odongo her. her. Kata kuon ma jomoko boluonge ni kuon bel kata kuon mar chocolate. Mana kaka ineno sa koro osechopo mar bilo lwet Lilian mar mondo mi ami duoko ni ochalo nade. Lilian kaluwore ni bende waseluoko nyaka letwa seche mane wachako kata tedo. Koro dong koro anyalo miyo joneno duoko. Inyalo miyo joneno duoko. Gin bende giwinje ni to Kobwogo tedo machalo nade. Ka akawe mana matin. Chama chama chiemo malong'o, chiemo mit. Mamit ahinya kendo gik moko te manikete awinjo kotuch maber ahinya. Lilian ponono ng'ato dwaro manyi kaka Lilian Kobwogo. Ibi itednegi obed ni nitiere nyasi mar arus kata nyasi moro amora. Inyalo yudi e yo machalo nade. Chiemo nyaka sani awinjo ka mit. Erokamano. Nyadendi Joyce kaka inyalo yuda, inyalo yuda yor simu. Ma ng'a antiere gi simbe ariyo mar Airtel gi Safaricom. Safaricom 0 7 2 3 2 7 6 1 2 1. Inyalo mana nuo nambano kendo po nono iwache mapiyo piyo. Abro nuoye gi kizungu nikech ing'e ni tinde joluo be ing'e ni tinde iluongo ni wawacho ingluo. 07 23 276 121. Kata machielo mar Airtel en 07 51 466 749. Kata machielo 07 86 886 430 884. Mago nemni minyalo yudago kata kapod wiyi owil nyakwar Ramogi anyalo chako anuoni kachake Safaricom ni 0723 276 121. Kata namba mar Airtel, jomoko tinde tiyo gi Airtel nikech oyot. Namba na mar Airtel mokwongo en 0751 466 4749. Kata machielo mar Airtel en 0786 430 884. Mano ibiro yudo kobwogo. Erokamano ahinya Lilian, an awinjo ka dhoga chaya ahinya kaluwore ni isetedonwa kanyo kit chiemo makare ahinya. Koro Ramogi Joma mana kaka isewinjo Lilian osechiwo nambane kanyo. Kidwaro notedni kit chiemo mabende nyaka sani sasa gi suya kae olap dhoga be ok nyal kata weya awuo makare. Gi kanyo mochopo godo e giko mar chenro mar tedo gi chiemo nyaka kendo warom e chenro machielo. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Erokamano. Finally, it's time to go back to school the way it should be with the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles, reward points kama kawa. Naivas Back to Kawa saves you money kama kawaida. Amringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge ipado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashore. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your okanusi. Jatelo, report achiegni kelo ni. To nitie nyar kochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Ok abil ga gigo, an jakanisa. Kendo ni kod chia. Ok aluongo ji. Mae kik bayi. Nyar kochia. Saa 1:45 mar otieno, Tich Abich, mana e Ramogi TV. Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Jiteng'i. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni ng'at maber kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Another super sato ma warome kaendi e chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinindwa unazikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Kendo odiochieng' mar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa nyaka mondo ket kando. Koma vitu unanirea. Luonga ni Lynn Ramogi Nyar Nyakach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. E thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en miyo. Manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro. To ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Kadala bayo mit kiyudo jabayo wadu. Akoni bayo mit kiyudo jabayo wadu. Kadala miel mit kiyudo jamiel wadu. Hello my people, this is your boy Musa Jakadala aka The Joyman. To get mit gi wadu as a skiza team, kindly dial star 860 star 413 hash. Ani bayo mit kiyudo jamiel wadu. Ramogi TV e ot mar jothumbe duto. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency P ni giwere monjo gino kapere mende giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi, madhi adhiya, very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. mana e Ramogi TV. Mana kamanya kwa Ramogi Jwang' dakika en 13 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere rwakni machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo. Chenro mabende biro bedo kwadhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango. Par ni chenro mar Mbaka Oromo wantiere gi kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, ka mar ariyo en twak e chenro mar Mbaka Oromo. An ka mar chiwo ni chala mar fwambo. Nyakwar Ramogi Jwang', magi gin weche mabende timore e alwora mari. Kamoro amora mintiere, moko bende timore e pinje maoko. Duto te mabende odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwaluoni weche mabende biro bedo ka iyudo e weche magwa manyien mago mag migago ka onoromo saa 1 gi saa 3 mar midhiambo. Kwachako wachako mana gi lit kod kuyo ka bende Oganda ma pacho ka pod ywago Ngire George Magoha, mane en jatend migawo mochung' ne weche mag somo, ma bende nong'ielo rengo odhiambo manyoro e kinde ma bende nichiwone thieth ma koni kod kocha e kar od thieth mano ma Nairobi. Milome ma kamano bende nochiw odiochieng' manyoro kod kar od thieth mano mar Nairobi ni ne otho kod tuo mar mano tuo kata mana buok mar adundo mong'ere kaka cardiac arrest gi dho ngere. Okang' ma kamaendi biro nyakwar Ramogi Ajwang' kinyalo paro Ngire George Magoha kata mana e sekta mar somo e chieng' tarik 17 mana mar dweni mar dwe mokwongo. Bende nodhi mondike tich mane mbalariany mano mar Maseno mantiere buore Kisumu, mano kaka bedo profesa kata mana Ngire e bwo migawo mar weche goeko mag thieth. Kok ma nyakwar Ramogi Ajwang', magi gin ote mag lit kod kuyo ma bende pod medo imedo or gi oganda ma pacho kaendi, jotelo mopogore opogore e pacho kaendi, jogo ma bende nitiere sekta mar weche mag thieth pod oro ote mag lit kod kuyo. Par ni familia mar Magoha bende nitiere pod gi liel machielo, ka bende owadgi Magoha matin mano ma ong'ere kaka Ngire Richard Nyabera Magoha bende ringre mare bende nosekow e piny kowuok e piny mar Amerka ma bende nomol odiochieng' manyoro e pacho kaendi, ka bende nichano ike mano chieng' tarik 28 mano chieng' ngeso mar jumani. Kata kamano pok familia margi ogolo milome ponono ni pod gibiro dhi nyime gi ik makamano, kata ka ponono ni gibiro riwo ik makamano ariyo. En mos ahinya ne anyuola makamano. Wan kaka TV mar Ramogi TV pod wagoyo mos ne anyuola, osiepe kaachiel kod wede mago mag Magoha kuom lalo wuodgi ma bende gigeno. Par ni ringre mar Magoha nyakwar Ramogi Ajwang' bende okan e kar kano ringre mar jomotho mano Mali mantiere e kaunti ma Nairobi. Kopogore gi mano nyakwar Ramogi Ajwang' bende wadhi e wach machielo mano e kaunti ma Kisumu. Mineno ka ma en father mong'ere kaka Dache Pesa. Dache mano mong'ere kaka John Pesa nyakwar Ramogi Ajwang' mano e kaunti ma Kisumu. Father makama mong'ere kaka John Juma Pesa. Wachre ni nitiere kanisa mare ka intiere ka in jadak e kaunti ma Kisumu. Nitiere kanisa mano mong'ere kaka Holy Ghost Coptic Church mantiere e apaya ma Kisumu kichomo e gwenge mag Kakamega. Kanisa no nitiere mana e dho apaya kanyo. Koro kanisa ma kama nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende itayo kod Father John Juma Pesa. Wachre ni nitiere jok manitiere gi tuo mar paro mano mag mental illness ma bende osebed ka idino negi e kanisa ma kamano. Wede kata mana osiepe mag jogo eko ma bende nitiere koda tuoche ma kamagi jatero gi ga e kanisa ma kama. Gintiere gi room moro ma bende oketgie, moko bende otwe nyaka gi nyororo nyakwar Ramogi Ajwang'. Koro oyangore ni odiochieng' kata mana manyoro nitiere jogo eko ma bende ochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Kisumu ma bende koro odonjo ne John Dache Pesa kaluwore gi okang' mar keto jogo eko ma bende ngimagi chalo kamano, jogo eko ma bende samoro nitiere gi wilruok mar paro, tuo mar paro, oketgi e okenge maricho. Ka bende kata mana konyruok, gikonyore mana e iye kanyo, kumoriwo mon gi chuo, gikonyore mana e ndoo. Koro nochope nyaka e doho mano mantiere e kaunti ma Kisumu. Ka bende okinde mago mag John Dache Pesa kanyakla kod mago mag kaunti ma Kisumu bende koro okwa mar mondo mi oter report maggi ahinya ahinya chopo odiochieng' ma kiny mar mondo mi bura ma kamano ochak winj mapiyo chakre chieng' tarik 27 mano chieng' tich abich mano mar jumano. Mano en kaluwore gi milome ma kamano. Ka bende pichni ma koni kod kocha kata mana kawuono ka neno gazet mar odiochieng' ma kawuono bende nitiere moko kuom pichni ma bende noket kanyo mag jogo eko ma bende nitiere e kanisa ma kamano. Oko mar kanisa to ber ndi, to nitiere mana rooms mamoko ma bende okete kata mana ute mamoko ma bende koro okete yawa ma kamago. Yawa ma kamago dirom 30 ma bende nyaka sani iwacho ni nitiere gi tuo mano mar paro. Koro bura ma kama nyakwar Ramogi Ajwang' biro bedo ka chakre chieng' tich abich e kaunti ma Kisumu. Mano kaluwore gi jang'ad bura mano senior principal magistrate ma doho ma Kisumu mong'ere kaka Fatuma Rashid. Kopogore gi ma nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi nyaka e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori ka bende nitiere timbe moko ma jendeke nyakwar Ramogi Ajwang'. Nitiere jal moro ma bende nochadho min gi kanyakla gi dane mano gi beti mano e gweng' mong'ere kaka Kodero Bara mantiere sub county ma Rongo. Jal ma kamano kanochadho gi mano min gi kanyakla kod dane gi beti, kata kamano ne ok ginyielo rengo, noring kodgi kar od thieth. Kata kamano notimnegi thieth ma koni kod kocha. Kata kamano ne omake kod obila mano e kaunti ma Migori. Koro nyawadwa mano jafwambo marwa George Juma biro bedo kaluonwa wach makamano ka bende tim ma jendeke makamano notimo chieng' ngeso. Mano chieng' Jumapil mar chieng' tarik 22 kane ochadho min-gi gi dane Betty. Koro nyaka sani entiere lwet obila ka itimo ne nonro ma koni kod kocha. Ka bende tim mahundu ma kamano notimo kaluwore gi ywaruok ahinya ahinya mano mar familia. Kopogore gi mano bende kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgejwang' nitiere chenro mar timo ler, keto alwora mar mondo mi obed makare mano e gwenge mag Migori. Chenro ma bende itimo gi sirikand kaunti mano ma Migori odiochieng' ma kawuono. Bende koro odiochieng' ma kawuono mago weche ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo kaluwonwa. Kopogore gi ma nyakwar Mgejwang' atere mapiyo piyo nyaka e kaunti ma Siaya kama bende odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgejwang' mineno ka ma James Agri Orengo gavana e kaunti ma Siaya ka bende odiochieng' ma kawuono obiro bedo ka ochiwo bursaries mago mag somo ne familia nyithindo mantiere kod chan maonge kod nyalo e kaunti ma Siaya. Chenro ma kamano biro bedo ka ichiwo kata mana bursaries ma kamago ibiro bed ka ichiwo e apis gavana e kaunti ma Siaya. Kodwa wabedo ka dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo po nono ni chenro ma kamano biro bedo ka chako wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel. Okang' ma kamaendi biro nyakwar Mgejwang' ka bende wageni jood bura bende osebedo gi achiedh nade ma koni kod kocha ahinya ahinya motenre kod omenda mago mag aguch omenda mar CDF. Kata kamano odiochieng' ma kawuono ka ochiwo bursaries nyakwar Mgejwang' okang' ma kamano wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel. Par ni nyithindo bende noyiepo jumani chakre chieng' wuok tich nyithindo pod dhi nyime gi yawo skul e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Adwa natie gi kaunti ma Mombasa kapok nyawadwa Cleophas Oluoch odonjo gi twak. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgejwang' jood bura mawuok e kweth mar Azimio la Umoja bende odiochieng' ma kawuono dhi bedo gi romo gi jofwamb weche mano e kaunti ma Mombasa ka bende gibiro bedo ka gitwak ahinya ahinya kaluwore kod weche motenre kod siasa gi telo e pacho kaendi. Wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa George Aoko biro bedo kaluwonwa romo ma kamano ma bende onego bed ni chako saa 4 mar okinyi. Kokamano gi kanyo bende makelowa e giko mar chal mar fwambo. Par ni weche mopogore opogore matimore e paw tuke, obed weche manyien, obed weche matimore e pinje maoko mabiro bedo ka muoch wan ka nikech in. Wan iti, wan wang'i mana kaka pile. Ka gimuoch to in bende iyudogi achiel kachiel. Mana kaparo ni bende akia ni bende iluwowa e mbui mar Facebook, Twitter, YouTube. Bende ing'eyo mbui magwa kidonjo Ramogi TV ibiro neno chenro ma kama achiel kachiel. Mbui mar Ramogi TV nyakwar Mgajwang' ang'e ni ging'eny e Facebook kacha to ma hie hie marwa en mantiere gi badge ma blue mane mar Ramogi TV. Twitter bende kidonjo iyudo Ramogi TV KE. Nitiere mbui moro nyakwar Mgajwang' mong'ere kaka YouTube. Po nono ni ni deko kata mana mar neno chenro ma magwa, obed weche manyien, obed kata mana chenro mar rupiny ma bende nwachako odiochieng' ma kawuono. Duto te gintiere e mbui mar YouTube. Koro idonjo kacha, nitiere bell moro kacha iduong'o kaeto i subscribe kaeto ibiro bedo ka iyudo chenro ma kamagi e yo makare. Kokamano rit uru masani mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo. Azimio chomo kanye? Kik dhi mabor. Iseyudo gimidwaro. To kapo ni abro fwenyo ni in itemo ketho winjruok gi mor manitie e odni, ing'e gima abro timoni? Abro riembi e odni kenda. In ibo chango mapiyo piyo nyathiwa. Ibo duogo kaka ne in go chon. To donge an nasekweri ni kik ichak igona koko, nikech kigo koko to nyathi bo winjo marach. Ing'e ni in ibiro yudo Kabir to gima an apando ok ibi yudo. Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni yudo ng'at maber kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi? Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'? Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. I love Viusasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. Viusasa. Successful, popular, lovable. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Amringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your okano siepi. Jatelo, report achiegni kelo ni. Police man emibiera go bwana. To nitie nyarkochia. Apenji why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Ok abil ga gigo, an ja kanisa. Kendo ni kod chia. Ok aluongo ji. Mae kik bayi. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatue e bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwara Magajuang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyi onagi matimo ohala, maweg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Wuodh bedo ng'ama miyo ma janyuol thoro bedo gi ilo. Kata kamano, onyalo kelo wich bar mokalo. Maristops Kenya ni kae mar miyi sir e kinde ma ipek, chiwo arita makende kendo bang' konyruok. Kaluwore gi dwaro magi, Maristops Kenya yudore wang' apaya ma Kisumu Kakamega momanyore gi od thieth ma Russia. Opuodhgi kod NHIF kendo giyie chudo mowuok kuom kembe machiwo okumba. Ywa tole namba mar 08 00 72 0005 mondo mi ichan romo kata mondo ing'e mathoth. Maristops Kenya, jolony e weche mag thieth mag joma mine. Jokoro Jwang' machiegni wantiere kae chenro mar mbaka oromo kaka ing'eyo ma en kidieny mwagoyo mbaka kodi kendo wakoni gigo monego bed ni ing'eyo kata be ma iseng'eyo waparoni apara odiochieng' ma kawuono mondo mi ibed kod ng'eyo matut ni gik mage matimore e piny Kenya to ahinya odiochieng' ma kawuono ma en kidieny bende mwabiro ni achiel kachiel mondo mi wabiye nyaka e gweng' kama intiere kacha. Jofwambo nitiere counties mopogore opogore, county ma Kisumu kacha, county ma Homa Bay, county ma Migori, Kisii, Nyamira, Kaunti ma Siaya bende wantiere. E chenro ni kochako sani saa 3:30 nyaka ang' orom kanyo saa 5, wakawo thuolo bende mar ringo e counties gi mondo mi warang ni gik mage matimore kotenore gi twak marwa kaachiel koda moko bende motenore gi weche manyien ma waluwo e kor gwenge. Koro odiochieng' ma kawuono wantiere gi mor mar bedo gi twak. Mwadwa winjo pachi kaka in onagi. Pachi to en mane kotenore kod twak mwan go odiochieng' ma kawuono. Mano twak mwadhi bedo go odiochieng' ma kawuono mano kotenore kod romo mano obagi kod kweth siasa mar Azimio la Umoja buore Nairobi kar ka kaachiel koda ka duoko mane giyudo kowuok kuom jatend piny Kenya kane nitiere e gwenge ma Kiambu. Kapok achako kata twak ma kamano, yiena mondo mi akoni ni an gi welo magi odiochieng' ma kawuono. Kawuono wawacho ni wantiere ka kod yawuot Luo kaachiel kod nyaluo maduto wigi otimo jere, wigi ler ahinya. Koro kawuono wadwa rango weche siasa e okang' ma opogore. Antiere ka gi mor mar bedo kod Philip Pande, Philip Pande wuod Kisumo, wuod Kisumo machiegni ahinya e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas, machiegni nyikwa Ramogi mondo wagouru mbaka. Philip Pande en janon weche siasa wadhi bedo kode ka achiel kachiel mondo mi warangi ni gik mage matimore e paw siasa to ahinya en bende kaka rawera. Ere kaka gigi duto bende chiegni kode. Weche mag uchumi gi siasa gidonjore e yo machalo nade? Rombe mag siasa ma sani dhi nyime, dongruok mane ma gidhi kelonwa? Machiegni ahinya Philip Pande. Kamachielo bende wantiere kod Daktari Agnes Awuor. Arwaki ni machiegni Ramogi TV odiochieng' ma kawuono ka koro wada rango kendo wada nono wechego mag siasa. Machiegni. Erokamano ahinya Cleophas, amor biro e studio kawuono. Erokamano ahinya kuom chopo e Ramogi TV okinyi ma kono. Kamachielo katieko wendo wa mogik odiochieng' ma kawuono en Ambrose Weda. Ambrose Weda okil kamaloka kendo dhi konyo odiochieng' ma kawuono nono weche mag siasa. Machiegni ahinya Ramogi TV. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi, amosou kamoro amora ma untie, muwinje kata uneno. Ageno ni uchiew okinyi kendo udonje e tich mar timo gima iluongo ni production, service and growing our country to better heights. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar bedo kod Ramogi TV. Kapok wachako twak okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Jwang' wang'e maber ni odhiambo manyoro piny Kenya ne nigi kuyo makende ka walalo jatend migawo machon mag wechego mag somo ma bende en wuod Luo, wuod Gem, wuod Siaya ma bende ne owito ngimane odiochieng' manyoro. Wacho ni nong'ielo rengo ka entiere e osuptal no ma Nairobi, ma Nairobi Hospital kane oyudo thieth. Mano bang' iwacho ni tuo matin, mano miwacho kanyo ni en buok mar adundo manoyudo cardiac arrest mano odiochieng' no manyoro. Odiochieng' ma kawuono podi ote makuyo gi lit medo mana donjo. Ang' achak mana kama chope kar kanyo ir Ambrose Weda, ikaw mana thuolo ni kapok achako twak, ior ote mari mag lit gi kuyo ne anyuola mar mosenindo Ngire George Magoha. Erokamano ahinya, akawo thuolo ni mar oro message mar kuyo ne familia ne mar Professor Magoha, nyithinde, jodalagi, jogweng'gi gi jo Kenya duto. Kawacho ni wawito ng'ama duong' ahinya, ng'ama riek, ng'ama nigi record, kendo Nyasaye oket chunye kama ber. Akwayo mana jo Kenya wa ni in bende kidak e piny ka, onego bed ni ing'iyo ni ka chieng' iwuok to ibiro pari nade, ibiro neni nade, ibiro dhi nade, legacy mane miwe wana pari nade kaka gine. Magoha oweyo a very rich legacy kendo track record kendo strictness. Ma ka mon pod nyuol to ginyalo chako Magoha, giwe chako jomoko maneno mag chako magalagala ma iyudo ka nyathini nyinge galagala piny ma to pod ichiko go kure. Magoha giri koro ni ka inyalo chako nyikwa Ramogi, ageno ni uwinjo wachno maber. Erokamano ahinya Daktari Agnes Awuor, ibiro pare yo machalo nade kaachiel koda ote mari mag lit gi kuyo? Adwa oro or mar lit gi kuyo kuom family mar owadwa. Mae owadwa nikech an a Gem Yala, an nya Gem. And to ok en owadwa kende, we worship in the same church, Yala, St. Peter Clevers. Magoha, kaka uneneno, ok en Magoha education kende. Magoha ne en chuny ma wuoyi ma chunye ler. Kanisa ma Yala ma St. Peters, Magoha noketo tiles te mantie kanisa no. Magoha en disciplined professor. To gima Magoha omiyago mor ni inyalo a kama ji kia ni nyalo golo ng'at maduong'. Magoha noa Eastlands. Being from Eastlands did not make him a lesser human being. Oa kuro, osomo, obiro, olosonwa education sector manyocha wamor gima Magoha notimo. Koro akwayo nyiluo manyuol kawuono kaka owadwa owacho. Dikoro dan gi ich to nyathino da chako owadwa Magoha. Nikech at least ibedie gi nyathi ma kiluongo to ji nyalo ng'iye kama history mar ng'at michake no nitiere. Koro ago jogem duto mos ma owadwa, professors mek gem duto including my grandfather Professor Washington Omondi. Magi joma nosomo gi Magoha giri. Mago duto agon gi mos gi kuyo to wamed puonjo nyithindwa mondo wabedie. Joluo sani wadhi chien gi somo. Wamed puonjo nyithindwa mondo wayudie more Professor Magohas. Thank you. Erokamano ahinya Philip Ande, in kaka rawera bende osebedo kata kopuonje mbalariany mopogore opogore, kobedo nyaka jatend riwruog mag mbalariany mopogore opogore e Afrika e kinde mane pod en e tich kaka japuonj e mbalariany no bende ma Nairobi. Ibiro pare nade kata kokalo e sectors mamoko? Cleophas, mokwongo an be ariwra gi jowetewa kuom oro otena mag kuyo ne jokenya duto, ne joluowa, ne jogem, to sana sana familia mar George Omore Magoha kuom lal mar profesa. Kendo wang'eyo ni e seche manye profesa tho, bende ne nitie owadgi mane onego ik ngeso iluongo ni Nyabera, ma be nyiche ne onindo. Koro otena mag kuyo ne familia mar joka Magoha, wageno ni Nyasaye biro miyogi teko mondo gikal e tembe ma koro oriwore negi ariyogi. Achak aor ote no mag kuyo ne dakteche duto, ne jogo mantiere e sekta mar somo nikech wang'eyo ni kanye kama nyiche ne profesa ongirore kabisa. To bende ne mbalariany mar Maseno nikech Cleophas iparo ni apani en tarik 17 kata chak mar dweni nyiche ne profesa okawo tich mar puonjo e School of Medicine Maseno. Tiende ni ne pod en gi paro mar konyo jodalawa kendo konyo skundewa kendo sekta mar thieth. Koro gin bende watimo negi mos, wageno ni puonj mwaseyudo kowuok kuom Magoha gi kite gi timbe gi kaka nojiwore e weche mag somo gi weche mag rito tije. Wa bende wanyalo bedo joma tindo madongo kong'eyo ni wanyalo rito tich, wanyalo tiyo motegno kaka Magoha nyiche ne tiyo. Erokamano. Erokamano ahinya nyakwar Ramogi Jwang', thuolo ni bende wakawo mano mar riwre gi oganda jo Kenya. Mano e thuolo mane wachako godo chenro odiochieng' ma kawuono ka wantiere kae mar neno ni in bende gigo ma ioronwa, ote ma imedo oronwa kae wayudo kendo wakelo mana achiel kachiel. Wamedo oro ote mag lit gi kuyo kowuok e chenro ni mar Mbaka Oromo kaachiel kod Ramogi TV ne anyuola mag Ngire George Magoha mano onindo odiochieng'no manyoro. Koro sani wada chako twak nyakwar Ramogi Jwang', kendo koro jofwambo bende nitiere e Lee Funeral Home, mano kama okane ringre George Magoha. Mano bende ang' watudore kodgi achiel kachiel mondo mi gikonwa ni gik mage mosebedo kata katimore. Sani koro wachak twak moro ma bende koro wadwa rango. Mana nyocha kane jatend Azimio, ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga owuok e piny mar Afrika ma milambo kendo noduogo e pacho ka. Noyudo rwak maduong' kowuok e alap ndeke ma JKIA buore Nairobi kar ka, kendo ne okalo e chuny boma ma Nairobi ka ochomo nyaka e alapno ma Kamkunji. Bang' chopo e alapno ma Kamkunji, notwak kod jopiny. E thuolo mokwongo noloso e mbele ng'ata ng'ata. Iwacho ni onge jotelo manoloso kapok ne oloso. Ne ochiwo gik moko mathoth manonego bed ni owacho, kendo mago notenore kod duoko mag yiero mokalo, kaachiel koda ka gigo mane gier ni timo ka kinde ma jokenya koro osetieko yiero kendo koro oganda osechako timo gik mopogore opogore. Kata kamano, mamako wang' kendo mamako dhok, nowacho kanyo ni ok oyango Ruto, William Ruto kaka jatend piny Kenya. Kamachielo bende nowacho ni ok oyang gi sirkal mar Kenya Kwanza. Penjo mantie, oganda ochom kanye? Mano e gima ne Raila Odinga owacho e kindego kanoromo kod joherage e alapno ma Kamkunji. Chieng' Jumapil tarik 29 odhi romo gi joherage bende e alapno ma Jacaranda Grounds mantiere e bwo Nairobi kar kae. Odhi wacho ang'o? Odiochieng' ma kawuono wachako twak ka wada mana paro gigo manowacho ka koro sani wada tugo mago tipo kata video mane omaki e kindego kanoloso kar kacha kanowacho ni gin bende ok buoggi. Ok buoggi kweth mar Azimio kaachiel koda ka duoko manomiyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kotenore kod wach ni en koro wene Raila Odinga mondo mi orakrego en owuon. Wawinj ane kaka ne giloso e romo mano bag Kamkunji. Wameitisha mimi ati hiyo jamani, watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake sijui nini. Nasema hapa leo, sitaki mambo ya handshake. Nakuja tena handshake hapo. Nianze hapa ile mkutano ambayo tuliahirisha ya kule Jacaranda Jumapili ijayo tarehe 29 tutakwenda Jacaranda na tunaongea na Wakenya na tuko na haki ya kuongea na Wakenya. Wakitaka kupeleka sisi jela, tayari tayari tayari. We demand that any attempts to reconstitute the IEBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith so that Kenya themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations. Huyu kijana Gachagua hana adabu, hajui pale sisi tumetoka. Hata baba yao Nyayo walikuwa hawezi kunitisha mimi. Ajua kwamba nimenendela jela mara 3. Mimi silika yake kimaisha, tena silika yake kisiasa. Wawaze kututisha sisi. Sisi hatuwezi kutishwa na Bwana Ruto na Bwana Gachagua. Sisi ni wa Kenya na tutakuwa Kenya hii. Wameiba ushindi wetu, hawasitaki waongeze na matusi. Sisi tunadai haki yetu na tuko tayari kukufa kupigana kwa haki yetu. Nakura Kejwang mano jatend Azimio ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga gigo mowacho kanyo iwinjogi wacho ni ok odwa mosruok kata wachno mar handshake. Kamachielo wacho ni romo ma Jacaranda biro dhi nyime kata ka en terogi e jela gin giikore mar timo kamano. Lokruok IEBC kaachiel koda ka dwaro ratiro ang' achak kod Daktari Agnes Awuor. Pachi mana mapiyo e wi gima ntiere kanyo kaluwore kod twak bende ma sani nitie nyime. Kata ankora ang' wadhi ir Philip Ade kata ir Ambrose Weda. Erokamano Cleophas for being gender sensitive. Gima adwa wacho mokwongo en Raila Amolo Odinga ko represent Azimio. Azimio en opposition. And opposition, a democracy, in any democracy, in any country, and Kenya being a democratic country, needs the opposition. Koro gimonyocho timo Kamkunjini, he should have done it earlier. Because the work of the opposition and non government of the day is working. Gimowacho mar IEBC no is right. The constitution of the IEBC officials should be a consultative thing. Because we believe in democracy. You can't do it single-handedly. Koro gima Raila wacho en mana to make the government think. To timo tije nikech their work is to keep the government in toes. The method used might be different, but what he's doing is the right thing, what he should do. And in any country, kata kidhi America, kata kidhi France, kuma president wantiere. You know, I have to accept Ruto is the president today. He's the president of Kenya. He is today in France. Do you think Macron is meeting it easy? The opposition is very strong in France. It puts people on the streets, just like what Raila is doing. So what Raila is doing, we should disassociate it from the person of Raila. He is the leader of the opposition, and he's doing the right thing. Aya, adani mana kama ichope kar kanyo. Ang' watem wang'inje matindo tindo mondo Dani bende owinje dala kacha. Dani bende ohero luwo siasa. Koro ang' wawuok e kocha ka wasungu kocha mang'eny to waduog koni mondo mi wayudre e yo moro makare. Kata kamano gino miwacho, ma bende kanyo madhi bedo achiel kuom twak madhi bedo go odiochieng' ma kawuono. Ka irango kanyo ni onego bed ni oketo sirkal tesre. Sirkal mane moketo tesre to osewacho ni okwedo kendo ok oyango sirkal ma kamano. Cleophas, gima adwa koni, opposition is always the alternative government in any country. Kikia, wakoni. So he is an alternative government. An alternative government takes a lot of time to recognize the other one nikech they are in opposition with each other. Kata ibe kawuono ka chiegi odhi modwaro dhako dichuo moro oko, ok ibi invite dhako no dichuo no miwach ni mae wan chuor dhako achiel. People, and what Raila is saying, I want gima dwaro ni mondo iyud the gist. Kendo wacho ni serikali ya Ruto. Ng'ato kosewacho ni serikali ya Ruto, it means he has realized there's a government in place which it's keeping in check. Ma mano bende ok en gino mowuok e lela kelie twak bende Ambrose Weda kiwinjo gima Raila Odinga owacho video mane wabedo go kar kacha ka koro warange kendo koro mondo mi wawinje ng'enyne matindo tindo gima japiny onego bed ni winjo iye kacha ok oyango sirikal mar Kenya Kwanza kod sirikal telo mar William Ruto kendo wanene. Erokamano. Nyikwa Ramogi, Kenya ka wan gi katiba. Katiba ma watiyogo momiyo wawuotho ka wan gi chike. Onge e katiba no kama ondiki ni ng'ane biro recognize sirikal, ng'ane ok bi recognize sirikal. Koro miyo ng'ato ng'ato nigi thuolo, dho ngere kata dho wagunda luongo ni freedom of conscience. Inyalo hold gimiparo e pachi. To mano pachi. Koro baba be kowuok ni an ok a recognize ma, ok a recognize ma. Mano mana haki mare. En mana ni an awuon kaka wakili to ang'e ni owalo. I will en thuolo nikech ojaduong'. Koro jaduong' kowuok olokore okija, omako baton. Koro ochwado go ji kama. To wawene mana kon ma jaduong'. Wa understand, wawinjo kaka gini. Lakini gik mowacho go, en ok recognize sirikal ni. Sirikal mok recognize mowacho. Bunge manyo oyierno, ema oyiero nyare. Koro sani madho chak mopoto. Arusha. Chiemo maber, dhi maber. Iluongo ni mbunge East Africa. Mano gine. Owadgi maduong'. Iwinjo wuod Jaramogi Oburu Odinga. Senator. Kendo wang'e yom. Koro miyo ka jatelo machielo wuok dhi e pap to wacho ni o ok recognize. En mana right mare lakini awacho ni motuo manumu wuondo motuo. Ka jaduong' osechiemo maber to dhi e pap to kono ok atimo ma, ok wabi timo ma, ok watimo joma chiaye chiaye. The other Kenyans bende ka weda gere dhi mbele. E kinde mane nitiere e piny Afrika ma milambo, Philip Pande, ineno kaka jatend Azimio oduogo pacho ka. Isinjo kata kamachielo bende gigo ma Daktari Agnes Awuor wacho kod wadwaro koro giwach gi koro sani achiel kachiel kaka ma wantie. Wakoni ni wakawo ote magi misebedo kata kioro SMS line wa kaachiel koda mago mag Facebook wasom gi sani kata warangane ni kor gweng' to koro wacho nade. Ang' wachak gi kaunti ma Kisii sani wayudo ane ote mantiere kacha e Facebook marwa mar Ramogi TV. Ka piny oyudo nade donj kacha sani subscribe e YouTube marwa wantiere live kaachiel koda Facebook chwadwa follow kanyo. Aya Facebook kanyo wacho nade? Wacho ni Kato mar Madhenge Kato. Wacho kanyo ni Azimio dwaro ni jo-Kenya mondo mi odag e ngima maber, ok ngima mar sandruok. Kendo gidwaro ni oler weche mag demokrasi, onen ni ong'ala manyien kaka nopuodhgi gi chike matayo pacho ka. Mbaka oromo tieko kanyo kowacho kamano. Erokamano Kato. Kamachielo Gideon Ndaya wacho ni ka nitiere olemo ma jopiny dhi yudo to ber. Ka onge to jotend Azimio owe jopiny odhi mbele gi maisha. Ero wacho lemono bende ang' waduog warange. Eric Okeo Kizito wacho ni gima Azimio dwaro mondo ing'e, wacho ni dwaro lemo gi tweyo eka roho fweny. Aya, gima kanyo okona ni en gima ne mantiere kanyo, roho da fwenyo gima chalo. Kata ka waduogo ang' warangi wechego mag olemo ma rombe ma kamagi ponono dhi bedo godo e kinde mabiro. Nyakoro Ramogi Jwang', wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisii, watudore kod jafwambo marwa kanyo Crispin Otieno. Okonwa ni jopiny to pachgi wacho nade Kaluwore gi rombe opogore opogore mag kweth mag Azimio. Ka nyaka sani giwacho ni gin ok giyango sirkal mar William Samoei Ruto kaka jatend piny Kenya. Crispin Otieno oyawore Kisii ochiew nade to nyaka sani giwacho nade kotenore kod twak ma wan go odiochieng' ma kawuono e Mbaka Oromo. Gi mamoko bende miluwo ma ponono dhi loso weche manyien odiochieng' ma kawuono. Oyawore ahinya Cleophas, awinji ka ntiere e kaunti ma Kisii. An Kisii ka kaluwore kod gino ma waluwo odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono, mana kaka inyalo neno e ng'eya ka, magi gin moko kuom jotelo mochung' ne migawo mar thieth e kaunti ni ma Kisii, kama gitimo romo e kaunti ni mar ng'iyo kaka ginyalo medo thiro landruok mar tuo mar corona. Kendo adwa ni mondo atudwa kod mana moko kuom jotelo mochopo ka mawuok e migawo mar thieth mondo gilernwa ne gino momiyo jotelogo kata jogo ma ochung' ne migepe mopogore opogore sani rado e kaunti ma Kisii mondo mi gine kaka jopiny nyalo dhi nyime kod kawo chanjo mar COVID-19. Adwa ni mondo achak loso kod director mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Kisii ma iluongo ni Richard Onkware. Karibu katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie kiini cha mkutano wa leo. Today we are gathered here. We are having a meeting at Kisii town. The county health management team, the sub-county management teams, the 9 of them, and our partner AMREF and CDC, Africa CDC. We are meeting here to review the progress we have made so far in COVID-19 vaccination. I'm happy to state that through their support, we have been able to vaccinate about 70,000 people. And in total, we have fully vaccinated about 310,000 people. So we are looking at the support they have given us so far, and they have trained healthcare workers, they have given them personal protective equipment, they have supported them to offer outreaches, they have also supported the county health management team to do supervision. They have provided tablets to the healthcare workers and provided bundles for those tablets. So we are very grateful, and we are urging our people to come out and get vaccinated, because we realize there's a feeling out there that COVID is over. But let them be informed that COVID is still there. We are still having sporadic cases, especially for those who have not been vaccinated. So let them come out and get vaccinated. Thank you very much. Asante sana daktari. Tuambie unaitwa nani, alafu unawakilisha muungano upi? Tuambie jinsi ambavyo unachangia mkutano wa leo. Asante sana Bwana Crispin. Jina langu ni Jora Munditi. I work with Amref Health Africa, and here today we here to support the Department of Health Kisii County to have a sitting with all the sub-county teams and the county teams, basically to review the progress that we made since the program started in Kisii, way around August 2022, with this funding from MasterCard Foundation through Africa CDC, where we support in the county basically to improve the capacity and to improve the coverage for COVID-19 through outreaches, through supportive supervision, through providing personal protective equipment and other services. So basically here today, we have to review and see the progress that we've made for the last 3 months, that is December, October to December, and then see where we can be able to identify gaps so that we can be able to address them, so that we can be able to improve on the coverage. And in this program, we are also closely working with the Kenya Red Cross, who are supporting in creating demand for COVID-19 vaccination. Thank you. And then just before I get to Madam, why did African CDC decide to, come to Kisii? What were the reasons? Because we have quite a number of counties. Okay. Thank you so much. This Africa CDC funded project is actually supporting 8 counties in Kenya, Kisii being one of them. The selection criteria was we are looking at counties which were not performing very well compared to the other counties in Kenya. So Kisii and the 7 other counties, including Nyamira and Narok and others, were selected basically because they were not performing very well. So they felt that we need to come and support them so that they can be able to improve. Thank you. Asante sana. Haya, hebu tuambie unaitwa nani, kisha mchongo huu unawakilisha muungano gani na mchango wako? My name is Beatrice Matara. I'm the County Health Promotion Officer. The department mainly deals with creating awareness and creating demand for COVID vaccination. So far, the main challenge that we've been getting at the community, there are a lot of myths and misconceptions. And the main problem is that the community is feeling that COVID is over. But through the support of partners, mostly UNICEF, Red Cross, we've been doing a lot of demand creation activities at the community. We've been engaging a lot of other ministries. There's intersectoral collaboration with the Ministry of Health, Ministry of Education, Ministry of Interior through their barazas, the religious sect. And we've really done a lot of awareness creation at the community, and we are seeing at least there's positive attitude at the community. Yeah. And probably after the meeting, what will be your next step to ensure that there is, uptake of COVID jabs? We will still continue creating awareness at the community level through different forums like the barazas. We'll also go to the schools now to create awareness there. Okay. Yeah. And then whenever you go to, we understand the vaccines, they normally have expiry dates. Whenever you visit those villages and people are not taking the jabs, what becomes of the vaccines? Well, when we are engaging the community, when it comes to expiry, there is a time. They are told that they are supposed to use it after 6 hours. If they don't use it after 6 hours, they are supposed to return it. Yes. Thank you. Okay. Ni kuhimiza wananchi wetu waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata vaccine. Asante. Asante. Yes, Cleophas, mana kaka iwinjo no, mago gin moko kuom jotelo mopogore opogore e migawo mar thieth e kaunti ni ma Kisii ka gimedo mana jiwo jodak ma kaunti ni mondo owuog oko kar romgi mondo mi giyud chanjo mar COVID-19 nimar tuono pod nitiere e kind ji kendo pod tuono pod nitiere e kind oganda. Ji omed wuok oko mondo mi giyud chanjo no. Pod wabro medo mana donjo wawinj kaka mkutano no dhi nyime kendo toke kanyo ang' ne waler ne jowinjowa gino ma romo ni ang' ne wachi kendo kaka gibiro chako dhi nyime mar kedo kod COVID-19 e kaunti ma Kisii. Cleophas. Agoni erokamano ahinya mano Crispin Otieno. Report e yo makare geno wayudo kanyo weche manyien mag migago ka gi kacha mar sapar ang'ich welo mar oimore kawuono bende ang' wayudo gi yo moro makare mago weche manyien ma wayudo kar kanyo. Wawuok e chenro mag thieth matimore e kaunti ma Kisii, wadani warangi chal mar wach ma watwak e odiochieng' ma kawuono, to koro bende ang' wadhi e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu, jodak e kaunti ma Kisumu motelo ne chenro ma kawuono ne omiyowa paro mopogore opogore kod twak ma wan go odiochieng' ma kawuono. Ne jo Kisumu wacho nade kotenore kod twak mar mbaka oromo kawuono? An Peter Mondi Owuor, treasurer mar Haki Nyanza e bade mar Kisumu. Kaluwore gi gima nyotimore nyoro, an kaka achiel kuom jonagi, en ratiro mar jatendwa Raila Amolo Odinga luongo rally kendo mondo mi wach pache, lakini an kaka wuor to nyo ok awinjra kod wechenego nikech dosia mane owacho ni nitie gi nomiwa thuolo mondo otergi go Bomas, mondo otergi gi court, mondo court oamwago kes. Notamore. Koro ok ang'eyo ni sani mikelogi, ok ang'eyo ni mikelogi ema golo Ruto kom to keto Raila kose mae to en mana en kadabra kadabra mar i pesa isi pesa. Ma e gima chanda. Nikech ok ang'eyo ni ma ogolo Ruto kom to ketonwa Raila kose en to oterwa kanye. Mana ema agombo ni jotendwa oduokwae. Ok no ok wadwa jatendwa, wahere kendo waluore nikech kama ogole e Kenya bende bor. But michwako masani ni en to ogolo Ruto to irwake kose oterwa en ma 2027. Mano e penjo mana an ga bende kaka oganda, kaka onagi. Erokamano. An iluonga ni Ochang Komanda. An gima anyalo wacho ewi Raila ni Raila gike mane okwalgo eko nyaka onon ni to okwale gi yo mane to ne gin jomage mane nokwalogi mondo jogi otwe. To ka ber, Raila en ja Kenya. En bende onyalo dwaro mondo owuo gi jopiny sama odwaro nikech demokrasi nitie Kenya. Wadwaro ni wuoyo mar demokrasi nyaka bedi nikech bende ka ok wanyal wuoyo To gik moko ma koro biro kaka osuru, gik moko midwa dewago gi eki, nyalo timore to ng'ama nyalo geng'o onge, mak mana en Raila Odinga. Omiyo Raila nigi demokrasi mar wuoyo, mar wacho pache, gire moneno ka rach to wacho to jopiny winjo to discuss. To wan gima wang'eyo ni Raila e ng'atwa mosetimo gik mang'eny, mak mana ni president kende ema podi to wang'eyo ni gino to onge ng'ama mama nyalo golo Ruto e kom sani. To mak maniya, wadwa ng'eyo ni to gini ang'o mane notimore momiyo gigi nene obet kaka koro Raila wacho gi sani ni. Noningo wach gi chon. Mane ema wayiego ni Raila nyaka wachi gimoro amora, tabu mwaneno nyaka ogeng', nikech Kenya nyaka bed gi demokrasi manyalo opposition nyaka bedi makwero gima rach mahinyo jopiny. Mano ema wayiego kod to Raila Odinga. Koro mano e pacha mana adwa golo. An iluonga ni Dennis Owino, an adak Kisumu ka. An supporter mar Raila Odinga. Ayie gi gima Raila nyowacho no 100%. Raila e jatelo ma nyalo chung' e diere Kenya ka. Ineno Raila no, nochung' e yiero manyokalo nyoro ni. To nokotimore gima ni kare. Nowacho ni kaluwore gi uchunguzi manyo giketo margi giwegi, noyudo 8.2 million. 8.2 million. Ruto noyudo 5.9 million. Pogruok mantie kanyo pogruok malach. Almost 2.4 million. Mano figa maduong' ahinya. Koro ka en adier ni nomaye, Ok en gima onego bed ni wakawo kama weth nikech Kenya ka to be ok wayie gi IEBC, gin jok minyalo nyiew. Kenya ka ok wayie gi court, gin jok minyalo nyiew. Koro ka uchunguzi otimore moyud ni ok en gima ni kare, ma EALA be court mantiere Arusha oneno ni kaka ne ong'ad bura e Kenya ka be ok en gima ni kare. Raila onego bed ni miyo tende. Koro Kenya ka Raila ema wawinjo. Gima obiro wacho ema obiro luwo. Wakili Ambrose Weda, achak kodi, pach jo Kisumu. Ma Kisii cha to opogore weche mag thieth ma ka gi kacha. Jo Kisumu koro lero chenro ma wantiere godo e twako okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo wechego mag doho kaachiel koda duoko ni koro Raila bende nigi ratiro mare kaka ja Kenya moro amora. Pachi ewi twak moa Kisumu nyalo bedo mane? Erokamano, jogo loso maber. Iwinjo kawacho ni katiba mar oyie ni bedo gi miluongo ni right freedom of conscience, ibedo gi pachi kendo kaka Raila jatelo nyalo luongo rallies. Jogo bende nigi ratiro mar yiero ni an Raila jatenda kendo gima owacho ema luwo. Nikech ng'ato ka ng'ato pango ngimane kaka ong'eyo gi kaka odware gi kaka obet. Kiyudo kopek, opek e odi, mano soni. Kiyudo kogini, an awuon naweyoga ni baba ne terowa Canaan. Canaan mane ang'eyo samoro ka nwawinje marach kata nawapare marach. Ne en Canaan ne bende okawe e telo donje State House. Wabende wang'olie chuny. Moro ma kendo ji obaro chiko Kamukunji to chiko Jacaranda ni. Mato machon mwang'iyogo. Omiyo gin be joma oyiero giloso maber kendo an ajiwo gi lwedo gidhi adhiya kaka giparo no kamano, lakini awadwaro ni giketie kwe mondi mondo sirikal manyien wane kaka ochako tich, wane kaka otiyo, kotiyo manyalo dhi maber warwako, kotiyo ochako tiyo marach to wakoni gini ok idhi kodwa maber. Gimoro nwaketo geno ni waketo ni baba manyalo. Kenya biro bet makata baba onge. An awuon kane Moi owacho ni koonge. Ng'eni Moi obedo e telo ka ja klas 2, 78 ja klas adi. Ma adongo ka Moi ne mang'eyo. Kane owacho ni kowe telo Kenya e sambaratika bara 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 Kiswahili mingi. Kanoa ti waneno mana expressway ndara miringe kwa kwa omiyo kata baba bende osetiyo maber to kata kowuok kata koyweyo kata kokawo sabbatical Kenya pod biro dhi nyime, pod inyuolo ji kendo en an ha marach ni en owuon no e tende yawuoyi gi nyiri mane nyalo wuok mane nyalo kawo telo pod opuod te ma Ruto giro wuok e thuchege mokawo telo dhi tieko Uhuru owuok e bang'e mokawo wan ma koro kocha opodi ma kiyudo Uhuru Kajulu kosiko ni in aneni kipingo Raila aweno onego bed ni kijana matin mayom ma jahiga 30 chako gerore mondo obi okaw telo ni okel en bende odonje kuro gipako gima onge. Mano e tabu na miyo ni walo wadagi lakini geri wadwa ni next time ibedo president si wade ni baba ka onge to kwana telo wabiro kawo bang' Raila kowuok e dhaora nitie biro kawo 10 years to wakaw gino. Kapok abiro ir Daktari Agnes, adhi ir Philip Ande. Philip Ande, pachi jo Kisumo, jodala uwinjo kata koloso. Nitie jogo momor gi rombe ma kama, nitie jogo bende ma ok omor, moko bende dwaro ratiro mondo mi oketi. Riwe mano gima notimore juma mokalo kane jakom mar mane en jakom mar IEBC noromo kod jatend piny Kenya e kar jot mare ka, kendo gino mane wacho ni koro onego olos mano commission of inquiry kata ka en public inquiry onego bed ni itime e yo machalo nade mondo rang maling'ling' gigo mabecho maricho manotimore e kind yiero mokalo. Mago e achiel kuom gigo bende ma jodak e kaunti ma Kisumu bende olero. Pachi en mane? Erokamano Cleophas. Kapok aduoki to Pod ang' idok adoka aduok, pod ang' idok adoka apar mar ne wakili. wakili. Aya, mule mana Wakili, yes. mule mana mapiyo mondo mi wadhi nyime kod twak bende kare. Nitie gik moko adek ma wakili ok nyal puonjo e studio kama asedagi. Achiel en hero kata kwedo Raila Amolo Odinga. Bang'e machielo en kaka anyalo gerora awuon. Nikech kane wan e campaigns, Raila Amolo Odinga no through Azimio ema nomiya platform magerorago as a national youth leader. King'iyo platforms ma Raila Amolo Odinga keto, ineno kijana kacha iluongo ni Babu Owino. Tiyo matek kabisa. Werito ni mondo gweli kiwuok e kor gweng' Seme kata Kajulu ni mondo odhi olosni platform moro ni ma koro oikore koro bi koro asidhi koro in emidhi kawo tend Luo kaka jatend joluo. Gik ma Raila Amolo Odinga timo pile pile en ni networks ge moseloso, platform moketo, jatelo matin ma wiye paro kaka Babu Owino paro, ineno kaka otimore e platform kendo obedo gi mbine kendo en bobedo mana gi following mare. Koro wakili nitiere weche ma Awacho in, wasedhi go mbele. Bako- An Babu awuon, Owino, in. an awuon Wuod Kajulu, iromo. level masechope erokamano kiyiena aromo. Iromo, we walo In be- luoro. gima adwa gimonego achak apani ni in be joseme neni e TV. Koro ging'eyo seche miwacho ni Raila walo kata in emiwalo. Koro duoko to gin ema gibiro miyi. Bang'e ma kaduoko penjo ni Cleophas en ni kwaloso commission mar inquiry into elections ok en mana ne Raila Amolo Odinga ma nchi ne ok odhi maber e yiero en ni mondo oyaw wang' japiny be mondo okel adieri mag weche mane samoro ne opondo. Chebukati gi timne giwegi ne owacho ni onego los a commission mar inquiry as a recommendation into gik mane otimore e yiero. Seche ma gigo timore, ok gin gik makonyo mana opposition, gin gik makonyowa e wechewa mag tayo piny, e wechewa mag tayo duol mochung' ne yiero, gi e wechewa mag bedo e yiero e national elections. Gimachielo ma bende dawachi ni jopiny iwinjo ka nigi paro maber kuom gik matimore kata kuom gik ma jatend Azimio wacho. Penjo maduong' en ni end game en ang'o? Wadhi gik kanye? Gima adwa paro ne japiny mokwongo en ni nitiere jok mowacho ni gin champions mag public interest. Tiende ni ka nitiere wach moro machando japiny to onge ng'ama wuoyo kuome. Waparo mana ni kanisa ema samoro nyalo wuoye kata civil society organization. Lakini an ang'eyo ji adek e piny Kenya ka. Achiel kuomgi nosetho, niluongo ni Wangari Maathai, mane nie public interest e weche mag alwora gi environment. Achiel nyicho oyier kaka senator ma Busia, iluongo ni Okiya Mtata. Wach moro amora mar public interest en emogolo kotere court. Mogik, maduong' mogik en Raila Amolo Odinga, ma en wechege mag public interest oloso gi e yo mar siasa nikech siasa no e kama obere maber kendo e kama olonye. Koro ka Raila loso gik mag konyo piny Kenya kaka mag governance, kaka mag uchumi, to oloso gi e weche mag siasa. Ok ochuno ni nyaka wapinge kata wapogre kode paro nikech ok wahere kata ok wabedo kwasebedo kode achiel e gige motimo pile pile. To ok mana maduong' mogik en ni bende weche gi dhi konyo keto ngima japiny maber. Jawinjo moro kata janeno openjo ni ka gik ma Azimio timogi dhi kelo ngima mondo obed maber ne japiny to gidhi mbele. To mano e gima anya wacho ni ka gin gik maketo yot ne japiny e yore mag uchumi, gin gik makonyo Kenya dongruok mag weche mag governance, to nyaka gidhi mbele kendo nyaka wapar ne jomoko nikech iwacho ni par ne giuru kata ging'eyo. Aya, make kanyo. Daktari Agnes Awuor, adani make to waranga ne twak ma wantiere go yie yie koro. Mano kotenore twak ma Kisumu, ote mane oor ni olemo mane, ka olemo dhi biro makare koluwore kod rombe mopogore opogore mibago ma keto sirkal tesre. Rombe odhi mbele. Ka olemo onge, owe Ruto mondo mi oti kaka jatend piny Kenya. Erokamano Cleophas, awinji kendo awinji maler. Adwa penjo, kawuono CS Magoha manyocha odhini. Joluo adi mane Magoha oketo e tich? Kik wabed tribalists. Awinjo ka osiepna wakili owacho ni ne dhi ji wen dhi Canaan. Nitie mor mo moro ma bowuok koro ji bochamo. Sani Ruto en president. Jo Kalenjins duto ok onge seat. To kata ng'at momi kata tich mar CS, it benefits him and his children and his family. Wawinjre? Koro wang'iye technocrats. How many technocrats are in government who know what they are doing in those offices? Mano e gima adwa penjo. How many? Mago moting'o nyaka jotend migepe manyocha. Kata Aisha Juma giri. Kata en en e sirikal. Kata I'm teaching in the university. Ane Sirikal. Serikal, which is okay, is government, and government is not dignified by the person there, but we are all government. Wan duto wan sirikal. Kata Raila Amolo no iluonge ni sirikal matiyo. Koro adwa wacho niya baba, gima Raila wacho kaka nyathi ma wuoyi ni owacho. Kowacho gima opogore manyalo keto ngima jo Kenya bed kama tek, to mano baba otimo marach. To ng'isa ka ng'ato owacho ni bech mogo odhi piny, mano ng'atno otimo gima rach. Ka ng'atno owacho ni IEBC kiloso sani mondo obed consultative, kata Senate nyocha orumo mowacho ni gimitimo IEBC kata changes go obed gima there is consultation, there is public participation. Mondo ji owach ni gini ok nochunwago. And we are in a democratic country. So everything should be with consultation. And Baba tiyo tije as the leader of opposition. Miluongo ni Azimio. Waonge party moro mantie opposition, and there's majority and minority in parliament, which is based on opposition and the ruling government, which is Ruto's government. Koro wapenjre, bech mogo odhi piny, nikech wanyalo keto bech mogo no piny kwadwaro. Bech mafuta kiketo pump nicha, king'iyo chopi kama nyocha chopi kose tinde iwacho ni wadhi gi matatu mondo asave pesa moko. Yeah, is your lifestyle continuous? Wapenjre, mon madhi e maternity mane ichulo kata mantie Turkana kata nikech ji nyuol ok nyal tam. Kila ng'ato nyaka nyuol. Pinje maoko kinyuol timiyi nyaka gift mar nyuol. Timiyi maternity leave mar 6 months like in Germany to take care of that baby. How are we taking care of our weakest in society? That is when a society is true. And the weakest are the ones Baba is addressing. Mama boda boda, mama mboga, nyocha ineno gi e government. Ero, donge government margi, nyocha ineno gi, onge. Iseneno CS mochung' e mbele parliament, kata PS mochung' mowacho ni he has less than a million in account. Owadu mariembo pikipiki Kisumu kacha cha, en gi a million in account. Onge. So it's the government for the rich, by the rich, with the rich. Koro wang'ire kacha. Gima Ambrose Weda wacho ka, adwa kwayo Ambrose Weda ni ong'i what is real that Baba is saying. To wacho kata wuon kawuono wuonu Ambrose Weda wuonu mantie Semecha. Ok inyal wacho ni Baba iwalo. You have a way of talking to your father in a dignified way. Thank you. Mano ka wantiere kar kanyo, wacho ni weche thoth. Bende ka amor, sama nochako, nong'awe kama chielo. Joneno wan nigi ote mopogore opogore ka. Wacho ni uchako ka wasigu sani amor kiwacho ni osiepi ero Ambrose Weda nitiere kar ka. Pod wadhi nyime mana gi twak. En In wuon. gima chielo mida medo sani kapok wakawo duond jatend piny Kenya William Ruto. Erokamano. Aparo ni weche miwinji wacho ma jogi wacho kia mafuta, oduma, all this. Gin weche mabeyo. To we sirikal obulie ng'or. Dweche ariyo ok en yawa kata kidhako Ambrose, mateko. Ruto ni ne nitie government. Japuonj Ruto ni ne en deputy government. En government onge gima timore e government. Dweche ariyo tin koso Dweche ng'eny? ariyo tin yawa. Dweche Kata abich. PSS Dweche nyoro- abich. PSS nyore kobedo confirmed 2 months ago. PSS nyore kotimo gimiluongo ni romo mag gi chata gi. Kata kibed dhako malelo manade, we dichuo cham misara. Dwe achiel ikone nyaj Kwani cham misara ikende ni. bila To mshahara. maru mar go Ikende koko to maonge in mshahara. e sirikal to Ikende- kia ang'o omiyo gik miwacho rallies gi buogo investors, rallies gi tamo joma loso sanduge gang'o gi gino milose chapat gi sufrieche ok dhi nikech babu biro kuro ma kuro dum mage mowacho niya weye jogo bul ng'ur ine kaka gitiyo ang'eyo ni wan to wan jo mega rallies onge ng'ama ne ong'ego rally e Kenya kamalo baba onge Emomiyo jo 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 babu siko mana ni kipingo luongi rally nikech gin giwe ni piny ing'ado gi rally. Apenjo mwalimu kani to Magoha be noluongo rally moro ma koro wapake lit malich. Omiyo an yie ni gik mowacho giwach lakini owe sirikal. Magoha ne ok en opposition leader. Obed obul ng'or. Osiepa miwinjo ba we yie an awuon ok awacho ni we Raila. Ok awacho na awacho ni niya in bende gintie gima iluongo ni self determination. Wadwaro jatelo machielo ma bende nyalo gine ma ka Ruto wuok to kawo mar babani mar babani to pok ogoye lamo dibich kata ka ng'owa onge wadwari chung'i bi bed president hata Ka nitiere thuolo duto Philip Ande bende ng'anyo ma kamagi chocho chenro mag uchumi e yo machalo nade kimedo gi mano ma wakili bende osewacho kanyo thuolo. Cleophas, an gima pod amedo buok kaparo ni to bende wakili de wach wach moro mopogore gi luongo nying Raila Amolo Odinga. Wawacho wach rally buluongo ka wawacho wach machielo. Gik mowacho gi onge gima chocho ochumi. Gimedo mana paronwa kaka onego bed ni waloso uchumi wa. Structure mar gero uchumi en structure ma sirikal ema keto. Kaka gidwa dhi miyo japiny pesa kata access to credit, kaka gidwa tax japiny nikech koket taxes ma ni malo to hinyo japiny. Sani sirikal mwatiyogo ni obiro tax nyaka platforms mag digital platforms kama jalok ohala matin kaka SME maonge ok nyal nyiewo billboard, ok nyal kelo kwayo mar lendo e radio ka kata e TV ka. Sani kokete Facebook ting'ade ushuru. Tiende ni ngima ridore kamoro amora e kona moro amora nyaka kama nyidhiye miwuothe nono sani koro idhi chude kiketo Facebook ad tichulo. Tiende ni SME matin mapiny mantiere mogik mantie piny mogik nigi neno matek mogik sani ka ging'iyo wechegi mag lando ohala gi kata yudo nweng'o gi. Koro gima onego watim ni gigi onge rallies moseketi, oseket mana ok gin rallies, gin consultative forums. Tiende ni wabedo gi a public participation forum ma japiny obire, ok gin rally kaka inene iwacho gino. E kinde ka wantie adwa ni wang' wawinj duol moro mantiere ka ma bende koro wadarango sani achiel kachiel. Akia ni wanyalo yudo duond jatend piny Kenya William Ruto kane oloso kantie e gwenge mag Gatundu kane ochopo e ik mar nyamin Moses Kuria mano jatend migawo mag wechego mag ohala. Gigo mane owacho mano nyocha mano kane ochopo e ik machalo kamano kane oduoko jatend Azimio bang' romono ma Kamkunji. Gik moko nodhi nade jalupne bende ne oloso kanyo. Nimesikia wakisema ati wanataka server ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IEBC walifungua server zamani, form 34A kutoka every polling station iko kwa portal, form 34P iko kwa portal, form 34C iko kwa portal. Hii server wanasema kuuliza ifunguliwe ni server gani? Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Unajua hii mzee ametuumiza tangu zamani, akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hakuharibu? Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hakuharibu? Akaingia Uhuru, aliharibu hakuharibu? Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu eh? Si rais wako hapa, mngetaka tumkaribishe ama aende akiendaga? Hatuwezi kukubali muharibu uchumi wa Kenya, hatuwezi kukubali muharibu biashara ya Wakenya, na hamuwezi kujipanga na mambo yenu ya ubinafsi ati ndio mupate kwa kutupangia mambo ya maandamano. That will not happen. You're wasting your time. Ero, iwinjo kanyo jatend piny Kenya oloso paro mapiyo e wi gino mowacho ka wadhi nikech kinde bende aneno ka ringo kodwa matek to neno watiek mondo wayud pacho mogik bende e twak okinyi ma kawuono daktari. Agon jatelo William Ruto erokamano nikech owacho ni baba dwaro handshake. Baba nyocha owacho ni he's not interested in handshake. Tema adwa penjo ni handshake ni en e sirikal kose handshake Why are they answering? Ng'omo ji te dware. Ang'o Ng'ano wacho momiyo ni ok ji dwar, duto ng'ani te be ok dware. Ng'ama osepenjo wadgi. Rigiji wacho ni huyu alikuwa anapoteza. Rigiji ni donge ne en gi, gin gi baba e KANU. En en ne en kure. Why has he not been in government? Koro gima dwa kwayo jogi, let President William Ruto concentrate in running the government. Owere gi side shows. And his deputy should be a mature politician. Owere gi gik ma yanyo Raila. Raila ok mbasne. And he will never be. And he will never reach where Raila has reached. Koro gima dwa kwagi, let them concentrate. Nikech ineno mach kimoko matin, kimedo ga mafuta kama, to majno dhiga adhiya mbele. Walisema kazi kwa vitendo, we gitim gima nenore. Kik giwach ni ne gionge government. Ruto was in government for 10 years. He knows how to run a government. And he has run this government. Koro weche ma mriambo ma wakili dwa keto wago nwamigi ni gin gi dweche ariyo gi. Mago mriambo. Ruto osebedo e government more than 10 years plus. Ero. Kiwacho kanyo weche mag miriambo wakili ang' wi koni bende owach ni mago walo. Koro weche ma kamago bende ka nitie duoko ma kamano. Pachi kotenore kod mowacho mano kotenore kod wach mar mosruok. Owacho ni ok odwa. Jomoko nowacho kanyo ni mondo mi ng'ato wach ni ok dwa handshake, nyiso ni ng'ato nosepenje. Ng'ama chielo bende ka wacho ni ok odwa, nyiso ni ng'at moro bende pod noparo ma kamano ne osewuok. Wach mar handshake ma koro ji ariyo te owuok wacho ni wan ok wadwa kendo gikidhore e lela. Ng'amo ng'amo kono ni dwaro dwaro mosruok ma kama. Aparo ni president ema owacho ni baba chwako piny. Ochwako kae tidhi koni bwana poa poa manendo kono ok anyal ling' aling'a kamano. Mano e kaka nochwako piny ma ka koro ochopo gi wuod Jomo to wakoni wuod Jomo ng'atwa ni kata kineno gine chopo kama. Koro aparo ni mano ema paro mar biro mar handshake. To gima anyalo wacho ne oganda Luo ni ng'ani anene mana kaka samoro nawachonu naneno ok telo ni ok anene mar baba ni ok ane ang'iyo aselemi ase fast asedhi e polo gi piny ok ane onjelo jagotni en hustler oja street rieke ng'eny ne ging'e ringo gi dhok kata sani joma ni sondo ng'eyo ni nyalo kawo dheri to giringo go maka piny ru to dhok osechopo Kipkelio. Ka baba tiyo gi style machon maneno motiyo mag rallies ka ng'ani biro bwage okinyi saa 4 nikech kowacho ni ng'ani sama ne en gi deep state gi gimoro amora ng'ano bwage mokawo telo modhigo sama oyudo milion 2 mbulu ma ng'ano bwage mokawo telo dhigo akia kaka opango mar koro kawo telo e lwet ng'ani ka ng'ani emobet e telo. Omiyo nitie moko mapani baba owuon bende gimiluongo gi kisungu ni end game jaduong' ni kia. Mano emomiyo awacho ni samoro jaduong' walo to wan wawe ni jaduong' riek ni kia kama jaduong' obedi oneno mbele to en bende kara rallies kosedhi to wacha wacha kama odogo to ineno kaka ne rally opong'. Rally uneno kaka opong' jodalawa to kama ji dhiye malong'o onge. Omiyo akwayo ni oweye oganda Luo bende concentrate e biashara, o concentrate loso sanduge, concentrate loso pants, owe dhi ketho kuonde mag timo ohala Kamukunji kata ki ground kucho Jacaranda oketu kaka ti ugo agoa koko ji wuotho koni to mbese gi mamoko to kawo hustler fund loko to dhi nyimi. Mano ema dagi. Baba ma to winji waheri ndi. To i rally stadium mondi. Aya. Koro iyale kanisa koso iyale skul? Awacho adiera. Wan jo Anglican waketo ler. Mano muriambo. Ero. Ler kaachiel koda gigi duto japiny to ting' koro nie lweti. Gigi duto ka gima timore mane ma idhi bedo kacha ka iluwo. Ang' aduogo mondo mi ayud paro mogik mag wenda mantiere go odiochieng' ma kawuono. Sa oseromo kanyo saa 4 osekalo dakika 51. Wadhi nyime mana gi twak. Twak ma kae koro odiochieng' ma kawuono ka watieko wakili Ambrose Odang' miwa pache, Philip Pande ang' miwa pache kaachiel koda daktari Agnes Awuor mantiere kar ka. To sani yiena mondo mi wasom ane ote ma osebedo kata kuore Facebook marwa mar Ramogi TV kaachiel koda kamago bende mantiere SMS. SMS kata chalo nade? Oyawre Cleophas, mae Mark Kobare. Mano mantiere SMS kacha wacho ni nyisnwa wakili ni owek manyo favor mar Owalo Gere ni obed e twak. Erokamano wakili oyudo ote mari. An Anyango Aguyo kana wasi owacho ni weda wacho adiera jaduong' osekethone ne onagi ndalo mang'eny. Aya ote chopo kar kanyo. Ma Adui owacho ni kawuok Olasi Kaler oluwo chenro e yo makare. Erokamano ahinya kinene kaachiel kachiel Ramogi TV. Cleophas owacho ni nyis wakili ni sama oloso Owacho ni paro ber kapo ni ohombre mondo mi Ruto okony oganda duto otiye yo moro makende. Aya, wach nitiere kar kae. Facebook acha okang' wayud ote masani. Sani wadhi e kaunti ma Mombasa. Ikona ni Joja oko nitiere moikore kanyo mondo okonwa ni gino matimore e kaunti ma Mombasa ni nyaka sani onyalo konowa ler machal nade. Joja oko konowa ni nyaka sani Mombasa uchal nade, to odiochieng' ma kawuono gigo ma iluwo gin mage kata kotenore kod twak ma wan go odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma e odiochieng' mar adek kendo wagoyo tach e romo monego bed ni dhi nyime mar jood bura manie pacho ka mangima, kuma onego bed ni gitwakie weche mopogore opogore. Kinyalo paro e thuolo mar ndalo ariyo moseluworego, romoni osebedo kobuogo ka jood bura mantiere kae oramo ni burani biro mana dhi nyime ka giyudo omuom mag CDF. E odiochieng' ma kawuono ni bende wageno ni jood bura manie riwruok mar Azimio la Umoja biro twak e wi chenro mopogore opogore. To kata kamano, kama ntiere ni antiere gi jaod bura, achiel kuom jood bura kaendi, adwa mani owachnwa nyinge to nyiswa ni to romo ma kawuono chal nade. Karibu sana mheshimiwa. Erokamano kabisa. Amor sana kaloso gi nyikwa Ramogi kendo ago erokamano kabisa. Kawuono kaka wachung' kae ni warito mondo speaker obi mondo omiwa briefing, nikech sani koro kaka waloso sani ni wadwa ni mondo manyonge oornwa. Gima wadwaro en pesa, to pesa ni wadwa ni wami nyithindo jopuonjre odhi godo e skul, wadwa ni wamigi bursaries, nikech kiyudo ni jopuonjre jonyuol mag jopuonjre onge pesa sama walose ni sani pesa onge Kenya ka mzima. Tiyudo ni nyathi kiriembe skul to nyathino dok bede e dhot gi min gi gi wuon gi. En gima kuodo wich sana, en gima lit kabisa. Koro wan kaka wajumbe, an kaka Babu Owino, ada hakikisha ni pesa ni omi wajumbe mondo wajumbe ogol bursaries okony godo nyithindo, nikech skul ni ema bokonyowa. Nyocha waneno kung'anyo, nyoro nung'anyo, kawuono akia ni chenro mane mantiere. Onge gimoro amora madhi mbele ka. Ok wanyal bedo ni wanindo e otende madongo gi, ok wanyal bedo ni wachamo chiemo mabeyo, to jomwa rito e ground kacha to onge pesa. Jomwa rito e ground onge tich. Jomwa rito e ground onge school fee. Koro onge tiende mondo wabed kae to jowa chandre. Mano gima ok waboyie kawuono bende ok waboyie. Wadwa mana ni mondo wach mwa wawacho kae ni pesa okel mar bursaries mondo wami jopuonjre. Wang'eyo ni kawuono bende piny ni kod kuyo, achiel kuom onagi kata achiel kuom mane en jatend migawo Ngire George Magoha ne onindo. In kaka jaod bura akia ni en ote mane ma in go kaluwore gi nindo mare? An kaka Babu Owino, Magoha ne en ng'ama osiepna kabisa. Magoha ne wachako go e University of Nairobi. Kane en Vice Chancellor, an awuon ne an President mar SONU, Students Organization of Nairobi University. Magoha na serve under Magoha for 2 terms. To Magoha ne en Vice Chancellor na kana graduate mokwongo, en mana oketa ma graduate. To an awuon ada wacho ni wan gi kuyo maduong'. Kwanza kaka onagi wan gi kuyo maduong' kabisa. Walalo ng'ama wiye ler, walalo ng'ama professor motegno, walalo ng'ama osekelo changes in the education sector. Koro an ada mana kwayo ni Nyasaye koyie to ket chuny Magoha kuma okwe. Ng'ama walalo no, mano is the only best decision ma former President Uhuru Kenyatta no make by selecting Magoha kaka cabinet secretary. Erokamano ahinya. Kamano. Wayude jaod bura machielo machiegni, mheshimiwa, nyiswa ni to romo ma kawuono uneno ka chal nade to gi otene mar lit kod kuyo ne mosenindo migosi George Magoha. Adwa wacho wabunge nyowinjore ni kawuono CS mar Treasury bomiwa final feedback kaluwore kaka wuok mar pesa ma nyithindo dwaro dala. Wang'eyo ni nyithindo ni dala pok odhi e skul. Nitie nyithindo mok nyal, nyithi jochan. Wan kaka wabunge wang'eyo ni pesa mar CDF ema konyo jochan mondo odhi e skul mondo bang'e gipiem gi jomomew. So wan ka mondo wa defend interest mar jochan. So ang'eyo ni kawuono Speaker mar National Assembly bobiro mondo wabed gi conversation mondo wa find a solution, because we cannot go like this for these days. It's a waste of pesa mar sirkal. Tadwa na wach kaka jagem, kaka mbunge magem, wan gi kuyo makende kuom lalo mar Professor George Magoha. George Magoha ne en ngire ma jopiny duto ng'eyo. Nosomo urology, but above that ne en a surgeon. En ng'ama Nyasaye nyalo wacho, jopiny nyalo wacho ne en gi Midas touch. Gimoro amora momulo to bedo maber. Emomiyo ndalo manyo en education, the sector nyo en vibrant. And we pray for the family that they can find favor with God. Ang'o minyalo paro kode? Adwa wacho gik moko ariyo manyalo paro gi Professor Magoha. As a minister of education, nokonya ba revive Odera Kang'o Maseno campus. So that is one thing my important. Number ariyo, mane en minister of education, nomiya access to the president. But for the first time in the whole of Siaya County, wan gi 2 sub-counties kaka Gem constituency, ma onge kamoro amora. Mano, he was a brainchild, kwa ikre kode, bo convince the government, bo miwa sub-county mar ariyo. Yeah. Erokamano ahinya. Wayude jadbura machielo machiegni sana mheshimiwa, wawuoyo korka romo ma udhigo nyime kaendi to bende gi ote mar lit kod kuyo mar mosenindo George Magoha. Mokwongo wakaw thuolo ni mondo atim mos ne osiepna Magoha gi family ne duto kuom gima osetimore. Nyocha wan gi Magoha juma mokadho cha, ok nang'e ni otuo to osedhi. Watimo mos nikech waduto mane kuma wadhiye. Sae mopogore gi kaka wanadhi. An ang'e Magoha maber. Magoha osiepna, wadonjo kode university kanyachiel. Ka en oa Lagos, an at a train kae. Kendo watiyo kode e medical board ka wan kode. Watimo kode private practice e ofis achiel. Wapuonjo kode University of Nairobi kanyachiel. Miyo en ng'ama ng'eyo ni jatich malong'o, gimoketo e chunye to obiro timo. Odhi, koro watimo mana mos. To gima piny duto nyaka par, pok gweno omuonyo oduma nyaka nyocha Magoha we tich, sani koro a. Penj mowuok kawuono ni e, onge piny mangima ma nyithindo duto osekadho penj, onge piny ma nyithindo duto kadho. Miyo gimoro rach, chalna ni gik mane Magoha oloso, wadok go chien. Nikech sani koro ka nyithindo te okadho, university mane ma wang' gini dhiye? Mar ariyo, kata ka gidhi university to ok ikadho malong'o to koro iwuondri in gi kalatas moro, koteri e courses moko idhi rem. To nyathino ok nong'e ni wuondruok cha emomiyo orem, mano keth ngima nyathino. Miyo tich manyocha Magoha otimo kwakawo education kata kwakawo university ne tich maduong'. An akwama Nyasaye noket chunye kama okwe. Ka waduogo e wach mibura ma wan go kae, bura ne wan go ka mondo committees mag bunge ochak odhi otimnegi training miluongo ni induction e committee ka committee. To mano ok otimore nikech wach mar CDF. Nitie gima duong' ma an aneno e Kenya mangima otamo ji neno. Ni CDF koko ma jobunge goyo ni ok gigo ni gidwaro gini giwegi chal pesa madonjo kuomgi. Mane ma thoth ji paro. Gima miyo wabunge go koko ne wach CDF, CDF e pesa ma jopiny neno madonjo negi. Wachna pesa moro mar sirkal, kata obed sirkal maduong', kata obed sirkal mar county, ma kata ka ot owang', kata ka dormitory owang', to ineno jakom mar CDF gi mbunge to bang' juma achiel odni chak gere. Pesa duto mag sirkal biro kawo higa ka gimoro tim, kata higni adi ariyo. Mati biro sani titime. Kendo king'iyo nengo mitimogo gik moko, inwang'o ni king'iyo pesa ma jo CDF ogerogo classroom, ipimo kata gi mag sirkal mamalo kata ipimo gi mar county, inwang'o ni ot owuok maber to pesa otimre na tin. Mar ka iti komondi ibiro penja. Machielo en pesa ma jopiny wegi nigo e lwetgi, nikech gima ji ok ong'eyo ni pesa mar CDF kobiro kidwa ti kode ok owuog e ofis mbunge kodhi ti, owuok e ofis mbunge to odhi e gima iluongo ni Project Management Committee, ma kanyo jopinje manitie, ma ka en skul to en committee mar skul to gi headmaster mar skul gi jopiny moket kanyo. Onge pesa moro kendo ma jopiny tiyogo kamano. Emomiyo ji ohere. Atemo mana penji ni kinde mokalo waneno kosebed ga kichwale. Is it ni piny owacho onge pesa koso uparo ni ang'o omiyo pok ochwale wang'ni nikech kinde mokalo osebed ga kichwale e seche mowinjore? Ing'e ni gima timore to ng'ama iluongo ni piny owacho no ji be kia ni piny owacho ni en ng'a. Kidhi ir ng'ani piny owacho, kidhi ir ng'ani sirkal, kata idhi mana ir president pod owacho ni nang'o? Sirkal. Kidwaro ni sirkal ne en ng'a? Ng'ama ang' oduoki otimre nadi? Onge. To chalna ni gionge pesa to ok giwach ang'o? Ok giwach adier. Gima chendo ka ni ok giwach adier. Kane wadhi e recess dwe mar 12 kucha, ne giwacho ni koro ibi golga juma ka juma ibi gol bilion 2 mitere CDF. Dinyocha gitim kamano, koko ni dok otimo ang'o? Dok obete. Koro giwacho gima ok gitim ang'o? Ok gitim. Udwa bedo ka nyaka karang'o? Wadwa bet ka nyaka CDF bedi nikech onge gima watimo nwaloso kuondgi to kwadok dala to nyithindo ok dhi e sikul. Sani nyithindo osechako jaso form. To koro ka wabiro dok to form nyocha gijaso gidwa dhi e skul mar basari. Kata ka moko go podi mar basari gikel pesa moromo basari mwadog wami nyithindo kapod gikelo pesa moko mag gedo. Mano e gima wan go. Aya. Mana kaka uwinjo joneno mag Ramogi TV, mago mana moko kuom jood bura mantiere e kaunti ma Mombasa kae mane obiro e romo mar twak ewi chenro mag dongruok e ute bura. To maduong' ma giywago en ni gidwago omuom mag CDF mondo mi ochopi e akaont mekgi ka bende gichiwo pachgi kata otegi mag lit kod kuyo kaluwore gi tho mar mosenindo George Magoha. Kowuok e kaunti ma Mombasa ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko ka iwuok e kaunti ma Mombasa. Erokamano kuom bedo jood bura kendo yudo twak kanyo e yo moro makare. Nyakoro Moke Jwang' saa 5 osekalo kanyo dakika 4 kendo koro nyaka sani chuno mondo koro waban piendewa nikech pado manyien dadonjo kar ka mondo ang' warange kacha ni ka Ambrose Weda kinde modhi e Ramogi Top 10 e Radio Ramogi kacha kod Solomon Atito Kafaya en mage mowinjo mago koro biro tok chenro ma kamae machako sani mana bang' ka wasetieko ka to koro kata korumo sani nitiere ote mane wawacho ni useoronwa e Facebook kacha ok wayud thuolo mar somogi kata kamano nitiere ote machalo kama. Honorable Sami Ogai Jakaswara wacho kanyo ni Ambrose Weda wacho adieri jopiny koro nyaka lok pachgi. Tony Ochieng wacho ni ber ndi baba ber ndi lakini sani koro osekalo onego we Ruto mondo otinwa. Dr. Agnes kod Philip Pande ote ochopo kar ka. Akson Kelian bende wacho ni ochopo e chenro achiel kachiel. Jagogo Katuma bende owacho chenro mopogore ka. Owacho ni jopogore opogore ka to oganda moko bende ohero iyegi. Nyakwar Gogo mano Olo Julius wacho ni mar Gogo awinjo winjo makare. Owacho ni chal ni Ambrose Weda nigi Honorable Raila Odinga personal issues kendo koro onego manye kendo gilosgi kaka dwarore kendo obi e studio duong' koro ka en wakili. Erokamano ahinya ote mari ochopo kar kae. Ote ni kapod wadhi nyime kod yudogi achiel kachiel. De waher mondo dhi nyime kod twak makama. Kinde machielo biro bedo thuolo mar nono siasa, gigo matimore e pewe mag siasa kuonde mopogore opogore. Sani daher mana mondo mi umiwa pachu mogik. Mana e bwo dakika 2 momedwa ka mondo mi watiek chenro. Kata kod Philip Pane, Daktari Agnes Awuor kod Ambrose Weda wakili mondo mi watiek chenro ka mulo mago bende motimore e kaunti ma Mombasa bende ponono ka in gimoro minyalo medo e weche mag CDF. Achak kodi Philip Pane. Erokamano Cleophas ne nyikwa Ramogi. Wasebedo gi twak maber. Gik mwawacho en ni dongruok mar piny ok nyal we lwet ng'ato achiel, nyaka ji kel paro mopogore opogore. Nyaka bed ni nitiere ng'atno mobet en dereba, to nitiere mekanika, to nitiere bitan boy. Waneno twak ma wabunge nigo Mombasa. Ok ni CDF pesa ne wang'ni tin. Sirikal ema onge pesa manyalo miyo wabunge mondo odhi ochiw bursaries ne jopiny kaka gichiwo pile. Koro tiende ni sirikal osekoso strategies mag mobilize pesa kata choko pesa kata choko ushuru manyalo dhi kony japiny e tijege kaka chulo school fees, to waneno ka mano chando nyaka wabunge. Bende aneno rawera ma MP ma Embakasi East, Babu Owino. Mago e jok moneno ka donje platform mar telo ne joluo. Koro agombo na kwa jowa ni wawe ywak ni Raila osetiyo, Raila onego owe, owe ne ng'a? Ng'at madwaro telo ne oganda nyaka wuog e lela kendo nyaka nyis kit telo maber mana kaka jomamoko timo, mana kaka Babu timo, mana kaka watimo, kaeto odiochieng' mari kochopo mar telo ne oganda tibiro telo. Mano machuok. Erokamano. Erokamano ahinya Philip Pande. Ang' atiek kodi Ambrose Weda. Okay, nyikwa Ramogi, three things. Mokwongo, wach moro nwasiko ni ka ng'ato dhi wacho gimoro to odwaro tich, tumbo, tumbocrat, nini nini. An kaka Weda, alamoga pile kendo awacho ni may I find favor e wang' Uhuru Muigai, wang' William Samoei Ruto gi waziri ge go te. Abende ayudie lemo maduong' pinyni kata somo na somo mana ne iya mokwongo. Omiyo in kok idwar iyi wacho ni dhier ni ng'iyogo, mano wachni. Omiyo wan wawegi ni kendo iwacho gimoro ni ae uru. Kok idak idhindo kech nyithindo nindo inyal chulo fees shauri yako. Mar ariyo, akwayo ni wa make sure ni nyithindwa mane okalo klas 8 odhi e secondary. En mana somo, kata an abet ka ago mana dhoga nikech somo. Dina awe somo abende dikoro abaro mana yien e kor gweng', kata yori moro mading'i madiles nie matin onge. Ng'i ang'iya ni lweti ni nono lwedo no ok nang'. Wateru nyithindo somo, watem kata ichodori nindo duk. Ter nyathi. Mogik, sirikal mar William Samoei Ruto mantie, watemuru hoye nikech ne waonge, watemuru hoye mondo wan bende wayude maendeleo moko koni gi koni. Wach moro ma tok teko ni kia warito, kia wan e rally Jacaranda, wan e rally kia ang'o ang'o. Rally go ok chul school fees. Baba wahero ndik kendo an ahero baba kendo aluore ndi to kama odhiye marach. Wan jo Anglican wakono ooyo waketo ler to kutenderesa. Omiyo rally adagi. Wacho gima rach ayiego. To wan wawegi, it is our responsibility to build this country. It's a good country and may God continue to bless our Kenya. Nyasaye omed gwedho Kenya. Gwedh nyithiwa madhi sikul, gwedh madhi e university, in bende ogwedho fuki, iyud pocho maber. E nying Yesu. Amen. Erokamano ahinya. Daktari Agnes Awuor, wach mari mogik. Agonu erokamano Ramogi kuom kelowa e studio ma kawuono. Ago erokamano kuom twak ma wabedgo kawuono gi wakili gi wuoda matin ni ma wiye be ler. Gima adwa kwayo jopiny ni ka gineno ka baba oluongo rally, gine beyond the rally. To rally kanye ma baba nyalo yudore gi ji te? Baba ok bi biro e odi. When he addresses the rally, he is addressing every Kenyan. To baba ok address issue meke. En Raila Amolo Odinga ok nyal koso kuon e wi mesa ne. Lakini ogore ni joma nyalo koso kuon e wi mesa gi. To sirikal masani onego kik bed sensitive, overly sensitive like an onion. Gibed with thick skin ma ginyalo kawo negative criticism and positive criticism, because that's the work of the opposition. To gima kwayo nyithindwa, nyithind joluo, sani water nyithindwa e school. Wa utilize Professor Magoha, he left a rich legacy. Legacy marwa kata wan, kata pastor mantie bute ka, opuonjo nyithindo adi. What is your legacy today if you die? What is my legacy kama Agnes Salome Awuor Nyagem? Koro mane makwayo jopiny, takwayo jopiny ni joma bo wuok Sunday kadhi e rally odhi free. Giwinj baba Sunday free. ji dhi e kanisa. Sunday dhi ji e kanisa. Ruto donge nyocha nitie kanisa Gatundu to wacho weche siasa. Ok ikone, orne barua. Koro akwayo ni jopiny wabed gi kwe, watiuru matek. Kik warit ni ng'ato bo miwa, onge gima imiyi. In gi lweti, in gi wang'i, in gi akilini. Ka gima Nyasaye ogwedho e lweti, Nyasaye bo gwedhi. Seek God's favor. Don't seek handouts. To baba ok dwar handshake. Wawinjre, wakili, we are not interested in handshake. We are interested in the people rallies. of Kenya. Rally, mano mrally, donge be itimo ga rally e kanisa. Erokamano. Iluongo ji mondo obi e kanisa. Koro, walamuru Nyasaye mondo mi kwe Kenya. Erokamano. Agoni erokamano ahinya. Erokamano wakili Ambrose Weda, erokamano Daktari Agnes Awuor kaachiel koda Philip Pande. Ero koro ichiwo lwedo amani. Magi jo kaka wacho ni jo aya. Nyaka kanyo koro moga jwang'. Yiena mondo mi atiek chenro. En moro pile ka pile bedo kodu e chenro mar Mbaka Oromo ka wabilo wach mantiere ka gi kacha mondo mi wabed kod ng'eyo gigo matimore e kor gwenge moko bende matimore e piny Kenya kod pinje maoko bende wakelo mana achiel kachiel ka wantiere kodi kae mana e Ramogi TV. Jatend piny Kenya nitiere e pinyno mar France kendo koro biro wuok kodhi nyaka e pinyno mar Senegal kama bende odhi bedo kata gi romo moro magalamoro. Mago duto ibiro yudo mana Ramogi TV. Nyinga Cleophas Oluoch, e lo jowetewa Sharon Ong'awo kaachiel koda Joyce Oduor mano keto chenro biro ni yo makare, jomak picha, jo sound kaachiel koda jogo mane TX. Wagonu erokamano ahinya. Oriti masani, Nyasaye mondo oritu Jumapil. Udhi e kanisa, rally. Oriti uru gigo duto ogwedhu. Odhi maber.